There are more revelations in our possession that will unearth the filth in the 2022 general elections. This was not an election, but a sham. Jalup Raila Odinga e yiero mokalo Martha Karua oseyo IEBC kuom ne tamore miyo jopiny thuolo mar ng'iyo kuku maduong' mar kano ombulu mar IEBC mong'ere kaka server, ka owacho ni IEBC ne otimo kamano nikech ne ging'eyo ni adiera dhi wuok. So this data was sat on deliberately by the IEBC, having known what they did, and the court allowed them. The truth is finally out. No wonder there are reports that at the IEBC they are interrogating people to find out who let the cat out of the bag. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni odhi nyime kod chung' kar tiende ni ogai mar Azimio Raila Odinga ne oyudo ombulu mathoth e gwenge mag Masawa ataro kod duoko mane ogol kod IEBC. Kaluwore gi nonro ma kamano, Raila ne oyudo ombulu mohewo milion 2 Kenya madiere kendo yombo William Ruto e counties mag Kiambu kod Kirinyaga. For me, I feel vindicated. We did so much within Mount Kenya region, and it was unbelievable to be told that Raila Amolo Odinga only got 800,000 votes from our region. While in the public domain as released by IEBC, Raila is said to only have gotten 800,000 votes from Mount Kenya region, without counting the diaspora. The figures that we have today are that Raila got 2,607,977. Magi timore ndalo achiel kende bang' jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni golo duoko mag nonro ma kamano chieng' tich adek. Azimio kata kamano otamore yango nyinge jogo mane omiyo gi nonro ma kamano, ka giwacho ni gin moko kuom jotich mag IEBC. Azimio bende osingo mar biro chiwo ler mathoth ewi nonro ma kamano kaachiel gi nyiso jokenya okang' ma gidhi kawo bang' ogai margi Raila Odinga duogo e pacho kae. Twashukuruni sana. Riwruok mar Azimio la Umoja osingo biro lero ne jokenya e yo mang'ith kaka duol matayo yiero e pacho kae IEBC ne okwalo ombulu mag ogai mar Azimio Raila Odinga e yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. Gisingo mar biro miyo jokenya yo ma gidhi kawo tok duogo mar ogai mar Azimio Raila Odinga e pacho kae kowuok e piny Afrika ma milambo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgejong kopogore gi mano en ni jatend piny Kenya William Ruto osebedo katimo lokruoge mopogore opogore e bede migepe mag piny owacho, kendo jogo mane omi lemo gi sirkal mokalo mar Uhuru Kenyatta thothgi osewito thuologo. Okang' ma kama medo nyuolo mbaka e kind jo-Kenya. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ne oloso kod jolony e weche siasa kendo miyowa ler ewi lokruoge ma oseneno e tend William Ruto. Bang' jatend piny William Ruto timo lokruoge buora mag piny owacho kaka yor chwalo ajenda mag piny owacho mar Kenya Kwanza, oganda osebedo kod paro mathoth kaluwore kod gwelo mag jodito mag kembe mag piny owacho. Jatend piny William Ruto nyocha owalo mane en jatend migawo mar apaya kod wuodhe Michael Kamau ne bad migawo mar okumba thieth NHIF. Kamau yande ne othichi oko kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta e tend migepe mag piny owacho mar Jubilee. Ruto bende ogolo mane en general mar lweny Julius Karangi kowuok e lemo mar NSSF nyaka e board mar rango kwan mag oganda kod dongruok. Karangi lemo ne mar NSSF okaw kod Anthony Munyiri. Bang' golo oko Rita Achieng', Ruto bende ogwelo Faith Boinnet e board mar sirikal ma ochung' ne keyo mauta e Kenya Pipeline Company Limited. Ruto okwanyo nyi wuodhe Anthony Mwaura mar duond bura mar UDA e kendo miye tend board mar bad migawo machoko osuru KRA bang' thich oko Michael Waweru. Wagwelo pach jolony mar yudo ler e wi gimomiyo jatend piny William Ruto okawo okang' mar timo lokruoge ma kamago e piny owacho mare. An gima anyalo wacho ka ni en no ok apar ni en wach mar agenda, nikech ing'eyo ka an jatelo ok ochuno ni nyaka iket jogi eka mondo agenda mari otimre. Ikaw joma nitie kanyo timigi, imigi direction, nikech president, jatend piny ema man gi teko mang'eny. Koro en otime piyo sana, emomiyo koro ji nyaka bed ni wach ni to ang'o matimre wuon wuon. Okoni okang' mar golo oko jodito ok en paro malong'o, e kendo nyalo miyo piny owacho mar Kenya Kwanza bed mayomyom. Mak mana ni jopiny nyaka ket William Ruto e nyong'ong' mar rango kaka ochwalo tije. Koro ningeti gima ng'ato nyalo nyisego ni jogi koro agolo arwak joga, en gima iluongo ni settling political scores. Mondo iwach ni ng'ato koro an e jatelo, gima nanyalo timo nanyalo timo. Koro jok moduokogago, oduokoga jok manene President Uhuru ogolo cha, to jogo nikech ne en jalup jatend piny, jogo gin man, en manokelogi bu wach ma mibadhi nobedo mang'eny. Jatend piny ni ok ong'eyo kuma odwa tere Kenya. Mano e gima an go bwok maduong', ok ong'eyo kuma odwa tero wae. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakora Mugejong kopogore gi mano, en ni jatend piny Kenya William Ruto okwayo jotelo mawuok e alwora mar God Kenya mondo ochiw chenro makare mar kedo kod math mar kong'o e gwengego. Ruto oywago kwan mamalo mar rawere ma sani donjo e math mar kong'o kod tiyo gi yedhe mamero ji e alworano, ka koro okwayo tend counties manie alwora mar God Kenya mondo odonjre e wachni. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. E nyasi mar chakayanga gedo mag udi manengogi ogonyore e kaunti ma Kiambu, jatend piny Kenya William Ruto oywago midhiero mikelo gi math mar kuong' e gwenge manie alwora mar God Kenya. Katika kaunti zetu hapa 5 tuko na shida ya dawa za kulevya na pombe haramu ambayo inaharibu watoto wetu. Math mar kuong' mar ochongi mar rawereno wachore ni landre nikech ohand kuong' mitimo aoyaye e gwengego. Naye gavana wa Matangi na magavana wengine katika eneo hili, hata nyinyi mumetukosea. Mume license each and every bar to be bar and restaurant. Sasa mnaweka kila bar kuwa bar and restaurant mkitafuta revenue. In the process we lose an entire generation. Sasa hata mkiokota hiyo pesa mjenge barabara, hii watoto wakikufa nani atatembea kwa hiyo barabara? We want to appeal to our governors to sit down and agree that they cannot license each and every outlet to be bar and restaurant to sell 24 hours. It is wrong, it is unacceptable. Jatend piny Kenya William Ruto koro kwayo jotelo maya alwora mar God Kenya kaachiel gi tend counties mag gwengego mondo odonjre e kedo gi math mar kuong' e gwengego. Umesikia mambo Rigiji amesema kuhusu watoto wetu. Watoto wetu wanahangaishwa na pombe haramu. Na ndio tumesema the provincial administration must work with our county governments to make sure that we do not sacrifice our children, we do not sacrifice our society at the altar of money and at the altar of things that are taking our society backwards. Ruto chakayanga gedo mag udi manengogi oyweyo e kar chung' od bura mar Wiru ka chenro no geto neno ni ute maromo 50,000 oger e kaunti no ma Kiambu. Kiambu tunajenga nyumba 50,000, 50,000. Hii sasa ni 1,000, sasa imebaki 49,000. Na tumekubaliana na Wamatangi ya kwamba atafute ardhi katika kila township kubwa hapa Kiambu tuweze kugawana hizo manyumba. Chenro mar gero udigo igeto tieko kuom thuolo mar higni 2. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakwar Mugejwang' kwa dhi nyime gi weche motenre kod siasa. En ni jatend piny Kenya William Ruto osingo tiyo gi jood bura mag counties kata women representatives ka pacho ka ka ok odewo riwruog siasa ma giaye. Ruto ne wuoyo e seche mane oyuoro e romo manokelo kanyakla jotelo ma minego duto ma pacho ka. Ego duto ma pacho ka. Jatend piny osingo medo omenda e aguch ngaf mar konyo chwalo chenro mag dongruok e counties. Medruok ma kamano koni biro chwalo omenda e aguluno nyaka maromo silings bilion 3. Ruto chiwo jotelogo mondo okony neno ni oganda jo Kenya ochulo osuru kaka owinjore. Okwayo jotelo ma minego mondo onywak lwedo kedo kod nyange kod iye ma oiw e kind nyithindo manyiri kaka yor neno ni gibedo gi ngima makare kendo gidhi mbele gi sombgi. We understand that money is tight, but we want to assure you that the money that we have as women reps, right? Only 16 of us came back. The rest of them, majority are new. We will mentor them, we will guide them, we will make sure that we deliver to the hustler nation because we are affirmative. I've cried to you before about the need to change our regulations, the need to be entrenched into treasury, the need to be pegged as women fund into the national cake. And it is my intention to try and assist women members of parliament from the counties To make the seat that you occupy relevant to the country, relevant to the women of Kenya, and serve together with us in making Kenya better. So you can count on my support, good ladies, as we go into the future. We will enhance the women kitty for NGAAF from 2 billion to 3 billion. And that you will also support me and the government in making sure that everybody pays tax. Yeah, sindio? And we have also agreed that we will avoid any cuts that will affect your delivery of your agenda as women reps. Kopogre gi manyakwar Mgajwang' en ni MCAs mag od bura ma Kericho giko noyie mar keto kwe e kindgi bang' jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua loso kodgi kaka jathek. Jood burago osebedo gi ywaruok ma kinde ka kinde ka tinende en tulo manyocha omuoch ka gilaro telo mar od burano. MCAs go nyocha omakore sati wira ne gwenyruok mar paro. Gachagua okone MCAs mondo mi oket kwe e kindgi kendo keto lwasi maber mar dongruok. Jotelogo duto oyie mar keto kwe. And in a meeting it was agreed that the following positions be contested and leadership established: the leader of majority, the deputy leader of majority, the majority chief whip, and the majority and the deputy majority chief whip. The following members were elected for the above positions. The majority leader will be the Honorable Philip Rono. The deputy majority leader will be Honorable Fancy Chepkoril Koril. The majority whip will be the Honorable Aaron Rotich, and the deputy majority whip will be Bavina Serem. These are minutes that have been so recorded by the party Secretary General, Senator Veronica Maina, and subsequently the Speaker of the County Assembly of Kericho will convene immediately a special sitting to formalize these appointments so that the County Assembly gets settled and work can be done in earnest to embark on the economic transformation of the great county of Kericho. Nyakwar Mgajwang' kowuok e kaunti ma Kericho atiri nyaka e kaunti ma Siaya. Kama oyudo ni MCAs e kaunti ma Siaya oramo ni kata nade to nyaka koro chak gedo mar od gavana mano ma Siaya, spika to kod jalup gavana kanyakla kod gero od bura manyien ma Siaya. Matimore ka moko kuom jood bura mawuok e kaunti no to koni mano ok en gimochuno ahinya gi sani nimar nitiere chenro mamoko mag dongruok minyalo chwal ne jopiny motelo ne mago. Walter Nyambaga miyowa ler mathoth. E County Assembly ma Siaya, amen mapek mienje kind moko kuom jood bura mawuok e kaunti no to kod MCAs e kama MCAs goramo ni nyaka chak chenro mar gero kar jot mar gavana ma Siaya James Orengo, jalupne William Oduol, spika ma sani George Okode to kod gedo mar od bura ma Siaya. And we have been allowed, the government has given us that authority to do this. So, Geisani, Siaya, we need that house. Mondo mi wayud kaka waserve jogi properly. We need a good space. Idhi kata kacha sani kata kidhi Siaya chambers. Today, say anyone called visitors, mobiro kata na national government obiro visit wa. Where will they sit? Kotelnegi kod Gordon Onyango, ma en MCA ma East Asembo, olero ni parogi nochal ka gima odonjruok godo kod moko kuom jood bura mawuok e kaunti no ma Siaya. Pesa ma sirikal ma Siaya kata od bura ma Siaya nyalo tiyogo e gero kar jot mar spika en milion 35, ok milion 100. Assembly ma Siaya en kama nyocha wawacho ni diny and dwaro nitie ni wabed kod assembly mani kod space. Nitie counties mosegero assembly chakre 2013 kane devolution obiro. Nandi County notiyo gi 900 million. Speaker masani miluongo ni George Okode biro bedo ni onge. To kata Tandi himself no chieng' moro koduogo moneno ni bedo MP Malego Usongo oserome, odwa bedo speaker ma Siaya. Koyudo ka odno oger, en bende obiro tiyo kode kaka kar jot mare. Omiyo en gima nie chik maonge ng'ama ng'ato wuogo kamoro. To en gima bende wawacho ni is long overdue. Ni en gima osebudho. Ramogi TV osebedo kamanyo pach jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi to pod ok ochiwo pache. E kata kamano MCS go wacho ni ka ok gigedo kod pesa mar iko omenda mosechwalnegi e iko omenda ni to mit ka gedo nochwe lal nono. Adier maduk ni chik okalo ni speaker kar jot mare mar county igero gi siling milion 35. Gar governor igero gi milion 45, mar jalup governor igero gi milion 35. So onge kama chik nikech onge kaka inyalo tiyo kod pesa ma chik moko kal gi Commission of Revenue Allocation miluongo ni CRA okalo monyisi pesa manyalo tiyo. E gikwedo obadho kata geng'a ne dongruok ma gin go. Jodalawa gini resident ni onge ibro yudo ka kidhi Nairobi kucha all the government, the speaker of National Assembly no kod resident mare. To kata Tandi himself no chieng' moro koduogo moneno ni bedo MP ma Lego Usongo oserome odwa bedo speaker ma Siaya koyudo ka odno oger en bende obiro tiyo kode kaka kar jot mare. Omiyo en gima nie chik maonge ng'ama ng'ato wuogo kamoro. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoro Mgajuang' gi story kata mana sigana e kaunti ma Siaya inya nyaka luwore gi dwaro mag MCAs makamago mar mondo mi ogedne gavana jalupne, ogedne speaker bende oger county assembly manyien mane e kaunti ma Siaya bende makelowa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Mana ka pile iluwo chenro makama achiel kachiel kopogore kata mana gi TV, bende inyalo luwo chenro makama e mbui. Iyudo Ramogi TV chenro makama nitiere achiel kachiel. Aneno ka moko kuomu bende osedonjo ka. Joseph Odongo iwacho ni oru nyaka nam, iwacho ni Azimio to koro owe weche mag siasa. Boyzone in bende neni wacho ni oru maber Joramogi. Engineer Gilbert Makadika in bende wacho ni oru makare kintiere Kisumo kendo ineno chenro mar rupiny e yo makare. Nicholas Otieno Jowi in bende wacho ni uchiew makare kintiere Ugunja e kaunti ma Siaya. Medoro ote makamagi wabiro bedo kwasomo kodhi nyime gi chenro. Yien mar mondo meko yo matin mabiro en nonro mar gazet ma bende idhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik dhi mabor. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. 3, 2, 1. Ngeso ka ngeso chakre saa 3 okinyi en seche mag roho mar nyithindo. Wayudo weche mamoro nyithindo kaka talanta, kitendawili, koda lunga. To chenro ok nyal bedo chenro kaonge sigana, chuo gik moko kod tedo. Tudru kodwa ngeso ka ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng' kata Josephine Jos, kod Ann Sally Kosgei Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo, kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ponono ni hero wer mar Yesu Wuololo. Akwayi kuom ng'wono mar Kristo, bonyie ka star 812 star 784 hash. Par ni yani, Ramogi TV en od jower duto tetete. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso saa achiel gi dakika 45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Gi ng'wono mar Nyasaye ma nyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi dwoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Nyakoromo gi jwang'o yawre kendo koro machiegni. Wantiere ka e nonro mag gazet wageno ni chiwo makare kendo koro sani oda mana yude kaka ondike ka gi jok mopogore opogore. Antiere ka kod Sharon Ong'awo. Sharon oyawre. Ahinya Cleophas. Chiwo makare. Achiewo makare. Ah, chiwo mayom. Wantiere ka gi gazet mar Daily Nation, The Standard kod People Daily. Kata kamano, wadarango ni mage ma ondiko gigo machal. Waneno weche mag budget nitiere kuonde mopogore opogore e gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. People Daily bende omule kacha, mano e ite mar 14 kanyo ema bende koro gikete. Giwacho kanyo weche mopogore opogore kanyo koting'ore kotenore gi gigo bende mawuok e migawono mar omenda ma pacho ka. Kata kamano, wachak gi gazet no mar The Standard. Kanyo ema koro nitie weche mopogore opogore moting'o wechego matimore e pinje maoko momi pek e ite mokwongo kanyo kaachiel koda moko bende matimore e piny Kenya. Sani bende gik ma Azimio wacho wadaneno gi mana sani kaka gintie e gazet no mar The Standard koro kama gintiere kar kae ka wanyalo mana yude e yo makare. Mae kaka entiere. To mokwongo kata kapok wachako mae thuond wach. Iwacho kanyo ni koro nitiere gik mopogore opogore mida los e budget kacha. To mokwongo gin mag neno ni osuru bende ochok e yo moro makare kendo kumiyudogie omedgi mondo mi sirkal okel omenda mathoth e sirkal. Mano kokalo e choko osuru kuonde mopogore opogore. Nitie wach mar Kalonzo Musyoka kod Martha Karua jorito mag Azimio la Umoja mano romo nyoro mano e apisi no mar wacho ni mano Stephen Kalonzo command center mantiere Karen Bure Nairobi ka en bende noromo kacha kod jofwambo kendo nochiwo ler kaka yiero mokalo ne obedo. Mago kod mathoth nitiere weche mamoko bende motenore kod wechego mag omenda. Mago bende pod nitiere e gazet mamalo ka. To kata kapok warango ma, warang ane malo kanyo malo mogik. Malo mogik kanyo nitiere wach moro ma koro ipenji kanyo ni nitiere jok mane owito ngimagi. Mano malo. Mano Ka warango malo koni nitiere penjo ma koro bende mienjo. Kae ite mar 12 mano penjo no ma penjo kata koro ni jok mane otho e yawo no ma Juja. Juja. Ang'o mane onegogi? Mano penjo mantiere kar kacha kaachiel koda ka Prime Minister ma piny New Zealand ma bende koro owacho ni en gi burnout. Ogwe tawo. Olo be nitiere koro ogwe tawo. Kaachiel koda gazet ma mar The Pulse ni kacha, kaachiel koda ka odiochieng' ma kawuono chieng' tich abich, ite mar 35 kanyo nitiere wechego mag soya. Iwacho kanyo sports Personality of the Year, ng'ama dhi bedo kar kacha e Ang'e wechego ni mag nitiere romo ma kamano otieno ma kawuono. Kamano. Sharon, mano emomako wang'i e ite mokwongo. Kawacho ni mae kama oting'o kuku mar wach ahinya e gazet mar The Standard. Akeni moma dawach ni momako wang'a en kaluwore gi chenro mano mar budget. Nwaneno draft ma bende nochiw odiochieng' manyoro. Wang'e ni budget mano mar higa mar 2023 nyaka 24 ibiro bed ka isomo higani. Bende nwaneno kata mana okenge mopogore opogore. Wang'e ni sirikand Kenya Kwanza bende kata mana e kinde mosekalo waseneno kata mana ka gitemo mar choko osuru kuonde mopogore opogore. Jogo eko ma bende sani koro biro yudo hinyruok. Kopogore gi jogo eko michulo e bengi, Cleophas, nitiere jomoko ma bende ojachulo osara e yor ong'we yamo. Koro jogo eko ma bende osebed kichulo osara e yor ong'we yamo, bende nenore ni kinde mabiro bende ibiro chak golo osuru kowuok kuom omenda ma bende ichulo gi godo. Bende kata mana kopogore gi mano, wach ma bende naneno komako wang'a bende kaluwore gi nitiere jal moro gi nyadendi moro ma bende notho e yawo ma bende kaka niwacho wach ma kama bende noliek e it gazet mar 12. To otieno manyoro kata mana ka nineno weche manyien, nineno ka min od jal ma kamano bende nowuok oko ka bende nowacho ni jaode nonyise ni odhi e romo moro e gwenge mag Thika. Nosebedo kata mana kogocho ne jaode koromo saa 4 mar otieno, nokoneno ka jaode nokobiro kata mana simbe bende koro nolor. Kata kamano noloso ma bende wacho ni kata mana nyako ma bende nitiere godo mana nitiere mtoke ma samoro noyudgi go ka githo mane yawo ma Thika mano ma Juja. Owacho ni en osiepne. Aya jakoro gi jwang' wechego duto nitiere kacha e ite no ka irange gazet mar The Standard iyude kacha e ite mar 12. Mano sigana mochiw kar kacha e yo moro makare ahinya. Kata kamano bende chenro mopogore opogore mago mag lok mag loso kendo mag loko kaka ichoko wechego mag omenda bende nitiere. Nitiere sigana machielo bende ma omako chuny oganda ahinya. Iwacho ni gazet ma iye cha koro bende koro nitiere gi chenro. Iwacho ni ka be nitiere gazede nitie gik mopogore opogore mamedore. Gimomiyo gimedore magi weche manyien mamoko bende pod nitiere iye ka. Kirango tung' koni koro nitiere kacha nitiere pogruok ei kanisa mopogore opogore ma bende osebedo ka kelo pogruok. Mano kirange kar kae e ite no mar 10 omiye pek. County ma Kericho bende koro oyudo lokruok e MCAs gi kacha. Joma madhi bedo jotelo kweth mathoth e od burano ma Kericho bende nitiere kar kae. Kaeto wach machielo bende momako pach oganda. Iwacho kacha ni koro jal mane en achich ma bende koro e nek moro. Kirange kacha sub county no ma Sabatia kama entiere kar kacha Vihiga County. Gima wachore ni jal mane itudo kod nek bende koro ochiwore e lwet obila kendo koro gima wacho kacha en nokochule omenda mane dwarore. Mago gin weche malit Cleophas. Ineno kata mana kaka anyuola mar nyadendi ma bende nonegi, nyadendi mong'ere kaka Violet Kahungere ma bende nonegi e gweng' mar Elunze. En weche moko malit. Achijno en owuon koro nosedhi ochiwore e stesend obila ni en nokochule. Kaluwore kata mana gi nek ma kamano. En weche moko malit to e kinde ma kamagi bende nineno kata mana bad migawo mar KNBS kaluwore gi nonro ma bende ne gigolo. Nonro mar nek, nonro mar gwandruok mag kit chwech, nonro mag dhawo e udi. Magi bende osebedo kata mana ka medore. En geno mara ni anyuola mar nyadendi Violet Kahungere biro yudo ratiro margi ahinya ahinya e kinde ma koro achich mar nek mare to koro nosewuok oko. Aya koro mondo jwang' piny kanyo bende ka warange piny no mar gazet ite ni mar 2 piny kanyo koro ka wanya mana yude ka nitiere chenro mopogore opogore ma duolno mano mar KEBS kata bad migawono mar KEBS. Gino ma gidabedo kacha ka girango en ni jogi machulo osuru bende gin gi mwandu ma igolo manyalo bedo kacha ni oganda nyalo bedo kacha kod thuolo mar chulo osuru e yo moro makare. Kata osuru bende mantie kumoro amora bende ichule e yo moro. Mano koro kama gintiere kacha ka giwacho ni compliance wacho ni mag tax affected goods onego bed ni gibedo e yo machalo nade mondo mi magi achiel kuom mise ma jatend piny Kenya bende medo keto mondo mi orangi ni ochoko osuru e yo makare kendo wuok kuom ji mopogore opogore. Kata mana kinjo kata mana e kinde mokalo iwinjo ka jatend piny bende ojawacho ka kata mana ni nitiere moko kuom oganda jotim ohala ma pacho kama bende osebedo ka hepo mar choko osuru. Ineno kanyo managing director mano mar duol mar KEBS mano Bernard Njiraini bende koro wacho ni duolno oseikore kendo gintiere gi infrastructure, gintiere gi okenge moromo mar neno ni gibiro bedo ka ging'iyo rang'iny makare mag mwandu kendo neno ni ja ohala ohala kata mana oganda ka oganda ma pacho kama bende osebedo gi mwandu ma bende giuso, gibiro bedo ka bende gichulo osuru e yo ma owinjore. Ma en kaluwore gi dwaro mar sirikand Kenya Kwanza. Kinyalo kata mana paro agenda kata mana chenro ma bende Ruto nitiere godo, ok odwa mar kwayo hola kawuok e pinje maoko, ka bende owacho ni wan kaka jo Kenya. Isewinjo kata mana tagline mar KRA, mano duol mochung' ne choko osuru e pacho ka. Giwacho ni tulipe usuru tujitegemee. Mare mari wagero kar kacha gino ni idhi chokgi e yo moro makare. E ite mar adek nyakoro Ramogi Jwang' wadarango gino mantiere kacha e diocese no mano mar Kitale, gino mopogore opogore mantie kacha wadaneno ni gimane mantiere nyaka sani koro ka wan kode bende koro wakele akela ka kaeto warange ni en to en nade. Ma koro en Reverend Odonya. Reverend Odonya koro ochopo kinde ma koro nyaka sidhe kaka jabiskop e diocese no ma Kitale. Kitale. Kendo koro e kindegi mano biro bang' kane Maurice Anthony Crowley nosegwe tawo. Nowacho nowacho no resign to Papa Francis bende koro no accept. Wacho noyie gwe tawo mare mano higa mokalo. Mano biro kanyo ka thuolo ma Anthony Crowley osebedo kanyo kaka bishop are higa mar 1998. Madhi bedo thuolo machielo ma jadolo ni ma jahigni 46 dhi bedo bishop. Sani en bishop elect. Mano picha mantiere kar kanyo e diocese no ma Kitale. Aparo ni Bishop Maurice Crowley bende osebedo Kitale kuom thuolo malach. Chakre higa mar 1998 nyaka sani, apani gin higni mogwaro. Aparo ni koro ber ka koro Henry Juma Odonya. Ka koro odonjo, odonjo bang' ka koro Bishop mane en Bishop ma Kitale, mano Archdiocese ma Kitale koro nosegwe tawo. En, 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 en ber ne jatich Nyasaye, wanuoro ni mana ote mag puoch kod pak e kinde ma bende obiro bedo kochako tije kaka Bishop mane kanisa mar Jokopere ma Kitale. Ang'e ni weche maket kod magi Cleophas chiegni gi dho chunyi. Chiegni. In kaka achiel kuom Jokopere pacho kae. Waboluwe, waboluwe e yo moro makare ahinya chieng'no ka ochopo. Kendo koro ka watiere ka, ka wadhi e ite mar 4 kod ite mar 5. Ero, wantiere kar ka. Gimomiyo koro sirkal darango ni M-Pesa kacha cha iyudo omenda maromo nade, pesa di madonjo mane mawuok, ginyalo kawo osuru kuomi machalo nade e kinde machalo nade, magi gik moko mantiere kar kacha. Kata kamano nitiere gik moko ma bende koro omi pek kar ka. Iwacho ni budget ma koro ma wiye wiye cha gima nitiere kanyo no dhi bedo kacha e thuolo maromo nade. Magi nyalo bedo ni gin omenda manyalo bedo kacha noket kacha gi magi bilion kama gintiere kar kacha no weche go mag pur kanyo dhi kawo bilion maromo nade, bilion 67 mano nukta 7. Kiwacho ni energy infrastructure kod ICT bende dhi bedo kar kae, nyalo bedo ni en achiel kuom migepego ma bende omi mamalo ahinya. Kirango kanyo en kod atamalo ineno bilion maromo 300 Gi 98. 98.2 kama nitiere kar kacha kodhi nyime. Mano kaka opog budget machielo mar malo kanyo madhi bedo kanyo weche mag somo oloyo gi nikech kana ng'iyo kata mana draft mar budget ma kamano weche mag somo ineno komi siling bilion bilion 580. Weche mag thieth bende naneno komi omenda maber, ineno kata mana weche mag arita kwe bende nitiere kod omenda makare. Weche kata mana mag infrastructure bende naneno ka nitiere kod omenda makare. Apani mago weche adek ma kamano, mano mar thieth, mano mar somo kanyakla gi infrastructure gi weche mag arita kwe. Naneno ka omigi omenda makare. Machielo bende wechego mag motenore kod wechego mag doho, weche mag governance, loch telo mopogore opogore kaachiel koda ka justice and order. Ere kaka irango gigo motere doho. Wacho ma achiel kuom gigo manowacho ni kanodonjo e telo mano William Ruto ni koro kinde ochopo mondo mi doho bende oyud sir madwarore kendo gibed gi winjruok moro makare kaka sirkal. Iwacho ni kaka sirkal bede gi adek ka duto tiyo kanyachiel. Koro wach machielo ni Sharon, mano mara gimomiyo sirkal koro darango ni yudo omenda maromo nade e simbi kacha, ong'we yamo mari kacha ni mane modonjo mane mok odonjo mondo ne kaka ginyalo kawo osuru kowuok kuomi. Dong oseyudore ni ji osebet kata mana kichulo kopogore gi jok michulo kata mana e yor bengi. Gini kichuli e bengi to KRA biro bedo kata mana ka ng'ado osuru. E simu ka, simb ong'we yamo ka, nitiere jo ohala ma bende osebedo kata mana ka loko ohala, gioro pesa, jok mosebet kata mana kichulo e yor ong'we yamo. Apani magi gin koro okenge mag koro piny owacho rido mar neno ni giyudo osuru e yo mowinjore. Kiwinjo kata mana William Ruto, ineno kata mana osuru ma bende gigeto choko kinde ka kinde. Ineno kanyo kata mana kaluwore gi budget, mano draft ma bende nogol budget mar higa mar 2023 nyaka 24. Ineno projection mar revenue revenue kanyo siling trillion 2.8. Tineno kata mana expenditure projections mag omenda ma bende gibiro bedo kata mana ka gitiyo godo, county allocation, fiscal deficit, ineno kata mana rem ma bende pod gintiere godo kanyo, siling bilion 695.2. Koro dwaro pod nitiere mar mondo mi kwachoko osuru ma kamagi, ang'e ni koro jopiny bende ne ok okawo okang' ma kamano e yo makare, ahinya ahinya ka koro idonjo nyaka e omenda ma koro ioro e yor sime. E kindegi bende irango ka nitie johala maromo 400,000. 400,000 matimo ohala kokalo mano kambi tudruok mar Safaricom matiyo kod lipa na M-Pesa. Inyalo ni gitimo ohala e yo machalo nade e kindegi bende. Kaeto bende gavana mano mar bengi maduong' ma pacho kae Patrick Njoroge bende koro wacho ni atamalo 96 mag jogi matiyo kod ong'we yamo e yor chudo kaachiel koda ka nyiepo nyiewo gik mopogore opogore itimo gi oko mag bengi mago mantiere e pacho ka. Manyiso Apani ni gitimo omenda gi mana e nitie yor simu. mathoth. To en achiel kuom yorego bende ma piny owacho nyalo rango ni ooyo koro ka watime nade ka koro M-Pesa kacha ma ji ng'enye jogi ni kacha mopogore. Wadhi neno ka ponono idhi chak ng'ad ji mana kaka kinyiewo stima Sharon bende ineno kacha ka nitiere omenda mamalo ahinya mikawo titere bad migawo machielo. Ing'adi. Mana matin emitiyogo mondo mi onyiewni tokens ma kamago. Aparo ni okang' ma kama, direction kata mana lai ma koro giluwo, gibiro yudo pesa nikech ng'isa ni odiochieng' kodiochieng' kata mana oro pesa, yudo pesa en nikech jo ohala iwacho ni chenro mag oro pesa e yor ong'we yamo bende ma thoth ji jatiyo godo mana kaka gavana mano mar bengi maduong' nowacho. Aparo ni mano en yo machielo ma bende koro gibiro bedo ka giyudo godo osuru mathoth e pacho ka. Ahinya koro Ramogi Jwang' warang kanyo ite mar 6 kaachiel koda mano bende mar 7 odiochieng' ma kawuono chieng' tich abich gik mage mantiere kar kae. Koro ka warange mana mos mos nitiere gik mopogore ma bende koro sani ka wadarango ni chal mar NHIF to koro en mane. Sani ema koro entiere kar ka. Kiwacho kanyo ni sani koro ot ka ot mano e gima wach mantiere kar ka nyaka koro gichul NHIF. Ma en achiel kuom gima niwacho ni koro kiyudo pogruok kata ka in ng'ama dende ojony kata ka ituo tidhi e osiptal ka inya bedo gi thuolo moro amora mar timo ang'o mar yudo thieth e yo moro makare. Ka ineno ka omenda migolo kacha bende en omenda moro manyalo bedo ni nyalo konyi e kinde mabiro. Magi lokruoge manokel mano kotenore kod donjo e sirkal ni mar Kenya Kwanza. Naneno kata mana nonro ma bende notim kod duol mochung' ne weche mag omenda. Giwacho nyaka sani oganda maromo milion 15.4 osebedo kata mana katiyo gi chenro mano okumba mar thieth mano mar NHIF. Nonro ma kamano bende naneno ka yango ni nitiere oganda mamoko mano maromo milion 8.8 ma bende gin jokanyo mag NHIF. Kata kamano ok gisebedo ka gichiwo chudo ma kamagi. Gini chudo mag NHIF itimo e dwe ka dwe. Koro kaluwore gi nonro ma bende gitimo machiegni ni mano mar duol mochung' ne weche mag omenda giwacho ni bende oganda maromo milion 8.8 ok osebedo kata mana ka chulo omenda gi e yo ma owinjore ka bende gileko ni ma en kaluwore gi pek mar ngima. Ing'eyo ni kichulo kata mana kapo nono ni kambi ok chuli ni dwe ka dwe nitiere iwacho ni NHIF kanyo nitiere classes mopogore opogore matin en machulo siling 500 mano e dwe ka dwe. Koro nyaka sani koro apani gijiwo kata mana kane iwinjo kata mana singo mar Kenya Kwanza ma bende ne gintiere godo en mar bero sekta mar thieth. An apani chenro ma koro gintiere godo ni ot ka ot koro nyaka bed gi okumba mar thieth biro duoko kata mana chien isewinjo kata mana buche ma ng'ato samoro uso mwandu mage lope ouso kata mana jamni mar mondo mi oyud thieth. Ka kindegi bende oganda koro nigi paro mopogore opogore ka ipenjo kanyo ni bende NHIF nyalo konyo ka entiere gi tuoche mopogore opogore mano ma kaka kansa, nitiere maga mag adundo kaachiel koda mago bende mag nyarogno kaachiel koda mano bende mar hypertension. Ka irango kacha gik mopogore opogore ma bende nyalo bedo kacha ni timore kaka inyalo kony kacha mondo othiedhi. Nyakwara Ramogi Jwang' nyaka sani jo Kenya machulo kata matiyo kod omenda mano ok onya range mana piny koni mano e thuon wach gino mantiere. Koro iwacho ni jo Kenya mane salary kata jo Kenya michulo omenda mopogore opogore mago mantiere tije iwacho ni nyaka sani jogo man gi shillings 100 iwacho ni jo ming'ado 150 nyaka jogo ma ing'ado 1700. Jogo mayudo salary mohewo siling 100,000 koro nigi thuolo moro mar ni ing'ado gi siling 1700 mano kirango sani. Kaeto nitie category machielo bende mag jogo ming'ado siling 500 dwe ka dwe. Bok ng'adgi, magi jok mochiwore. Mago joma ochiwore iluongo ni voluntary contributors. Kendo- Apa ni gin ema jok mok chulo osara dwe ka dwe, samoro en Eh. jatimo ohala. Mano emiwacho ni jomoko ma gin ga self employed ka. Nikech owacho ni koro en kosetieko yudo mare dweni okaw siling 500 oket kacha. Bang'e to odhi yudo chenro mopogore opogore mag thieth. En okang' moro makare ma warito winjo. Paro ang'e ni dhi wuok mopogore opogore e wiye. Kaeto ang' warangane kaka wadhi kod. Dakika osekalo kanyo 55 wantiere kodgi kae ka wadhi e gazet machielo bende ang' warang kata kamano warangane tung' ka. Iwacho ni sani koro weche gi mag SMEs mano mane wiye ka kaka entiere kani we mane mane sigana ma koro bende wadarango sani wacho ni en e key pathway mar economic recovery. Gima timore sani en ni piny Kenya pod temo chier kawuok kuom midhusi no mar corona ma bende norocho chenro mag ohala, yuto mag oganda mopogore opogore. Koro wacho ni ohala matindo tindo mantiere gi ere kaka inyalo sirgi kendo mondo mi one ni gichopo e yo moro makare. Kaluwore kod jogo mantiere e migawo no mar omenda ma pacho ka, jogi koro onego bed ni imiyo gik mopogore opogore mano mar kaka tego riwruoge mag saga kata SACCOs mopogore opogore kaachiel koda keto resources mopogore maneno ni chenro gi mag timo ohala bende ochopo e yo makare nikech kae kama oganda jo Kenya mathoth nitiere. Jo jua kali ka bende gintiere mana kar ka. Par ni bende ma okang' mokwongo ma bende wabedo kata mana gi jatend migawo mochung' ne ohala matindo tindo wantiere gi Chelugui ma bende osebedo kata mana katayo chenro ma kama. King'iyo kata mana kirango malong'o, thoth ohendni matindo tindo mago mag SMEs bende ng'eny e pacho ka. Pile ka pile ji chiewo mar yudo kaka ginyalo konyore e kit ngimagi kaluwore gi ohala ma kama. Ka koro inyalo konygi mar mondo mi giyud resruok to nyalo bedo gima kare Cleophas. Aya nyakwara Moge Jwange, ite mogik morango ka en ite mar 7 kae, mano gazet mar The Standard. Mudavadi koro nyoro e twak mane nitiere godo, iwinjo kanyo kanowacho oonge gi sigu moro amora kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Musalia Mudavadi mano jatend jotend migepe e sirkal mar Kenya Kwanza. Kendo koro owacho ni gik mopogore opogore nyalo bedo ni onge kaachiel koda ka okwedo weche mag Azimio la Umoja. Wacho kanyo ni koro sani bende onono kuo mag ombulu ne otimore. Koro mathoth bende otimo kendo owacho olergi maber ahinya e ite mar 7. Ing'e ni Mudavadi wacho ni koro onge sigo nikech akpa ni nitiere moko kuom jotelo oganda ma pacho ka ma bende osebedo kawacho ni samoro giyware kaluwore gi telo. Nineno kata mana jatend piny Kenya nobiro ka koro opogone nochiwo e yo maler, e yo makare tije mag Musalia Mudavadi kanyakla gi tije ma bende jalup jatend piny Kenya biro bedo katimo. Ji mathoth naparo ni tijegi chalre. Kata kamano mano ema bende Musalia Mudavadi nobiro mar wacho ni en onge gi sigu moro amora, en odhi nyime gi tiyo tije mage mana kaka pile. Kata kamano weche mag Azimio nyaka nowache ahinya ahinya kaluwore gi yiero kaka nobagi. Azimio niwinjo kanyo kawacho ni yiero nok otim e yo ma huyanga. Mudavadi bende koro wacho ni yiero ma kamago notim e yo makare. Aya nyakwara Moge Jwang' ka wantiere kar kacha koro waranga ranga kanyo ni weche mag siasa gi to gidhi nade ka mathoth bende waserango e gazet ni mar The Standard yino mondo odhi e gazet mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation koro nitiere kar ka. Wana mana rango ite mokwongo kacha ni gik mage mantie, mage mwanya nuoni, mage mwanyalo dhiye manyien ma bende osebedo kacha katimore. Ang' warango gi mana achiel kachiel ka wantiere ka mondo ang' warang gazet machielo mar People Daily ka wadhi nyime kod twak okinyi ma kawuono. Wachako kod gazet no mar Daily Nation. E gazet mar Daily Nation, Sharon, nitiere weche man kacha ma koro thuon wach mochiw. Wanawacho ni budget winners kaachiel koda losers. Mano wasemulo kacha, mantiere jopur, nitiere mago mag jo ohala, nitiere chenro mag tich mopogore opogore. Ma sani tich iwacho kanyo ni e ite mokwongo ka. Iwacho ni jopuonj maromo 30,000 onego bed ni indiko kaachiel koda moko bende mantiere e sekta no bende mar thieth. Onego bed ni indiko jogo maromo nade. Discipline forces, obila kaachiel koda jolweny, gin to gin kanye, gin gi thuolo mane gigo duto kama gintiere. Ma nya bedo achiel kuom jogo manyalo bedo ni gin e jogo moyuto, kaeto nitie jogo bende ma olal. Jogo ma Ahinya ok ahinya oyuto. kar yuto ka, hapa ni jopur. Ineno jopur hapa ni koro ema biro yuto makare nikech inyalo paro kata mana jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua bende koro nomi ting' mano mar neno ni achudhe ahinya ahinya mantiere e sekta mar kahawa, wang'e sekta mar chak gi sekta mar chai mondo gine kata mana kaka ginyalo timo ohala nikech iwacho ga ni achudhe mosebedo ka winjo ber, giwinjo wega to jopur to hinyore. Businesses kata mana mago ohendni matindo tindo nwaneno Hustler Fund, omenda ma bende akia ni in loan limit ni en pesa adi ma bende jo ohala osebedo osebedo ka konyrego jopuonje kaluwore gi tije jopuonje bende ineno kata mana kanyo ka piny owacho bende osechako ndiko jopuonje chakre higani ne giwacho ni gibiro medo ndiko jopuonje mopogore opogore jothieth bende ineno interns maromo 800 bende piny owacho bende nondike tich. Ahinya ahinya king'iyo kata mana security mano jiwo weche mag arita kwe ineno kanyo tipo mar jaduong' bende ochiw kanyo kaluwore gi omenda mag jodongo to joma oyudo lal ahinya ahinya Cleophas apa ni in gi an joma iwacho ni mobile money transactions oro gi yudo omenda e yor ong'we yamo Hustlers bende aneno kanyo kogor tipogi kaluwore gi ma osebedo katimo ohendni matindo tindo ahinya ahinya mag aswekra bende koro biro yudo lal ahinya ahinya samoro bende kaluwore gi oro ote kata mana oro pesa omenda kiore ong'we yamo mano bende mineno kata mana ka piny owacho bende nowacho ni biro bedo ka kawo osuru ma kamano. Joma nitiere gi udi landlords bende neno kanyo ka koro iwacho ni properties mago mwandu ma bende gintiere godo ibiro bedo bende ka gichulo osuru. Ohendni bende neno kanyo Cleophas ka bende koro KRA mano duol mochung' ne choko osuru e pacho ka bende wacho ni koro ohendni ka ohala ka ohala bende koro nyaka ne ni ogolo osuru e yo makare mar mondo mi oganda ma pacho ka wayud kaka wakonyre kik bed ni wasik waolo omenda kowuok e pinje maoko. Akia in mane momori kanyo? Aya pod wantiere ka ite mokwongo ka iwacho ni wechego mag omenda bende okelo achiedh nade kan maka gi kacha. Joma dhi yudo bedo kacha noyudo hinyruok mo mathoth hustlers ma sirikal nowacho ni ma to e sirikandgi kama gintiere kacha. Wadhi e ite mar adek nitiere weche mopogore opogore matimore e counties mago bende nitiere kacha ite mar 2 kod ite mar 3. Kawacho county kanyo nitiere chenro mopogore opogore mag sirikal mano jatend piny Kenya William Ruto bende koro wacho kanyo ni oyo bilion maromo kamae 47.7 koro onego bed ni bende itieko. Iwacho ni kacha mano gima onego bed kacha ni inyiewogi otimgi e yo machalo nade. Magi chenro mantiere kar kanyo e ite mar 2 kaachiel koda ka ite mar 2 tung' kanyo. Iwacho ni koro ringre ma jatend obilago mantiere iwacho ni kar twech kata prison machon mano Osugo ringre ne bende koro onego bed ni itimone kacha nonro mag DNA mano kaluwore ni nitiere miyo moro manowacho ni ooyo ma bende koro en ng'ata. Aya, mano bang' Isaya Osugo nong'ielo rengo juma mokalo. Koro nyaka sani koro miyo moro koro wacho ni entiere gi nyithinde 2. Koro ing'e ni ng'ato koseleko ni entiere gi nyithinde nyaka koro tim DNA mar mondo mi ineno inyalo kata mana paro e kinde mane waloso twak ma kama apani wabedo godo juma mokalo. Juma mokalo. Ng'iyo gund nyathi. Koro magi bende ma koro biro ero Osugo noseng'ielo rengo, miyo no bende koro wacho ni miyo ma bende ong'ere kaka Juliana Kamuiru. En bende koro wacho ni odwaro mar mondo mi otim okaw gund nyathi mar mondo mi one ka nyithindogo gin mage. Jang'ad bura bende mantiere doho mamalo mano Eric Ogola bende koro nowacho kanyo ni thuolo ni duto oyie mondo odhi otim nonro no mar DNA mondo ong'e gund jogi duto kama gintie kaachiel koda nyithinde 2 go duto mano kapok oiki Isaya Osugo. Kata kamano ok ochungo chenro mar ik. Ik tidhi tim mana kaka ne osechan. Ang'e ni mano weche mano osechopo e doho kendo koro sani gidhi mana nyime gi luwo gino ma doho bende osebedo kawacho. Taneno ka chenro ma kamano mar kawo DNA ibiro bed ka itimo e kar yudo thieth mar Kisii level 5. Ite mar 3 Sharon, nitie wach machielo momako wechego mag jopuonj ahinya. Iwacho kanyo koro jopuonj bende dhi bedo kacha kimiyo course mago mag coding ma iluongo ni short courses. Iwacho ni sani bende koro nyaka gibed kod lony mar rieyo wechego mag lony manyasani. Mano kama gintiere kar kanyo niere kaka inyalo bed ka itimo. Giwacho ni mbalariany no ma Kenyatta koro wacho ni gidhi bedo gi chenro mar retooling retooling teachers japuonjego mag secondary kod mag primary koro nyaka bed kod lony weche mag coding mano kaluwore kod riwruok mar Codris Africa. Apani mano en okang' makare to nitiere wach moro ma apani neno kanyo to ok inene malong'o. Nitiere achiel kuom achich mano mar maundu ma bende nenre inene nodhi kwalo kata mana ka nodhi timo timbe mag njore wacho ga ni timbe ma jendeke. Kata kamano wacho ni seche ma nodhi timo timbe ma kamago mag njore norado gi miyo moro to fall in love gi miyo makamano ma kata koro gima notere kanyo wiye nowil godo. Koro noyie kode ketho makamano ka nosedonjne e doho. Wach makama nyakwar Mgajwa nyalo somo it gazet mar 3 mar The Daily Nation. Ondike kanyo ni bang' ka nose wacho ni ose fall ose Fall fall, in love. ose fall in love. Kendo koro wacho ni obrich kod and botched robbery in Bahati. Mano mantiere county ma Nakuru. Wach malich ahinya koro Ramogi Jwang' hera pod nitiere. Ite mar ang'wen. Tera nyalo yudi kumoro amora. Onyalo yudi kata kidhi kwelo. Ok ing'eyo ni onyalo yudi kanye. Mano e kuonde mantiere kar kae. Ite mar ang'wen koro ang' warangi ni weche mage mantiere. Sigana go duto nitiere kar kanyo mano mar ng'ama timbege jendeke kaachiel koda wechego mag mbalariany ma Kenyatta bende koro waneno gi kar kanyo ka iyudo thuolo mar rango gi ang' idhi mana kode nyime. Koro wadwa rango ite mar ang'wen. Ite mar ang'wen mano kama nitie kanyo wechego mag IEBC selection panel. Koro iwacho kanyo ni jatend piny Kenya nitiere gi ting' mane e gigi duto. Koro nyaka sani nitiere en aputo mar ji abiriyo ma bende koro dhi bedo kar kacha odhi ting'o jok machalo nade. Nitie jodini kacha jok mowuok e sectors mopogore opogore. Kaka waneno ka ne Senate ne okalo paro mar loko chikegi ma kamano. Naneno kod odiochieng' manyoro senators maromo 28 bende makoro iwacho ni ne giluto ombulu ka giyie gi paro mar loko chik makamano, ka bende 7 kata kamano ne ok ojiwo kata mana ne ok osiro paro makamano. Mano en kaluwore gi romo mano ma bende od bura mar Senate nobago odiochieng' manyoro. Romo ma bende nachak gichako gokinyi kama bende nwaneno ka bende jata mano senator e kaunti ma Elgeyo Marakwet nochamo muma. Bang' mano koro ne gibedo gi twak ahinya ahinya mar paro mar loko chik makamano. Aya, mano ite kanyo mara maradi mar ang'wen kama intiere kar kacha. Owacho kanyo ni koro wachiwo thuolo mano kaka nowache kod senator no ma Siaya, Senator Oburu Oginga. Owacho koro wachiwo ne rais kata jatend piny Kenya ma bende en achiel kuom jogo man gi ting' maduong' ahinya e chenro gi mag yiero mondo mi koro tim nomination. Owacho ni koro kuma nitiere kacha jogi mondo rang gi ane ni gin jok mage mantiere aputa machalo kamano. Weche ma kamano nitiere kanyo koro Ramogi Jwang' e ite mar ang'wen. Mano luwore gi wuok e apisi jakom mar IEBC Wafula Chebukati kaachiel kod commissioners mamoko 2 mano Professor Abdi Gulie kod Boya Molu. Kamachielo Cherera 4 achiel emodong' kar kacha 3 kuomgi bende ne osegwe tawo. Mano moting'o Cherera, Justus Nyang'aya kaachiel kod Francis Wanderi. Irene Masit pod nitiere nyim aput ma kamano. Kata kamano aput noseketi mondo orangi ni jok mage madhi donjo. Bende wang'e ni bill ma kamano bang' wuok e od bura mar Senate idhi tere e od bura maduong' mano mar National Assembly. Ka jood bura maduong' biro bedo ka kale, gibiro bedo ka itero ne jatend piny mar en bedo chwe e koke. Aya, mano bende nitiere kar kanyo koro Ramogi Jwang'. Koro irango ni commissioners manyien dhi bedo nade? Wach ni kama gintiere kar kacha kaka gidhi bedo kaachiel ka gitiyo. E ite mar 5 duoko mar yiero pod bende ok ong'ere. Ong'ere ni jatend piny Kenya to noseyier kweth mar Azimio kod Kalonzo Musyoka odiochieng' manyoro ne ochiwo milome margi kendo pachgi ewi duoko mar yiero mokalo. Kiwinjo kweth mar Azimio giwacho ni nitiere achiel kuom iluongo ni debed apisas kata mana jal matiyo e duol mochung' ne weche mag yiero ma bende ong'ere gi dho ngere kaka whistleblower ma bende chiwo negi maling' ling'. Whistleblower ma kamano nochiwo negi maling' ling' ni kweth mar Azimio Raila Odinga ne oyombo William Ruto. Kata kamano koro kweth mar Azimio niwinjo ka odiochieng' manyoro Kalonzo Musyoka jatend duond bura mar Wiper naloso ka bende gin bende koro giramo ni mondo oyaw servers mar mondo mi otim nonro maduong' mar neno po nono ni whistleblower jal ma bende osebedo ka chiwo negi maling' ling', jal ma bende wachre ni tiyo e duol mar IEBC osebedo ka chiwo negi maling' ling' mar mondo mi gine po nono ni William Ruto ne oyombo e yo ma uyanga kata ooyo. Akia ni wach ma kamano koro duoko wa chien kaka oganda ma pacho ka koso ineno nade Cleophas nikech chal ka gima oganda nyono 2 to kendo wachako wadok chien matin. Akia ni kaluwore gi in ineno nade? Mana kaka nyoro bende ne wantiere kod jalony e weche mag siasa kendo okil Kamaloka nowacho ni kinde maber kimulo gi gigi onego bed ni imulo gi sani. Kendo ka en thuolo machielo ma oganda jo Kenya oyudo mar neno ni wanyalo losi gigo manotimore e yiero mokalo. Iwacho ni jok manyalo bedo ni osechango kendo osesudo nyime gi ngimagi kotenore kod gigo manotimore e yiero mokalo. Moko bende pok osudo. Gik mopogore opogore gigombo mondo mi okon gi e ler gigo manotimore. Nyo kaka Jeremiah Kioni noloso nyocha, Kalonzo Musyoka oloso odiochieng' manyoro kod Martha Karua, Wycliffe Oparanya bende nitiere kar kacha. Koro en gino machalo nade manyalo bedo ni gidwaro. Jatend piny Kenya bende odok chien momulo wechego mag yiero kaka ne neg Chebukati, kaka ne dalal kode, kaka ne nitie paro kata mar kwalo ombulu kendo mar lando ng'ama opogore ni jaloch e yiero mokalo. Koro en kindegi ema oganda onego bed ni lose kacha koso ooyo. Jo Kenya nigi paro mopogore opogore. To kata mana Nyaka jotelo okinyi. bende nitiere gi ratiro mar ng'eyo adiera. Kila ng'ato nitiere gi ratiro mare nikech adiera ka ema koro oganda dwaro ng'eyo. To koro commission cha koro ok lose. Iwacho ni duol no madhi rango gigo manotimore mar public inquiry cha ni gik mage manotimore e yiero. Duoko ma kamagi nitie. Jatend piny Kenya nigi neno mane? Azimio gin gi neno mane manyien? Ma pono nok gitero kata e doho mondo mi nokonygi e winjo wechegi duto kaka ne owuok e kindego duto kaka ne gidonjo. E ite mar 8, twak dhi bedo kae bende nyaka Ramogi Jwang' e kinde mabiro. Wacho ni sani bende koro ka wachomo kaka wadhi dhi e twak mokwongo midhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor. Wadhi rango gik mopogore opogore kanyo. Wadwani wadhi e ite mar 8. E ite mar 8, mano mar Daily Nation. Wadarango ite mar 8 mar Daily Nation kanyo kama iwacho ni Gachagua brokers truce in Kericho to end assembly row. Wacho ni koko mosebedo e county ma Kericho koro nyaka sani nyabedo kanyo ni orumo. Mano kaluwore gi chopo mar jalup jatend piny Kenya kacha kendo mondo orang ni okelo kwe. Mano kwatieko kanyo wadhi e gazetno mar People Daily. Ma Gachagua koro nachuno Gachagua mar mondo mi dhi nikech county assembly ok ramna ma Kericho kende, waseneno county assemblies mopogore opogore. Nineno ramna county assembly ma Meru, nineno kaka ne giketo Kawira Mwangaza e tago maliet. Te county ma Kericho ka ma en okang' mar 5 ma bende koro gitimo lokruok ma koni kod kocha, ahinya ahinya mar telo e od assembly kata mana e county assembly margi. Koro nochuno jatend piny, jalup jatend piny Kenya mar mondo mi odhi olos kodgi gitimo yiero manyien kanyo ka bende ineno kata mana ka nolando Haron Rotich ma koro wuok e ward mar Cheptororiet, Serutut ward ema koro biro bedo majority whip. Ineno kanyo Kapswer MCA mong'ere kaka Peter Kemoi ema koro nogol kanyo. Koro gin mana lokruok mopogore opogore. Niwinjo kata mana ka jatend piny William Ruto bende nonyiso county assembly members mago jood bura mag county assembly mar mondo mi one ni gitiyo makare, giti makare gi governor, giti makare gin giwegi mar kelo ber ne jopiny ahinya ahinya ma bende noyierogi. Aya, mano otimore buore Nairobi ka. MCS ma Kericho owuok Kericho te obiro Nairobi mondo mi girom kod jatend piny, jalup jatend piny Kenya. Tung' kacha nitiere chenro mar Egerton. Mbalariany no mar Egerton. Koro iwacho ni koro giwacho ka ni ochung jopuonje mag mbalariany go e tich. Mano e kinde ma gintiere kar ka. Iwacho ni koro nitiere omenda mathoth mago gope maromo mana bilion 9 e mbalariany ma kama. Gima nyalo bedo ni timore, magi jopuonje bende manyalo bedo ni magi moko mane dwaro mondo chancellor, vice chancellor ma mbalariany no mano ma Egerton mondo mi ogol. Apano okang' ma kamano biro thiro kata mana somo e mbalariany mar Egerton nikech ineno kwan mag jopuonje 400 ma sani puonjo e mbalariany no. Ineno kanyo kata mana ka giting'o gik mong'ere kaka placards gi dho ngere ka koro gidwaro ratiro margi. Kopogore gi mano, bende gintiere gi jotije mopogore gi jopuonje, jotije mopogore opogore ma bende osebedo ka chwalo tije mopogore opogore e mbalariany ma kamano madirom 1000 ma bende koro wacho ni gidwaro mar mondo mi ochulgi. To ok ma okang' mokwongo, Egerton ni kata mana e kinde mosekalo Cleophas waseneno kata mana ka jopuonje mag-gi bende wacho ni osara mag-gi ok osebed ka ichulo e yo makare. Ineno kata mana duol mochung' ne mbalariany e pacho ka mano University Academic Staff Union UASU bende osebedo kata mana ka biro mar sirogi mar mondo mi ochulgi omenda ma bende mbalariany ma kamano ok osebedo ka chulogi e kinde mokalo. Mano gigo matimore e mbalariany ma pacho ka. Nyalo bedo ni Egerton mana achiel kuomgi, kama chielo bende wadarango makane mage momi pek e gazet mopogore opogore. Ka warang'ane e gazet no mar People Daily. People Daily bende nyakwara Ramogi Jwang' nitiere weche manyien ma opogore opogore. To ahinya bende odiochieng' ma kawuono gigo madhi bedo bende ka warango wang'e ni twak mabiro bende en twak moro machiegni ma bende wadarango. To ahinya gigo ma omi pek e gazet mar People Daily oting'o kanyo chal mar wach kotenore kod omenda kaachiel koda budgets mopogore opogore mantiere e pacho ka, kaachiel koda ka in ng'ama chulo osuru, ere kaka idhi bedo kacha e thuolo manyime mar rango ni gigo biro ni e yo moro makare. Koro ka wanyalo yudo gazetno mar People Daily, mane kaka nitiere kanyo no koro senator bende ne koro chamo muma, mano senator manyien e county ma Elgeyo Marakwet. Kamachielo bende paro mar chik bill no bende koro ero kal, mano mar IBC kane koro giwacho kanyo ni ere kaka giyiero kata commissioners kata putno madhi yiero commissioners mopogore opogore. Mano e gazet mar People Daily. Wadwa mana range mapiyo piyo mondo warange budget mar jatend piny Kenya ma bende dhi bedo kacha, Ruto's first budget. kama entiere kar kanyo ka wadhi mana kode e ite mar 4 kod ite mar 5. Mano ka gintiere kar kanyo ineno allocation mopogore opogore, mago mag telo mopogore nitiere, mago bende mag rango ni uchumi bende oidho atamalo 6.1. Mane ka girango kanyo ni odhi bedo kanyo ka budget ma kama oket e tim, ere kaka uchumi mar Kenya dhi bedo ni oidho. Kamachielo bende iwacho kanyo ni mag dongruoge mopogore opogore kaachiel koda ka chenro mopogore mag piny owacho dhi bedo kanye. Kamae koro iwacho ni kamae budget ma koro dhi bedo kanyo trillion 3.6 odhi bedo e yo machalo nade. Twak kod jatend migao, jatend jotend migepe bende nitiere kar kacha. Owacho ni giloso kendo girango kaka ginyalo rango chenro mopogore opogore mag loso hola mopogore opogore mosebedo pacho kano. Mano Musalia Mudavadi. Weche machalo kama iket gi moko bende mwaneno e gazet mokalo. Ing'eni ohala kata mana budget ilando ga chieng' mano e dwe mar 6 mano higa ka higa. To ineno hik omenda mar higa mar 2023 nyaka 2024 omenda ma kamano kore lach. Trillion 3.6. Ber ni weche mag somo ema kaluwore gi omenda ma kaluwore gi budget mano mar higa ma kamano. Ma en aena draft ma bende nagichiwo. Ang'e ni budget ibiro bedo ka ilando e dwe mar 6 gi jatend migao mochung' ne weche mag omenda e pacho ka mong'ere kaka Njuguna Ndung'u. Kata kamano, ting' koro nitiere duol mar KRA nikech ineno ni KRA okwa onyisgi mar mondo mi gine ni gichoko osuru mano maromo siling trillion 2.9. Counties bende koro biro yudo wega mano kaluwore gi omenda ma kore lach ma bende osechiwnegi nikech counties neno kanyo pok mar omenda mochiwnegi en mar siling bilion 375. Koro en mana geno marwa ni omenda ma kamago jopuonje kaluwore gi omenda budget ma bende omenda ma bende ibiro bedo ka iketonegi e budget en geno marwa ni koro gibiro bedo ka giyudo omenda ma kamago e yo mowinjore, ondik gi tije jopuonje mantiere gi numbers mag TSC mar mondo mi gichwal weche mag somo. Aya, kamachielo bende nyakora mondo jwang' wadhi e ite machielo mano mara People Daily. Mae wach madhi bedo ka orango kacha mogik kaeto ang' wachiw thuolo mondo Joyce Oduor koro bi gi twak mantiere kar ka. Ma nyamburko moro mane koro odonjo e yawo no mano ma Juja. Kendo koro mana kaka nilero kacha jaode jal mane owito ngimane kar kae kod nyadendi machielo bende koro oseloso kotenore kod tho ma kama. Nonro to pod dhi nyime. Iwacho ni koro ka oseng'e ni en ang'a, joge ni kanye, nyadendi cha pok ong'e ni en ng'awa. Jal ma kamano iluongo ni Tyrus Maina. En contractor ma bende osebedo ka tiyo e boma mano ma Thika. Kata kamano, Maina ma bende nitiere gi higni 39 noyudo tho mare e yo ma bende oganda bende pod temo kata mana fuono ni en ang'o ma bende dibede ni okelo tho mare. Nineno kata mana ka jaod Maina mong'ere kaka Margaret Kiru kana loso kod oganda nowacho ni en jaode ne ni mana makare, ne en gi nodhi mana e tijege ka bende nowacho ni nodhi e boma mar Thika. Jaode nogochone konyise ni obiro bedo gi romo saa 1 mar otieno. Kata kamano, kanok oduogo e ot saa 4 gotieno, jaode gochone, simbe na nitiere kata mana nolor, jaode otemo kata mana gochone osiepe mage, bang'e odhi ndikore ka polis nikech ka ng'ato oselal kamano kok iyudo umb ng'ato idhi ndikori ka polis mar mondo mi omiyi obi namba. Kata kamano, osiepege nonyise ni mar mondo mi odhi ong'i mtoka nikech ing'e ni mtoka koselwar kamano ineno kaka mtoka kamano nokethore, number plate pod ni kanyo. Kanodhi ong'iyo oyudo ni en mar Maina, mtoka no na margi. Kata kamano yo ma bende nagitho godo nikech nagitho e pi kanyo en kachiel kod nyadendi moro ma bende nagintiere godo e nyamburko. Kaniwinjo kata mana kaka jaod Maina naloso, nowacho ni nyakono ne en mana osiep Maina, gik ma bende osebedo kata mana kawachore oko kacha ok opak en mar adiera Cleophas. Kata kamano tho ma kamano nyaka sani nineno kata mana ka yawo ma kamano nosechiel nyaka gi sani. Wachore ni oganda mathoth kata mana mawuok buore Nairobi osebedo kata mana ka dhi e yawo ma kamano, gidhi winjo kata mana wega, gimetho kanyo. Koro yawo ma kamano nyaka sani nosechiel ka nonro pod dhi nyime. En kumoro manyalo wacho ni kata an bende awuon asekalo kanyo, to en kumoro ma oganda thoro pong'o kendo nitiere magawa mopogore opogore bathe kanyo. To kama ochiel en okang' moro makare nikech en mana kama nono ka in Sharon iwuok awuoka ng'wech wacho ni donjo kanyo tang' idonjo adonja. Kata gida chikori kanyo ang' ichikri achika. En kumoro ma en okang' moro makare. Ite mar 10 mar gazet mar People Daily bende nitiere kae kod machinglo moro ka. Wacho ni koro kae nitie jogo ma mae kende jok moyiene ute fwambo. E tijwa mar fwambo ka mae kende jok manyalo kawo picha ng'ato to ket kanyo to chal achala ka gima en mana gima miyo ji nyiero. To nitie message mokalo kata nitie ote moro achiel ma bende ma odhiro ni kacha mondo ibed kod ng'eyo. Nitiere ji ang'wen e piny Kenya ka ma jomoko ahinya. Mwandu ma gin go inyalo pim gi mwandu ohewo mwandu ma ji milion 20 nitiere go pacho ka. Doni ineno kata mana nonro no odiochieng' manyoro ne nitiere kata mana e oboke. Achiel kuom ji ang'wen ma kamano gin anyuola mar Kenyatta. Gintiere gi mwandu mathoth Cleophas. Ji ang'wen kende oro, yani mwandu ma gintiere godo ohingo ji milion 22 mantiere pacho ka. Milion 22 Cleophas. Ema jogi penjore niya, Mago jo China gi World China Bank. gi World Bank. Magi jok mosebedo ka miyo Kenya Hola. hola. Koro gipenjore ni jok mantiere kar ka ng'ato bende nitiere piny kae kuom ji milion 22 gi mokoro bende penjo ni bende ginyalo kawo hola kuom ji ang'wen mane Kenya ka kapok gidhi kata oko mondo mi okawe kuom jok. Nikech ka ji ang'wen nigi mwandu maloyo ji milion 22 to kwakwagi bas ji ang'wen go to waduok negi ohala. Mano kaluwore gi miyo nopenjore nang'o mani kik wakwa ji ang'wen gi moloyo dhi kwayo kata mana pinje mamoko kaka China wang'e bengi maduong' mar piny ngima ma be ineno koting'o ineno kata mana kaka gipek gichwe giting'o nyaka omenda mathoth ineno kata mana briefcase ma giting'o ma kamano omenda wuok oko. Koro mano en mana penjo ma bende nitiere kanyo. Aya nyakwar Ramogi Jwang' ute fwambo bende wadhi e ite mar 11 mano ka wadhi mana piny kanyo mondo warange. Nitiere kaka od fwambo bende mano ma machielo bende mowito achiel kuomgi ma bende wanyawacho mano photojournalist. Mano kama wantiere kar kanyo. Mano kama entiere kanyo lights go out on brave photojournalist William Oeri. William Oeri koro ne owito ngimane kendo ote mag lit gi kuyo bende ne osechwal kod riwruok mag wacho ni onya bedo mag ute fwambo kata mano mar MC mano duol mar jofwambo mano MCK ma bende noseoro ote mage nosebedo kata kotimo tich kuonde mopogore opogore mano kano wito ngimane ka entiere od fwambo no mar Media Max osebedo kuom thuolo mag higni 15 bende kotiyo e od fwambo machielo no mano mar Nation kuom higni 15 kata mathoth mantiere kar kae. William Oeri ni noyudo masira mano mar apaya. Kendo en jafwambo iwacho ni matene en jago picha photojournalist ma bende osebedo ka go picha en jafwambo matene mosebedo e paw ni kuom thuolo malach. Wan wanyalo mana oro ote mag mos ne anyuola mare kanyakla kod familia margi kuom wito wuodgi ma bende gigeno. Mano ka gintiere kar kanyo koro mag jwang' weche thoth ka gintiere kar ka wana mana rango ni weche mage ma pod nitiere kar kanyo piny kanyo mogik nitiere chenro go mag limbe mar Nyanza. Owacho ni jatend piny Kenya William Ruto kane koro olimo gwenge go ma Nyanza owacho kanyo ni Ruto Nyanza tour should awaken region's leadership. En gima ne matimore ma paro ma bende koro chiw kanyo kod ja inene Sam Nyamweya. Sam Nyamweya kinene Dong' ne en ker machon ting'eyo mar mar FKF. FKF. En bende ogolo paro mopogore opogore kaka jotelo onego bed ni rango limbe ma kama onego bed ni kelo negi lokruok machalo nade. Mano ka orango kacho kata ka nitiere gwenge ma Nyamira kod gwenge mag wacho ni Omugusi mano gwenge mag jo oganda jo Abagusi kama gintiere kacha. Hapa ni limbe mar William Ruto e gwenge mag Nyanza norwak gi jotelo nineno kata mana kaka jotelo bende norwaki. Inyalo paro juma mokalo chieng' tich abich mar juma mokalo ne nitiere kaunti ma Homa Bay ka bende noyango chenro mopogore opogore. Jo Homa Bay noyang negi chiro manyien bende chenro mar gedo mag udi ma nengogi olwar bende noyang kanyo. Kano dhi e kaunti ma Siaya mane kinde ma bende ne girwako Eliud Owalo bende neno kaka kit nyasi ma bende norwake godo. Koro en ber piny ka kila ng'ato ti mana gi jatend piny mar mondo mi giyud dongruok. To kata kamano jatend piny bende nosingo mar tiyo gi oganda duto bed ni nilutone kura kata nok gilutone gi kura. Nicho kata ka ne nitiere e gwenge mag Nyanza ka bende nowacho ni ombulu ma bende noyudo e gwenge mag Nyanza nachal mana koyieyo natin koyieyo kopogore kata mana gi apuoyo kaka oganda ne wacho. To mano ok muone kata mana kelo dongruok e gwengewa mag Kaluo. Nineno kata mana ka jatend duond bura mar ODM Raila Odinga kapok kata mana limbe mar jatend piny e gwenge mag Nyanza bende nokwayo jopiny kaachiel kod jotelo mar mondo mi one kaka tiyo gi jatend piny mar mondo mi giyud dongruoge mopogore opogore. Aya nyakoro moke jwang' dongruoge biro e yo machalo nade. Warange moko matimore e wechego mag tuke mano ite mogik. Ite mogik mana malo kanyo wadarangane mana gima nitiere kar kanyo. Inene kanyo kondik ni missing in action to en ng'a? Koro imake kar kanyo magi weche mag tuke mantiere kar ka. Ma koro en jatugo no mar Manchester United. Kinene kar kanyo Casemiro bende koro dhi bedo kata ka omiss in action mar tugo madhi timore chieng' Jumapil dhi bedo kanyo ka oonge. Mano tugo madhi bedo kind Arsenal kod team no mar Manchester United. Liet pass. Koro mano jo Man U gi jo Arsenal. An chieng' ngeso na chieng' Jumapil abiro keto TV mar mondo mi ane tugo ma kamano. Kata kamano ang'e ni Casemiro en jatugo mang'ula. Mano bende okang' ma kamano bende biro bang' Manchester United ang'e ni nutugo gi team mar Crystal Palace kama bende nuwuok amodhi mar gol 1-1 tuke ma bende notug chieng' tich adek gotieno. Nyaka sani ang'e ni Arsenal nitiere namba 1 e mesa donge. Akena chak siro Arsenal aneno ka wang' ni gitugo makare. Chelsea Kik mana isir paro ni ng'ato. anyalo siro. Aneno ka ok tugna makare. Kik isir ng'ato nikech otugo maber kawuono. Kiny onya dok namba 4 nikech league podi tuke 19 ema koro dhi bedo kacha ka Arsenal osetugo. Pod wan gi tuke manya romo tuke duto mondo orom 32 kar kacha. Ni ginyalo bedo kacha e yo machalo. Kanyo koro Moge Jwang' inyalo penjori gimomiyo ne ogol Casemiro oko. Wadwa neno wach yellow card ni. Yellow card ni koro bende ka wanene ka ineno koting'e oting'e mana malo kacha. Mano tiende ni Casemiro oyudo yellow card mare mar adi? Yellow card mar 5 e thuolo ni duto bende kaka entiere kanyo kaka jatugo mar Manchester United e Premier League. Chik en ni kiyudo yellow cards maromo 5 e league Igole. Tugo achiel nyaka iwe kacha ma koro ok itugo nikech kiyudo yellow card 2 e tugo achiel to en red card. Tiweyo tuke di 3 ma ok itugo. Koro en kindego duto ochalo nade. Nyakora Moge Jwang' mana ka watieko ibed kod ng'eyo ni tugo ni odhi chalo e yo machalo nade. Aya koro sani wadhi adhiya piny mogik kaeto watieki. Nyakwara Moge Jwang' wantiere kar kae ni koro sani bende gidhi bedo e yo machalo nade mondo wakoni tuke mamoko dhi bedo e yo machalo mondo kiyudo thuolo idonji shabiki.com itim gimoro manyasi. Ijiwo gi mar mondo mi gitug tuk Tuk punda. punda Kik be wane kik itug ywagi. asasa. Kik itug asasa. Onyalo ng'iye rembi. Koro ka nitie Thomas Partey kaachiel koda ka Casemiro tuke ma gisebedo ka gitugo e season ni rom 15 kuom 15. Tugo mokalo Manchester United noloyo Arsenal kendo Casemiro ne onge, Partey ne onge. Wang' ni Partey dhi bedo, ng'ani dhi bedo kata bende ka onge, Casemiro dhi bedo ka onge. Kama kaka gisebedo kata ka gitime, wacho ni pass accuracy gi chalo nade. Thomas Partey ni malo mar Casemiro gi atamalo 86.9. Ka iwuok kata possession 1 bende chalo nade, en malo mar Casemiro. Kama Casemiro nyalo bedo ni oyombego mana matin, nyalo bedo mana kanyo kwan mag goals, gonde ma gisebedo ka giloyo, to giloye thuolo maromo nade, mano nitiere kar kacha. Assist bende pok ochopo kar ka. Tuke ma kamagi bende koro wadara kanyo ni tugo gi odiochieng' ma chieng' Jumapil. Titugo gi saa adi? Leeds United dhi rado kod Brentford saa 11 ma midhiambo, kaachiel koda ka team no mar Manchester City dhi rado kod Wolves saa 11. Mar Arsenal kod Man U gidhi bedo kacha Emirates. Tuke ma kamano dhi chako saa 1:30 mar otieno. Ginyalo ketonwa go sama chon. Waneno gi kapok wadhi nindo. Kapok idhi nindo mondo iduog e piny chieng' wuok tich mondo wang'e ka warang ka ni Joyce wacho nade e wi tuke ma kamagi. Kaeto chieng' wuok tich Fulham dhi rakore gi Tottenham ma bende odiochieng' manyoro ne oloko team mar Manchester City mano loye gonde 4 kuom 2. Aya gonde ma kamago bende nolog jotugo masulwe ahinya mag Manchester City. Kata kamano odiochieng' ma kiny Liverpool rakore kod Chelsea. Mano tugo maduong' bende ma iluongo ni early kick off. Ochako kanyo saa 3. Saa 9. Saa 9:30. Mano sechego ma odiochieng' kama Bournemouth kod Nottingham Forest biro saa 12. Tuke mitugo saa 12. Leicester, Brighton, inao kanyo Southampton kod Aston Villa, kaachiel koda ka West Ham United kod Everton. Kaeto Crystal Palace ma bende othago Manchester United rakore kod Newcastle United. Dhi bedo ka gitugo tukegi maromo 20, mano club no mar Newcastle e kindego duto. Koro weekend bedo marabora ne johera mag wechego mag tuke. Tugo mar Liverpool gi Chelsea oduong' lakini gin joka mantiere namba 10, namba moko maonge malo kocha. Kata kamano johera mag Chelsea tuke nitie. Koro nikech Manchester United untiere namba 2, untiere namba 3. Manchester United nyaka sani wan e thuolo mar 3, wasetugo tuke maromo 19. Manchester City ni e thuolo mar 2 osetugo tuke 19. Points ma giweyo wago ni mana malo kanyo. Arsenal ni e thuolo mokwongo mobedo mana matin. Next week ka wagole. Warango mana kaka wadhi nyime. Erokamano ahinya nyakwara Moge Jwang'. Mano ema kelo e giko mar gazet. Nonro mar gazet odiochieng' ma kawuono. Sharon, erokamano. Erokamano ahinya. Wan warito mana duoko mar KCSE odiochieng' ma kawuono. Wan wang'e gi it nyakwara Moge Jwang' ka wan gi wuok. Wabiro bedo kwa kelonegi achiel kachiel. Aya nyakwar Ramogi Jwang' duoko go bende dhi bedo kabiro ne achiel kachiel kae koromo kanyo sa ariyo kang' jatend migawo mag weche somo dhi bedo kaloso mano e log tich mar KNEC mantiere Bure Nairobi ka. Jafwambo mara Judith Omondi dhi bedo kanyo mondo mi omiwa wane ler kaka chenro bende biro ni achiel kachiel. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch ka ok in jahera mar Manchester United chak hero Manchester United kawuono. Oriti masani. Jatelo manobiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni ng'at maber kaka kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi? Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'? Ne Suresh ni oko. Ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya. Ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duondgi ni oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa, Monego watim en empowering the women. somo, Education mag nyithindo timore okang' machalo nade? ohala, Ohala mag joma mine, wang'eyo ni mine nigi ting' matek kande ohala mag small and medium enterprises. thieth Weche mag tuoche, nyaka watim capacity building wa network gi jo health department. to kod mamoko. Jaelieta kelo ni duolgi chieng' ngeso ka ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar Mine Wacho. Raundi ya tindi gotigara botaka ima Nyasaye maiga. Ehosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbia nachorete. Agino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Ozimbatagia tinya tich. Kero musachi hoteli eye nerarochi. Ombogo tabwatire baga. Nagitarte muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchitata kitibosoku. Kurende kende tige komutanga kurenda enibo amune emate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engukunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruririko ase View Sasa bono. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani ioro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. Jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad from since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Oyawre kendo nyakora Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere machiegni e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono achiel kachiel kowuok e studio marwa mayudore e boma ma Nairobi kae. Matayi e chenro ni nyinga Joyce Oduor. Nyakora Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod ratiro kod ngima mar Bongsa. Nyakora Ramogi Ajwang' magi en kaluwore kod romo ma bende nyocha gibedo godo e pacho kae kendo nitiere weche mopogore opogore ma bende ne giwacho mar mondo mi gidwaro ni gitudre kod sirikal mar neno ni gin bende ratiro kaachiel kod ngima margi inyalo rit e yo makare ahinya ahinya to e kinde ma bende gintiere e yor tich. Bende ne wayudo thuolo odiochieng' manyoro mar keto posters magwa e mbui kacha. Kapo ni nineno poster ma kamago, jomoko ne penjore ni Bongsas gi to gin jomage, gitimo ang'o? Mano emomiyo okinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod wendo e studio kae. Wendo ma bende antiere godo en Brian Ongore. Brian Ongore en jakom mar wanyalo wacho gi dho ngere ni National Chairman of Security Stewards of Kenya. Ka bende akia ni en emochung' ne Bongsas duto e pacho kae, kata kamano anga miye thuolo mar mondo mi olernwa tie wach mar mondo mi wang'e ni gin ratiro mage ma bende gidwaro ni oket e yo makare mar mondo mi e kinde ma gitimo tijgi to gitim e yo makare. Machiegni ahinya Brian e studio mar okinyi ma kawuono, ichiew nade? Achiew maber, mtayin. Amba chiew makare. Ma e mokwongo mar ibiro e studio wa kae? Ma e mokwongo mabiro Ramogi TV. Pok abiro ga before. In e jakom mano mar National Chairman of Security Stewards of Kenya kaachiel kod mano mar AGIS. Ang'e ni nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo bedo ka penjore ni akia ni mae riwruok mano mar Bonsas molos e pacho kae. Nyingno mar Bonsas bende asewinjo maling'ling' moro nuwacho ni a nyingno ok wadwa. Waluongu nang'o? Gi dho ngere, nying Bonsas tiende ni joma tiyo, joma chiwo rit e areas kaka clubs gi establishments kaka mago. En nying mantie to en nying mantie e dho ngere. En nying ma correct mitiyogo. Lakini nikech weche mang'eny mosegabedo thothne chien kanyo, watemo mondo walok nyingno, watemo mondo wakel nying manyien manyalo kelo kido manyien kuom jowa. An jatelo joma tiyo tijegi, nitie joma rito club, nitie joma rito ji personally, nitie joma rito events kuma nitie chenro kaka sherehe moko matimre. Thothgi jo arita kwe ma ok gin obila to ok gin ok giti sirkal, gin jowa ma tinde waluongre, wadendre nying manyien security stewards. Kata bouncers be gin na kindwa, lakini nyingno watemo ni wakel nying manyien, en lokruok manyien. At least nying manyalo kaka obila chon ne luongre ga ni police force to tinde giluongre ni police service. Obe watemo kelo nying manyien mondo kik obed ne nagok ahinya, obed ne en service manyalo kelo kwe gi rito jopiny moloyo dhaw gi ji kata goruok gi ji kata gik bilago. Yeah. Mano emomiyo koro udwaro ni ponono koro une kaka unyalo loko nying ma kamano kik bed ni to thothne ka ji oneno ga joma bouncers mana kaka in makata kamano iwacho ni ok nying ma kamano to utemo mar loke ponono kuseloke wabiro yudo nying manyien mubiro bedo godo ma koro wanyalo luongou godo. Kata kamano ji thothne koneno ga jogi ma bende iwacho ni gin bouncers ang'e ni thoth ji neno giga anena ni gin jogo matiyo kuonde math kata kuondego mag miel ma gin kacha gichiwo arita kacha cha. Ng'ato ka dabedo bouncer to en ang'o ma nyaka ng'i kapok obedo bouncer kacha? Nikech ang'e ni thoth ji ng'iyo ga ma joma ponono akia ni wach ni gichiemo maber ba koro dendegi obedo mang'eny kose gitimo mana tisi mang'eny mar mondo mi wanyalo wacho ni fuondegi koro gineno ka jogo mogangore matin. Gineno ka gipong' matin. Well, thothne chien ka ne irango joma nyalo nikech tij security steward en tij rito kwe. To kaka irito kwe kuma kuonde ma ji madhe kong'o nyaki nitiyo ga chon nyaka ibed gi teko moro matin minyalo ting'o ng'ato ok ni go ng'ato ka ng'ato okelo oketho budho inyalo ting'e maber mayom titere oko ting'ise ni koro kiwango misemadhe kong'o ni koro romo koro bedie oko kanyo matin mondo yamo okwadhi matin. Emomiyo thothne joma tiyo tijwa ni ne wa promote kata ne wa encourage mondo gidhi e mazoezi moro matin matin. Iluonge ni crowd management in short. To security moro amora nyaka ibed ng'ama physically fit, nyaka ibed ng'ama orito dende maber mondo tijwa nikech tijwa ni inyalo yudo mos dholuo ng'eny tek ahinya koro bo kiko matin gi dho ngere. Inyalo yudo threat ma chuni ni nyaka i handle ng'ato mos to ng'ama i handle seche moko en aggressive en gi teko mang'eny kata iye owang' koro ikawe titere kuma opogre mondo kik oketh budho kuom jomoko kata kik okel kethruok ne gik moko. Emomiyo ni encourage ga joma oting'o chuma matin kata joma ogo mazoezi kata joma ong'eyo ritro in terms of ong'eyo kata self defense kata lweny moro taekwondo kata boxing gik bilago. Lakini mano to ok en the main requirement kata the only requirement. Wadwaro ng'ama nigi kwe, ng'ama nigi rieko mar loso wach, ng'ama nigi ability mar rango kuma weche bo kethore kapok gikethore, ng'ama nigi ability mar wuoyo maber gi ji, ng'ama nigi ability mar de-escalate. Mani kawacho idho ahinya to onya kelo onya duoko temper mar ji piny. Gigi gi gik moko emomiyo ng'ato bedo complete security steward. Ok en agoko kende. Agoko no wadwa ni wawuogie. Sani piny tinde olony, tinde ok go ji, tinde iwuoyo gi ji. Inyiso ng'ato omera owadgi nera kata ka joluo kawacho ni chairman wa jakom. Gini koro isemadhe ahinya koro wasayi. Wuog oko matin wuogie oko kik iketh matin, budho kik kae. iketh budho. Mano e koro lokruok mwadwaro. To koro kopogore kata ang'e ni iselero to ponono jomoko ok owinjo e yo makare. Kopogore kod tiyo e kuonde mag math kata magawa ma bende ponono ji dhi kacha to miele matin. Bouncers gi tijgi to gin kuonde kaka mage to bende nitiere tiegruok moro ma bende ponono ng'ato onego bed ni dhiye kose in ponono wati kata kod ranyisi ka nitiere kata nyathi ma ponono osetimo kata klas 12 to onyalo dhi adhiya to ng'ado bura ni an to adwa bedo bouncer ma onge tiegruok moro amora modhiye. Tiegruok to nitie mopogore opogore luwore gi klas gi tiji. One, nitie joma rito kuonde kaka clubs marito joma madho kong'o kata joma biro starehe kanyo. Nitie joma rito ji personally. Kaka in kinya wacho ni an sani pesa oromo, adwa ng'ama mondo orita. Kata ineno ni ngimani ni at risk. Nitie gik ji ariyo adek mosechachi kata nitie joma osebuogi bobuogo ngimani. Tikawo jowa miluongo ni security stewards to riti full time. Nitie jowa marito ka nitie chenro kaka event moro ka jothum kobiro gocho ka nitie event ma mek sports mek tugo inyalo kelo event moro man gi ji mang'eny koro iluongo gi kanyo. Nitie joma tiyo otende gi gin girango iluongo ni mbui koso iluongo ang'o CCTV iluongo nade gi dholuo Wang' dede. E wang' dede girango wang' dede girango ji kodonjo e hotel kik gibed gi gik marach kik gidonj gi silaha gik milago koro watiyo kuonde mopogore opogore to qualifications kata gima miyo itiyo opogore opogore. Nitie joma tiyo high level kabisa emomiyo wach mana wacho nyocha e media mane ng'ato oloko marach okelo wach ahinya nikech an kiwinjo statement mane awacho nawacho ni adwa ni jogwa mondo opuonji safety mar bunde nok wawacho ni wa demand ni bouncers omi bunde to ing'e ni gino ng'ato noloke marach mokelo publicity marach ahinya kuom jowa to waparuru kata kwadok chien ni jowa gi be gin na ji gin gi, gi, gi mondegi gin gi nyithindogi gin gi joka ochegi koro wabe wan, wadwaro service wa mondo obed service momi luor koro ng'ato nodhi bowacho ni ni bouncers o demand ni kidwaro bunde mano en miriambo maduong' kabisa wan wawacho ni wadwaro ni ka sirikal nyalo konyowa mondo puonjowa nikech adier to gik moko timre kata e piny masani ng'ato nyalo donjo ka gi bunde to chako chwado ng'ato nyalo bedo e club seche moko ma ok eh, ng'ama chik oyie ni nobet gi bulano to seche moko olwar kata piny kata seche moko gino olwar piny koro ka in irito in arita kwe ma kanyo gini ka be iyudo opportunity mar handle dong nyaka ibe opuonji ni gini titiyo kode nade otherwise kok ing'eyo tibe ibo bedo harm ni jo jopiny To in ema onego bed ni irito jogo Irite. kacha kaka jachiw arita. Eh. To mana kaka isewacho maber, bende itimo makare ahinya mar mondo mi iler ni ok nu demand kata ok udwar nomiu bunde, mak mana ni udwaro mar mondo mi opuonju yo makare. Kaka Eh. ponono ka ng'ato nitiere kod bunde, to unyalo maye bunde ma kamano Eh. mok ohinyo ng'ato ang'ata. Correct. Bende usetemo mar mondo mi utudru kod migawo mochung' ne arita e pacho kae, kaluwore ni gin ema ponono gichung' ne neno ni arita makare obedo e pacho kae, mar mondo mi giti kamoro achiel kodu, gimiu tiegruok ma kamano mar seche ma koro irito ng'ato tinyalo kata ka ng'ama janjore moro biro kod magina to kata bunde tunyalo neno kaka umaye ma ok ohinyo ng'ato. Busetemo chwalo badu ne migawo mar arita mar mondo mi one kaka nyalo konyou e tiegruok ma kamano? E, mipango nitie madhi mbele kaka ing'eyo ni sirikal nigi structures ge to watemo mondo wamany jo watemo mondo wamany kata eh, jotend obila watemo mondo wamany joma ni kaka nwawacho bende nokaw kendo boket marach ni wachuno mondo ketwa e, e, e waziri mar interior A- en en mana kwayo mondo orwakwa kuondegi mondo wabe nikech wan ka gimoro otimre kuonde ma ji wantiegi iluongo wan first responders kata joma joma kawo action mokwongo nikech kintie kanyo timetho to gimoro otimre ni bouncer cha ma ji ochayo cha ema konyi mokwongo ka riti tapo ni ipodho piny kata ng'ato ataki an mokwongo ka polis pok obiro an e ng'ama okwongo man kanyo iwinja koro ne wakwayo mondo wakonyre mondo wateg girwa ni society marwa ni mondo kwabedo wachiwo arita kwe to ji ong'e gima timo secondly wagolo akia ni narrative iwacho nade gi dholuo narrative Paro moro marach. eh, paro marach man agoko kende mitiyogo e tijwa ni ah, sani tinde piny olony tinde watiyo gi wich saidi moloyo agoko intelligence en, en, en gima muhimu sana rieko en gima muhimu sana e tijwa ni nikech kata security ma wan go sani en security ma rieko biro number one koro wan, wan gi chenro mathoth mathoth mar manyo jotendwa gi mondo gikonywa e tijwa ni eh, To e kinde ma bende koro utiyo un kaka jogo ma bende ochung' ne chiwo ne ji arita, mano kata obedo ni uonge e bwo migawo mar arita e pacho kae, to un jogo ma bende wanyalo wacho ni un jogo mochiwore mar mondo mi ochiw ne joma chielo arita. Wang'e ni e kuonde math kacha kok uchiwo arita makare to ponono kata kwe ok nyal bedo e iye kacha. Gin kaka achiedh nade kaka mage mukalo ahinya ahinya to e yor tich kopogore kata e kuonde math e kinde ma bende ponono kata wawach ni jatelo moro obiro ni in kaka Brian ni an koro Brian adwa ni irita e yo makare ponono kadhi kumoro to in ema in kacha nikech ang'eyo ni ok en mriambo ng'ato koneni kata in Brian kaka intiere in bende aneno ka dendi bende anyalo wacho ni itimo tizi maber ahinya ng'ato koneni to kirito mheshimiwa moro to obo kuongo luor mondo wacho ni eh jama mawuotho bath ng'acha cha ok anyal chopo ne e yo makare gin kata achiedh nade kaka mage mukale Well, mokwongo gi kitwa kaka dhano en ni dhano ohero temo ohero temo ji mm. Nitie ng'ama seche moko nyalo bet ni seche moko loye kata loye ok wapromote dhaw lakini iloye e yo machalo nade loyo ng'ato nyalo loyi e yore mopogore opogore eh, kata rieko mar tijani kata lony e tijani kata adwa ni arit ng'acha lakini en oneno ni Brian ni geng'a mondo kik achopi jatenda koro gimoro bo donjo ire mabro wang'o iye to ka iye osewang' paro mokwongo mobiro ni ng'ani adwa nagora gi ng'ani kata adwa nadhaw gi ng'ani mondo anyise ni abe antie koro thoth ji Ka gineno ka gineno seche moko dende wacho ni wadonjo e industry ka at least wa encourage ji mondo ogo mazoezi. Ka gineno ka dendewa gi at least wakuot matin kata wawacho ni wang'e A B C D to chuny ng'ato ma iye dwaro adwara ni ng'ano tem ng'ani. One gima ng'ani dhi timo. Mondo one gima ng'ani dhi timone kata gima ng'ani nya timo. Kata odwa mondo prove ni ji jomoko ni abe kara tek abe an thuon. To mago duto gin gik ma ok kony seche moko. Seche moko ng'ato tiyo atiya tije to rito mheshimiwa ne in seche moko iyi wang' kode ni ng'ani emo zuia kik achopni. Seche moko pesa moro matin midwa miya kata kik achopni jathum mondo ago picha. Koro ikawe ka wasiguni. To wan ok wan wasigu jopiny. Wan wabi wakonyo akonya ji to watiyo atiya kaka jomoko tiyo. Kaka in in tich, wabi wan gi jowa mani tich marito kwe kuma gintie e tichni. Mano to nitie. Mar ariyo, nitie achaye mang'eny. Kaka nyocha kaka adhi social media gi dholuo mos abo ibo konya gi ibo konya gi Wanyalo dholuo tiyo yore mag matin. tudruok mag mbui. Yore mag tudruok mag mbui. Tiwinjo ka especially onagiwa. Onagiwa nigi achaye maduong' to oyanywa, oyany bonsas, owach ni bonsas joma tal nade, joma kitgi rach, joma mrembgi akia otimre nade. E pinyni te, anyalo wacho ni onge dhano ma perfect. Mano dak iyudi. Idhi kata e lweny, idhi kata e polis, idhi kata e jopuonji, idhi kata e jo wanahabari kaka un. Nyaka ibed nitie case ka case mantie incidents moro achiel ma ng'ato otimo marach. Lakini koro marwa ni okawe to jopiny okawe ka wan wasigu ma jopiny. To ok wan wasigu ma jopiny. To gilo kelo achaye. Inyalo yudo ka nitie tich, ng'ato seche moko kaka an for example, an tija gima nasomo mokwongo, nasomo wanahabari, nasomo filamu e skul miluongo ni KIMC. Mano e course na mokwongo natimo kata kapok adonjo e tijni. Lakini koro nikech koro atemo dhi mazoezi matin ba kuot. Gima bobiro ni ng'ato mokwongo ni ng'ani ok osomo, ng'ani tiyo kaka oko. Koro mano kini tich osechako mana yanyo, in bwana in onge, in wiyi diny, iti mana gi kori. To seche moko ng'ano be somo kata moloye. Seche moko obiro kata noyanyi ni denyo, seche moko denyo modonjo moloyi. Koro en okelo achaye mang'eny e tijwa ni. To wadwa ni walok mano. Aneno wadwa ni jopiny onewa kaka dhano mabe tiyo, mayudo mkate gi mapile. Man gi familia, man gi jodalagi, man gi mondegi, man gi minegi, man gi nyithindo. To tijwa ni ok en tijo, ok en tij bedo wasigu ji. En tij konyo dongruok gi konyo kwe, gi kelo kwe e kind oganda. Mago e among the challenges ma wan go. To bende iwacho ni e kinde ma bende nuloso kod jofwambo ka koro udwaro gigo monego bed ni kaka inyalo lok kaka ji neno e pacho kae mar mondo mi un bende ubed kod wanyalo wacho ni use demand, u demand for certain respect kowuok kuom jopiny. Bende iwacho ni udwaro ni jokanyo magu mar mondo mi obed kod certain requirements kata gichop dwaro moko kapok gibedo e bwo riwruok maru ma sani wanyalo wacho ni en mano mar Security Stewards of Kenya. Gin dwaro kaka mage monego bed ni ng'ato chopo ponono ng'ato neni sani to wacho ni anto adwa mar mondo mi ariwra kod Brian Giri mar mondo mi an bende abed achiel kuom security stewards mantiere pacho kae. Gin dwaro kaka mage kata requirements kaka mage ma nyaka sani usendiko piny mar mondo mi ng'ato ang'ata madwaro ni oriwre kodu onego chopi. Mokwongo, erokamano kuom penjo ni. Gino osemiyo thothwa oketh nying gi saidi. Nikech iyudo seche moko ka tich owuok, to joma biro tiyo tijni ok gin joma ohero tijni. Ok gin joma qualify mondo giti tijni. Ng'ato aa dala seche moko, kata janjore moro, obiro to nyise ni tich nitie ka, rwak kot marateng', ibi tich. To ng'ano ok opuonje kaka o handle seche moko mirima ne. Ok opuonje kaka owuoyo gi ji. En koro kobiro tich, bo ng'ato ochwanye, to osemana go ng'ato wuom. Osegolo beti, osetong'o go ng'ato. Osegolo akia ni pala, osechuo. Cases mosewinjo mang'eny e pinyni. Chakre Kisumu nyaka Lodwar nyaka Nairobi ka. Thoth cases mantie wan go mang'eny en joma obiro mochako tijwa ni ma ok o qualify mondo gitim tijwa ni. To gin ma giketho nyingwa, to gin ma giseketho nyingwa kabisa. Koro mondo walok gini, wadwa ni joma biro, namba achiel, wa make sure ni in ja Kenya. Ng'e ng'ato nyalo wuok e piny ma oko, onyalo kata wuok Somalia kata Uganda, lakini nikech koro ochal kodwa en odonjo adonja, to sirkal kia ni en ng'a. Omiye tich. Kok oketho tich to oringo e pinygi. So mokwongo wadwa ni ibed kitambulisho mar Kenya, photocopy mari wabo dwaro. Wadwaro passport 3, picha migoyo e studio gi, mago ikete data wa. Wadwa ni ibed gi kalatas miluongo ni certificate miluongo ni good conduct ma obila ema ochiwo. To good conduct ni obila tije en dhi rango ka in gi ijakuo kata ijanjore kata en criminal mondo wa verify ni ng'ama odwa mi tichni ok en janjore to ok en criminal mano ka obila osetimonwa ibiro gi good conduct irwa to waneno wadwa ni ibed gi KRA pin mondo wang'e ni jachul ushuru to gige duto gin requirements ma sirikal ema chiwoga mondo kibiro tich kwamiyi tich to wan sure ni ng'ani oja Kenya ok en jakuo ok en janjore ochulo ushuru wang'e kuma entie to requirements kaka moko kaka kuonde midakie gi qualification min go mar somo mondo at least wan gi data mari mondo ka gimoro otimre in iwuon in accountable to wan wan accountable kopenja ni ah Joyce ni obiro tijni to go ng'ato to Joyce ni wagole kanye wang'e kuma wachakogo to Joyce ni en obiro ka otong'o kata ng'ato kata otimo gima ok oripo tim e tijwa ni to emomiyo en ang'o momiyo nomiye tich wacho na wan nokelonwa certificate of good conduct ma wan mano tijwa mondo wang'i ka en jakuo kata en ang'o mano tij sirikal koro nikech gini good conduct ni wan wang'e ni ng'ani wiye ler onya tiyo to ok en jakuo emomiyo ne warwake wa interviewe to nitie moko matin kaluwore koro gi tich ma specific ma koro ng'ato timo ma koro miyo ibedo achiel kuomwa To bende iwacho ni kiwango be nitiere kiwango mar somo ma bende po nono ndiko kacha mar mondo mi ng'ato kapok obedo achiel kuomu to onego bed ni ochopo dwaro koso mano ok ung'i ahinya tek ateka ni en ng'ama oseganyono kata klas mosomo po nono ong'eyo kata loso e yo makare kose nitiere specific muketo mawacho ni wan to jogo mwadwaro ni oriwre kod Security Stewards of Kenya to onego bed ni po nono gisomo ma gichopo kata e mbalariany kata gitimo kata degree moro kata masters moro kose kanyo we aweya open. Security stewards kaka nawacho ni wan gi tijewa mopogore opogore wan gi ng'ama tiyo seche moko e club wan gi ng'ama tiyo e event wan gi ng'ama marito ng'ato personally wan gi seche moko ng'ama biro sama watalii odonjo Kenya inyalo yudo ka ng'ato watalii moa Ujerumani seche moko emobiro koro tich ka tich nigi requirements mage daka luong ng'ama rito seche moko e club to mtalii owuok Ujerumani mawacho mana dhok Jerumani kende tamiye ng'ani mondo ng'ani orite Ok gibi loso ok e yo gibi loso makare. ok gibi winjre koro e tij bilano adwaro ng'ama ong'eyo lo wacho dho dho Ujerumani seche moko anya kawi tadwa ni iti kaka ka studio ka seche moko irito dhoot kata irito joma donjo to idili gi jo mbui iluongo ni jo mbui jo media idwaro at least ing'e dho ngere matin ing'e Kiswahili matin ing'e dhok achiel kama to ibed gi PR to kaka ting'ri obed mopogore ahinya to nitie jomoko ma inya kawe to en e club kata e hotel moro man e gweng' kacha kata e town moro ma madala kaka Siaya wacha thoth customer ne gin customer ma dholuo koro en konya wuoyo kodgi e dholuo no to onya rito kwe kanyo onge tiende mondo imiye ni obed gi masters degree e ohala kata obed gi master obed gi ong'eyo dho Jerman nyalo konye ndiyo lakini that tich motiyo at that point gigo gin unnecessary so wan gi requirements mopogore opogore but wa encourage generally mondo jowa osom mondo jowa omed rieko nikech rieko ti inya chiemo go e all departments kaso mondo gibed gi paro mar analyzing situation mar rito kwe mar paro matut kapok gi react so mano ema anya wacho e tijwa ni. Nyakore Mogi Ajwang' okinyi ma kawuono wendo ma bende antiere godo en Brian Ongore. Brian Ongore en National Chairman of Security Stewards of Kenya. Ka bende thuon wach ma bende watwake okinyi ma kawuono otudore kod ratiro kod ngima mar Bongsas. Penjo moro amora, ote moro amora minyalo bedo godo okinyi ma kawuono ka wadhi mbele kod twak marwa, inyalo oronwa kokalo e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudo wa live, iyudo wa Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Adana soma ne ote moro kae Brian. Ka ng'ato wacho kae ni ma en Mr. Win kowuok Nairobi, wacho ni penjna wendo ni to ka ng'ato dwaro donjo otimo nang'o? Kidwaro tudri kodwa to sani watimo registration ikelo gigo mwasewacho ikelo kitambulisho mari ikelo pichni 3 with passport ikelo good conduct ikelo KRA pin mari to wan gi association mwa form to inyalo gona sim kata inyalo yudowa online kata inyalo yudo e account na mar Facebook to kibiro wabiro rwaki wa register yi wabiro hoji penjo 1 3 2 to warwaki e system marwa ok wadich ahinya gi pesa gima wadich go ni wadwa sanitize industry wadwa luoke mondo at least joma ni iye joma tiyo kodwa gin joma ok bi kethonwa nying nikech wan Wachiemo e tijni. Tijni ema pidhonwa, ema wapidhogo seche moko megewa, mondewa, nyithiwa. Koro wadwa ni tijni kosebedo maler to wanyalo yudo tije mathoth. Emomiyo wadwa ni waluok joma tiyo kodwa, gin gibed joma gibed gi joma ler. Koro onya manya kata onyalo yudowa i Kenya Security Stewards Association Facebook to wan go office Likoni Road kacha, opposite Likoni Road. Obiro to okelo gigo to register to openjo achiel ariyo adek nikech wan gi joma oloth, joma professionals e penjo ji kata e analyzing gigi. Kosepenjgi to orwaki to warwaki e family wa to obedo achiel kuomwa. Kwayudo tijegi to wanyalo luonge kata kwayudo opportunity mar dhi training mopogore opogore, wanyalo dhi training mar first aid. Kaka for example training mar first aid. Ok wawacho ni kwadhi training mar first aid to ni ng'ato dwa bedo daktari. Iwinja? Mano koro adok e wach mane ng'ato olokonwa marach ni koro wa demand ni wadwa bunde. Ah, ah. Example ni ng'ato wanya dwaro ni jowa mondo opuonj first aid nikech inya bet kumoro tirito ng'ato to ng'ato seche moko nigi tuo mikia to podho piny kata seche moko ng'ato faint. Ing'e ni seche moko koro agoko ok konyi. Sano koro skill mar konyo ngima ng'ani ema timo nade ema konyi. To bedo ni wakwayo skills bila ok omino ni koro adwa mina abed daktari. Ah, en mana skills kata puonj manyalo konyowa mondo warit jowa maber nikech hie hie wan warito ngima gi kwe mar dhano. To bende ng'ato nyalo bedo ni penjore, bende e ote pod aneno ka joneno magwa oronwa mathoth ahinya, ote ma kamago abiro medo somo achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Nyaka sani ang'eyo ni nitiere jogo ma joma mine ma bende ang'eyo ni gintiere achiel kuomu. To ang'eyo ni jomoko po nono mana kaka isewacho ni ji osebedo ka ketho nyingu kaka bouncers. Ji osebedo ka nenou mopogore kod gino ma uchiwo. Joma mine ma bende nitiere kindu, ere kaka uneno ni gin bende kata obedo ni gitimo tijni, en tich matek ahinya. Gin to gin dwaro kaka magi monego bed ni gichopo e kinde ma gibedo achiel kuomu. Dwaro to chalo achala ni dwaro rom. Dwaro romre. Nikech kumoro amora mantie joma chuo nitie joma mine. To an seche moko sama ibiro in wendo kata kuma ji methe kata in wendo e sherehe moro, an ok oyiena kichik mondo amul dendi karango ka in gi gima nyalo hinyo ng'ato. Emomiyo wan gi joma mine makonyowa e tijno. To kata gin kata gikonyowa e tijno, gik mwadwaro kuomgi gichal achala. Nikech kata ng'ama mine sani iwacho ni gender equality, ji tinde rom. Kaka inya bet i odi igo chuori ngum botho e kaka be dichuo nyalo go chiege ngum batho. Tinde ji dhano duto rom, mine gi joma chuo girom giduto. Koro wan gi equal requirements, wan gi equal opportunities mar tich. Matiende ni gik mwadwaro mondo ji oti rom to tije ma wachiwo kuom mine gi chuo be rom. To bende joma mine be kinde mabiro kacha un bende udwaro ni gin bende gigo tizi po nono gin bende ng'ato koneno gi to dendgi bende chalo kamano mar chuo kose joma mine koro margi opogore. Tizi no ok en mar ni oneni ni chal kaka ma. Tizi en mar konyi. Mondo ibed gi teko. Mondo ibed gi teko. Seche moko inya konyo go ng'ato. Ok en mar go ng'ato asach. Inya kawo go ng'ato. Seche moko ka in koro sama imer, koro dag iting'ri to ng'ama miyo emoripo konyi. Ka onge teko mar ting'i, an oti an okonyi nade? Seche moko ibiro to iyi owang' ahinya, idwa goye. Koonge teko mar maki mondo restrain mondo te mirima ni odok piny, ng'ano biro konyo jomoko nade? Koro mazoezi ok en mar mondo ji onen magalagala kata joma okuot. En mar konyo gin giwuon ngimani nikech bedo ng'ama fit konyo kata in ngimani. Miyi idak maber, miyi able nikech tijwa ni be watiyo seche moko seche inyalo yudo ni watiyo seche 8 kata seche 12. Mondo ichung' seche 12 kata seche 8 kuom ng'ama miyo, nyaka ibed ni itegno, nyaka ibed ni ichiemo maber, nyaka ibed ni in gi teko mar chung'. To at the same time sama ichung' itiyo, nyaka ibed ni obwongoni oyawre ma gik moro amora matimre ka ineno gi maber. Emomiyo wa require ni ji obed physically fit. Ji duto, ok en joma tiyo tijwa ni kende. Lakini wan koro nikech waritou, nyaka wabed at least higher. Wabed wadhi e okang' moro mamalo ahinya in terms of fitness. Mondo wabed able to deal gi pressures mang'eny. Kasto kibedo fit be konyi kik ibuog ahinya. Nikech ing'e ni sama rembi ringo maber, nitie gima nyalo timre iye ka, ng'ato nyalo biro mabuogi tariti, ng'ato nyalo biro bang'ong'na seche moko. Koro ka ok ago mazoezi to remba, remo manie denda ok flow maber, ibiro ka buok. To kasebuok dong' koro tija onge gima timo. Nikech ka an kasebuok tariti, nyiso ni gima timo kanyo onge. Koro fitness is a requirement generally. Kuom jopiny kata kuomwa joma tiyo. Ng'ato bende penja ka ni riwruok maru ni mano mar Security Stewards of Kenya uselose kata usebedo kuom thuolo maromo nade? To ang'o momiyo sani ema koro uwuok oko mar mondo mi uchiw dwaro makamagi kak mar mondo mi udwaro nopuonju kaka unyalo disarm ng'ano mantiere kod bunde? One, ok wadwa ni ing'e ni udwa jomoko dwa focus ni wadwaro wach wach in fact wach bunde ni en a very slight part. Ok en the major issue. Wadwa ni wayud security, wayudo ni wayud training mathoth. To wasebedo nikech industry ka ji ochako ng'e nying jo bouncers Chakre chon. Chakre chon ahinya. To riwruogu ni osebedo kuom thuolo maromo nade kose en gino ma nyocha uloso mana machiegni Ah, kae? Wasebedo kwariwre en ana pok wabedo kwawuok public forums bilagi. To gimomiyo wawuok sani koro en wawuok e period mar uchaguzi mwaseneno to incidences be osebedo mathoth kuma ji koro jomoko ma ok ti tijwa kata ok qualify mondo ti tijwa kata wakoche moko osekethonwa nying to cases go osebedo mang'eny ahinya. Koro momiyo wacho na ah, jogi kodhi mbele to jogi bo kethonwa tich. Koro weuru wawuogi wanyis jogi ni wan wajoma ratiro, wajoma orito kwe, wajoma ohero dhano, to wajoma odak gi ji mondo koro tijewagi kik kethre. Nyakwara Moge Jwang' pod antiere twak okinyi ma kawuono kod Brian Ongore kae ka bende pod watwak kotudore kod ratiro kod ngima mag bouncers. Imedo chwalonwa ote mari penjo moro amora minyalo bedo godo abiro somogi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo matin gi sani tok yueyo marwa abiro duogo wadhi mbele kod twak kik idhi mabor. Kik itim gima Silvia ne timo nyoro gi osiepni Adhis cha. Onego alem ne Sylvia no mondo ruoth odonj e chunye. Ing'eyo ni jaodi omi luor ka kabisa, koro ibe nyaka wami luor. Ing'eyo, ok adwa ni gimoro otimre ne babau marach. Matelo koro an e rasingwa, an ema ita rach. Breathe in. In. An giminyalo konyago en mana miya fare matera Kisumo. No, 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 no. I'll fire you, I fire you. Un kare? Eh, wan kare, wan kare. Jatelo manobiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni do ng'at maber kaka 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 Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi? Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'? Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kum Kum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kum Kum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV okinyi ma kawuono penjo kaachiel kod ote bende aneno kuchwalo kacha kokalo e namba mar 23600 Facebook kacha bende aneno kuchwalo paro mopogore opogore kaachiel kod ote ma bende dugomba mar mondo mi Brian Ongore ma bende en jakom mar Security Stewards of Kenya nyalo duoko okinyi ma kawuono. Kwanyalo mana somo moko kuom ote ma bende uchwalonwa okinyi ma kawuono achiel kachiel kokalo e wang' jowi kanyo. Ote mokwongo mano mar Barkuku George mar Thimlich Ohinga, Migori County. Owacho kanyo ni adiera gima Brian wacho en adieri. Wan jo Kenya tek ateka ni oseluongi ni security, mano e kaka isebedo jowasigu gi oganda. Chakre police officers, bouncers, security officers kata soldiers, jokanjo. To gima odhiera en ni ka shida owuok kata kar budho to bouncers kata soldiers mane gichayo ka ema giluongo mokwongo. Mano paro maliw ahinya kanyo mar Barkuku George. Nyakwar Fred owacho ni nyakwar Fred kowuok Kano Kobura. Ong'isa kanyo ni kindly penjna wendo ni be bouncers te are registered under your umbrella. If not, why are they not registered yet? Most of them carry operations. Mano duok penjo ma bende dagom mar mondo mi pe e duok kanyo. Ka janeno machielo wacho kanyo ni penjo na mar ariyo chal nosepenjo mokwongo. Wacho ni other than ting'o chuma, what other training do you give them? Kopenjo kanyo ni nikech moko kuomgi owacho kanyo ni are justified to be rogue to the society. Mago mana penjo ma bende joneno magwa oronwa achiel kachiel kokalo e namba mar 23600. Kichako mana kod mano mokwongo ma bende openj kanyo, mano mopenj kanyo kod Fred, ka bende openjo kanyo ni bouncers te mayudore e pacho ka bende gisendikore kodu kose gin mana ma Nairobi ka ponono mag Kisumu bende nitiere kod riwruok margi, mag bombe mopogore opogore bende nitiere kod riwruok maggi. Security stewards, wadhi mbele, wan security stewards. Koro Nying mar bouncers no ijwago. Security stewards wan wa nikech ing'e ni thothne ok wabedo gi chenro maber ahinya toke kanyo ma oregister jowagi. Koro sani security stewards ma Kenya wa require ni giduto mondo at least sirikal ong'ewa to sirikal okawa ka joma konyogi tij rito kwe piny ka. To bende jopiny be ong'e ni wan wan service makonyogi. Wahero to wa require mondo jowa duto matiyo tijni, joma ni clubs, joma rito ji personally, joma rito kwe events, jogi duto wan wahero kata wasayogi mondo gibi gindikre kodwa mondo wabed kumoro kaachiel mondo wang'e jo jonjore kata criminals kata jomoko oripo titiwa ni kik bed ewa. I think mana aduoko penjo no. Wan ka security sani koro wawuok matek kabisa mondo wakwa jowagi mbele ka kata higa mabiro ni kata higa ni idiere kanyo biro bet matek ahinya mondo iti kok in achiel kodwa kokiayi kopok ikelo gigeni mek tich wakia ni good conduct wakia ni kitambulisho mari wakia kichulo ga ushuru biro bedo matek ahinya. To mano ema wadwa ni waluok go industry marwa ni mondo obed industry maber mondo obed industry ma jopiny oketo geno kuomgi. To bende ng'ato penjo penjo kae ni ting'o chuma kende e training ma bende udhiye kopogore kod mano, nikech ang'eyo ni mana kaka isewacho ni mar mondo mi ibed bouncer ok ochuno bed ting'o chuma biro konyi mar mondo mi ibed kod teko ing'e kaka ponono ka dhaw owuok kumoro kaka inyalo handle. Tang'eyo ni wach loso gi ji bende jomoko kia, bende nitiere training mutimo ne ji mar mondo mi ponono kata ng'ato wang'o iyi machal nade to isetimo training moro ming'eyo kaka inyalo kwe chunyi mos mar mondo mi kik ihiny kata ng'ano kaluwore ni ponono adier inyalo bedo ni ihewo ng'ano gi teko. Wan kaka security stewards wan gi curriculum ma waloso sani mabiro bedo gi courses ma watimo mabiro konyo jowagi. One, apart from bedo gi ability mar bedo physically fit, wadwaro wapuonji kaka iwuoyo gi ji. Mano mokwongo. Mar ariyo, wadwa puonjo ji gi tiyo gi mashinde matinde owuok kaka metal detectors, kaka walk through. Mineno ga seche moko e airport kikadho, nitie kuma ikadho to oywak ka en gi chuma moro. Wadwa wapuonj gi bilago. Wapuonjo ji kaka iriembo. Kaka iriembo ka seche moko iluwi kata ng'ato dwa negi, inya riembo nade gi skill ma ok ihiny jopiny e ndara to ok ihinyri be ok ikel insecurity kuomi. Wapuonjo ji Kaka i analyze, kaka i diffuse threats, kaka nitie ka wach mosedhi malo ahinya, kaka inya duoke piny mondo i neutralize. Wapuonjo ji kaka inya go proper search seche moko kuonde mantie gorofa gi kata mtokni mabiro e events wagi imanye nadi to ang'o mimanyo kuom mtokni gi. Koro wan gi courses mawaboga timo at least ding'wen e higa achiel mondo opuonji gik mopogore opogore makonyowa e tijni. Wan gi courses kaka mar first aid ma be wakwayo eh, kambi kaka Red Cross, kambi mar machiwo mondo okony ji mondo at least kibiro e tich kanyo to ng'ato gimoro otimore ne inyalo konye mondo ikony ngimane. Koro wan gi thoth skills ma wapuonjo ji, ok en mana ting'o chuma kende. Brian, thuolo mane omiwa okinyi ma kawuono ema aneno ka rumo but ok dagomb mar mondo mi watiek twak mar okinyi ma kawuono kapok waloso ahinya ahinya kotudore kod omenda kata pesa ma bende ichulo bo, isewacho ni kik waluongi ni bouncers. Security stewards. Un security stewards Ma bende nitiere pacho kae. Omenda ma bende osebed ka ichulo nikech wang'eyo ni mana kaka isewacho ni utiyo kuonde mopogore opogore, ng'ato nyalo luongi mar mondo mi ichiwne arita ki en inyalo bedo ni itiyo kuonde mopogore opogore, obed kata e apisi moro ni ichiwo arita kacha e yo makare. Udwa ni ubed be chal mar tiju ni be osebedo ka chulou e yo makare to ponono ka podi lokruok mane munyalo gombo mar mondo mi obedi mana kaka isewacho ni un mana dhano kaka jomoko, untiere kod familia mupidho, untiere kod nyithindo mutero e skul kod jomamoko ma ponono tegemea ni. Nikech tijwa ni mar security stewards osebedo ga chaye higni moko matoke kanyo, jowa osesandre ahinya, jowa pok ochul maber. Ineno emomiyo thoth joma donjo gi iwinjo gi jopiny okawo ni gin gi mirima mang'eny nikech ng'ani kobiro tiyoni odenyo en owuon okia ka nyathine kata ka tuo okia nyathine ibo chiedh nade kapo ni nono gimoro otimore ne okia ni obodhi osiptal mane oonge welfare marite maber. Wadwa ni gigi koro mondo oloki at least kiluongo ng'ato kaka asewacho ni wan gi tich mopogore opogore, wan gi joma ritowa e ute, wan gi joma ritowa e events, wan gi joma rito ji personally to jogi duto kaluwore gi gimiluongo ni risk assessment irango kit security midwaro gi risk mare. Wadwa ni at least ng'ato ochul monyalo afford ngima maber, onyalo afford kar ot, onyalo chulo ot maber, onyalo bedo gi school fees, onyalo rwakre maler mondo kik wach ni security steward be dum kata ok giler, onyalo pidho chiege gi nyithindo. Generally mano kaka waluongo ni minimum wage at least area moro amora wabed ni onge odiochieng' achiel michule ng'ato gimoro kata 1500 kata katin ahinya per day en a minimum tich moro amora kata 3000 kadhi wiye. Man, that is minimum wawuoye mapiny kabisa makata ka ng'ato bo oting'o ni simbo teri kata okowi kata e stage kacha wawuoye minimum at least pesa ma ng'ato nyalo dhigo e ot botimgo gire bodong'ie matin monya kano e ngima ma mbele ka. Aneno ka thuolo marwa mane omiwa okinyi ma kawuono ema oserumo Brian, kaluwore ni aneno ka wendowa machielo bende osedonjo e studio ka okinyi ma kawuono. Wachni mogik ahinya ahinya kotudore kod ratiro kaachiel kod ngima mar security stewards ma bende nitiere pacho ka. Anyalo sayo jopiny duto mondo orangwa ka dhano wan mana oweteu, wan nyimineu makonyou e rito kwe to konyo jotendwa mantie e police manie sirkal mondo wakel kwe mondo Kenya wani odongruok. Achaye mang'eny mwan go no bouncer mitiyogo chon ni security stewards ni okuota kuota, thothwa wantie gi jomosomo no jo security stewards odenyo, thothwa nitie jomodak adaka maber lakini nikech koro dhowa tek ka jopiny en achaye moro mang'eny ma ok konywa. Koro waluorre uru, wakonyre uru. To ng'ato kineno ka ng'ato tiyo tijni en mana wadu moro kata ibe inyalo biro tijwa ni to wadwa nolose mondo kiny kata higni mabiro ng'ato nyalo wuok e skul babi tijwa ni boyud tich bopidhgo nyithinde bodak maber. Mano kende mokwayo to jopiny kik bed mager ahinya kodwa. Wan mana dhano kaka gin to be ok wawuoga onge ng'ama wuok e ot wacho ni ah kawuono adwa dhi kwinyo jopiny nikech an ase train kata an gi rieko moro mar rito jopiny ma jopiny onge go koro adwa gerra. Waloke mondo jopiny okawa mondo giyiewa mondo wati kod jopiny. Adwa ni iler ane kendo e wachno mar bunde kaluwore ni joneno magwa mathoth mane wach ma bende gigede. Nawacho to press monongo nawacho ni we are requiring and we are requesting the government gi other stakeholders mondo puonjwa gun safety. Ok wawacho ni wadwaro bunde. Wadwa no puonjwa kapo nono gimoro nyalo timore to bunde ni seche moko sama in kode kik ibed in threat mar jomoko. Ok wawacho ni wadwa bunde. Koro jopiny kik wach ni jo private security stewards owacho ni gidwa bunde. Ok wadwa bunde. Bunde be kata ka ber, sirkal bo bedo bedo gi polis kende. Wadwa mana ni wang'e kapo ni gimoro otimore to itiyo kode nade ka polis pok obiro botimore nade bokawe. Kata ka ng'ato obiro kaka terrorist kata ng'ama oriene mondo oting' bunde olwar seche moko kata piny kata en gi tuo moro kata oyudo ajali to in e first responder, in e ng'ama okwongo man kanyo. Ikawe nade to ikane nade mok ginegrigo, mok ichwadrigo, mok ikos harm ne jopiny mondo ka polis obiro to kawe ka en ang'o ka en sawa. Koro ok wawacho ni wadwa bunde. Gino wadwa ni jopiny ogol e dhoge kabisa. Gino be kethonwa to miyowa pressure mang'eny ahinya jowa. Iwacho ni security stewards dwa bunde, ok wadwa bunde dawi. Wadwa mana ng'eyo kaka wanyalo rite dipo nono gimoro otimre. Erokamano. Erokamano ahinya Brian Ongore kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi watwag ewi wach ma kamae kendo watwag e yo makare kotudore kod ratiro kod ngima mag security stewards e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ojwang' de wagombo ahinya dhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono mak mana naneno ka thuolo marwa manomiwa emorumo kaluwore ni chenro moro onego bed ni donjo tok ma. Erokamano ahinya ote ma bende ichwalonwa kata kamano ok wayudo thuolo mar somo gi duto kata kamano pod wanyalo somogi e chenro magwa mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Wakaw yueyo madundo gi sani tok yueyo madundo en chuny banjo kod nyawadwa Cleophas Oluoch ka bende aneno ka jathum bende osedonjo e studio kae waselieko ni ne odiochieng' ma kawuono wantiere kod jangolo Awiko omiyo imedo mana kete e Ramogi TV. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pill ni giwere monjo gino kapere mende giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa. mana e Ramogi TV. Ng'eni mago gin otese mowuok e od doho to wacho ni in kamoro achiel gi thapki keny maru nosekethre. Gimoro amora motimre ka en gima rach ahinya Thapki. Koro Thapki en mari, to Bihan bende koro en mara. To wan mawabet kodgi nyaka chieng'. In kamoro achiel gi Bihan biro chuno ni ikal e thagruok ka in kode. Jatelo manobiro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Nenono kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni yudo ng'at maber kaka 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 Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi? Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'? Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Gi ng'wono mar Nyasaye ma nyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduokone erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi dwoko maber ne ngimani. chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Ma en chenro mar usiku sako wachwaro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore omakore Inyalo yudowa e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter at Ramogi TV hashtag Ramogi Night. Mit mar atari wawacho ni mitasali pek meli. Watiyo matek jokanyana Nyandwat nyaka milambo Luonga ni DJ Kolo Kolo Instrumental wan ema wantie. Luonga ni Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. 3, 2, 1. Ngeso ka ngeso chakre saa adek okinyi en seche mag romo mar nyithindo. Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta, Tuko full tap kimaso. Kitendawili, Sitendawili koda Lunga. To chenro ok nyal bedo chenro kaonge sigana, Ganwa sigani mamitna. Chuo gik moko kod tedo. Tudru kodwa ngeso ka ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng' kata Josephine Jos kod Ann Sally Kosgei Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Nyakoro moge jwang' oyawre kendo machiegni wasetieko kacha wacho ni twak mokwongo machal mar piny koro koro sani wantiere kidieny moro mabende ang' wayudo thuolo mar twak e odiochieng' mangima odiochieng' ma kawuono ka bende en odiochieng'no manochiw lendo ni jatend migawo mag weche mag somo pacho kae mano Ezekiel Machogu dhi bedo kacha kalando duoko mar penjno mar KCSE mano ma higa ni koro 2023 ma en penj manotim higa mokalo nyakoro moge jwang' kendo koro sani duoko osebedo moikore samoro amora kochako sani wadhi bedo kwateri achiel kachiel mondo mi ing'e ni gik mage matimore odiochieng' ma kawuono duoko mar penj mar KCSE ma higa mokalo 2022 wuok ayanga odiochieng' ma kawuono mage monego bed ni ng'eyo jotend piny wacho ni jotelo mopogore opogore dhi bedo kacha ka chopo e log tichno mar jogo maseto penj mano mar KNEC ma pacho kae dhi bedo kacha ka gichiwo twak achiel kachiel ne jofwambo kaachiel koda ka jokenya ka gichiwo chal mar somo to ahinya tok penjno mar KCSE mano mar joklas 12 manotimore higa mokalo jotelo go ting'o kanyo jogo manie sekta mar somo migawo mar somo jogo mantiere e riwruoge mag jopuonje mar KUPPET kod mago mag KNUT jondik jopuonj tich kata mano mar TSC dhi bedo kar kacha to motelo ne kawuono kata mar golo duoko ma kawuono jatend migawo seche ma walose kodi ni oromo kod jatend piny Kenya mano e kar jot mare mantiere buore Nairobi mana kaka chik dwaro kendo kaka osebedo ka itime kinde mokalo jatend migawo mag weche somo ka koro oseyudo duoko okawogi kendo koro odhi twak kod jatend piny mondo orang kacha ni ooyo magi okone ni mae gik manotimore e piny mokalo mae dwaro made waher ni otimre kinde mabiro koro nyakwara Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono adhi bedo gi mor mar kelo ni duoko ma kamagi kosetieko twak kod jatend piny Kenya odhi wuok achiel kachiel nimar bende kama gintiere kacha ok obor ahinya kowuok kar jot mar jatend piny Kenya owuok to donjo e apise mag jo KNEC kosechopo kar kacha ema oselose e yo moro makare kendo jafwambo marwa Judith Omondi nitiere kodwa kendo e kindegi duto wadhi bedo kwatudre kode mondo mi wane chal mar wach gik mage matimore nyaka sani chal mar wach to en mane to bende jotelo osechopo kacha ka irite Mano koting'o nyaka jokom kata jakom mar duolno mar NEC. Odhi chopo kacha kotime e yo machalo nade. Duoko ma kawuono, nyithi sikul moa 800,000 dhi bedo ka yudo duoko margi. Gima nyaka wapar bende, e kindegi, oganda dhi yudo thuolo mar ng'eyo ni marks kata grade machalo nade miyudo. Grade gi ang'o milandogi? E kinde mokalo, sikulno mar Kapsabet Boys notimo maber ahinya e kinde penjno manoland higa mokalo. Wang'ni, skul mane madhi bedo e thuolo mokwongo? Kata kamano, bende wadhi neno ni idhi kongi ni mae mokwongo, mae mani mogik koso nade? Bende nitie kaka idhi pang-gi ni mane moywa goro, mane mobedo namba achiel. Diere kae mage motimo maber? Nyithindo motimo maber owuok e sikunde mage? Sikunde mage ma giwuoke to kae to giyudo grade machalo nade? Grade ma kamagi konyi mondo mi irang ni idhi chopo e mbalariany kata e tat somo machalo nade. Nitie jogo madonjo e TVETs, nitie moko bende madhi e college mopogore opogore, moko bende yudo thuolo mar donjo nyaka e mbalariany. Mbalariany higa mokalo nyithi sikul duto manoyudo manoyudo duoko margi higa mokalo, giduto manoyudo grade no mar C kadhi malo, mano C plain, noyudo thuolo mar donjo kendo mar timo program mopogore opogore mag degree, mago e lony mopogore opogore made gibed ni gihero, onyalo bedo mag somo, mag madhi timo engineer, mada bedo lakteche, weche ne thoth. To ahinya, jogo manokalo ka owuok e sikunde mopogore opogore. Mano gima nwachako ni kacha ni chenro mar mbaka oromo. Wadhi go mbaka kodi ka kindego ochopo. Mondo warang ni e kaunti ma Kisumu, nyithindo timo nade e sikunde man kacha. Ka irango sub county ma Seme, mantiere kod sikunde maromo 33, kata gitimo penj kendo duoko wuok e yo machalo nade. Mano ka girango sikul machalo kaka St. Barnabas Girls, irang Reru, kiduog irang Ndiru, kiwuok kacha iduog e kaunti ma Kisumu, gitimo e yo machalo nade. Owira Koko, ranga ni kaunti ma Siaya, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Migori, ni to Kanga, gidhi nade. Sikunde mane duoko maggi omaki, wang'ni bende wadhi neno duoko mopogore koso wadhi neno ka sikunde moko bende duoko maggi dhi bedo ka omak koten kod wechego mag kuo. Kuo mag penj en gino ma osebed ka ilose higa ka higa ka igolo duoko machalo kamagi. Jatend migawo odiochieng' ma kawuono dhi bedo gi thuolo mar twak kod jo-Kenya ma en thuolo mare mokwongo modhi bedo kogolo penj ma kamae kata duoko mag penj mag KCSE manotim higa mar 2022 kaka jatend migawo. Ma en telo mokwongo mar jatend piny Kenya William Ruto ma bende odhi bedo kacha kod jotend migepe mopogore opogore ka gigo motimo kendo molando dhi bedo kotimo e tielo mokwongo kaka jatend piny Kenya. Gigo madhi bedo katimore, jogo madhi bedo ni oyud gi kuo mar penj. Okang' mane midhi kawnegi? Chwat mane ma gidhi yudo? Sikunde ma kamagi nigi ratiro mane monego bed ni giluwo mondo mi duoko ma kamagi ochop e sikundegi? Jopuonj kaachiel koda jopuonjre madhi yudo duoko magi, ere kaka onego bed ni gihore kindegi duto? Jonyuol nigi ting' mane? Idhi yudo duoko mar nyathini, kaeto bang'e ibedo kod ng'eyo ni ooyo. Gik ma kamagi onego bed ni irwakogi. Nyathini oyudo grade no mar D, rwake. Oyudo grade mar C, rwake. Koyudo A kata B, rwake. Iwacho ni kata ka en e C kacha, bende en gimoro monyalo timo. Bende gima nyaka ipar, toke ka wadhi bedo kod twak kod jolony. Gima oda twake en ni nyakwar Ramogi Ojwang' penj wuok kendo ngima nyaka dhi nyime. Ka duoko osewuok, en ang'o matimore kendo? Ibedo kacha bende kiparo gik mopogore opogore matimore e alwora mag sikunde kaachiel koda twak mosebedo katimore. Ang'e ni mano bende moko bende madhi bedo kata ka irango ni koro sani wasechako timo penj mogik go mag KCSE. Higa ni pod odhi bedo, higa maluwe pod odhi bedo. Kochopo higa mar 2025, po nono wabiro bedo ka waneno penj mogik no mar KCSE. E kindegi duto, in kaka janyuol in gi ting' mar neno ni nyathi ma nie sikul kacha oyudo lwasi makare mar somo kendo mar timo penj ka wiye nie rang'iny moro mamalo. Duoko mar penj mar KCSE higa 2022 chakore samoro amora kochako sani. To koro sani ang' wadonjo e chenro machielo mano mar ng'e jothumbewa. Ng'e jothumbewa kidieny machielo mantie e chenro mar rupiny ang' biro ni achiel kachiel mondo mi ibed kod ng'eyo ni nyaka sani penj onego bed ni bende chopo e yo makare. Kapok iyudo duoko, wadani miel matin, iik chunyi, nimar kang' jatend migawo Ezekiel Machogu e wechego mag somo ochako. Ang' wang'uko chenrowa kendo ang' waringo achiel kachiel nyaka e log tich mar NEC buore Nairobi mondo mi wakelni twak machalo kamano. Koro kik idhi mabor, Judith Omondi nitiere NEC, wan wantiere e studio ka. Watwak kod jolony, wabedo kod ng'eyo ni gik mage matimore e alworawa. Counties wa bende ok wawe chien. Wago tarubini e kaunti ma Siaya ni jogo mantiere Siaya, jogo mantiere Yala, jogo mantiere gwengego ma Sigomre, gin to gitimo penj e yo machalo nade? Jogo mantiere Sawagongo, un to timo penj nade? Kubiro e kaunti ma Kisumu, Millicent Adhiambo bedo kanyo e kaunti ma Kisumu, ni okonwa ni duoko chalo nade e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Homa Bay bende ang' warango kacha achiel kachiel kaka ang' wakelo ni wechegi bende kaka wamedo mana yudo gi jofwambo ntiere kacha ang' wayudo ni nyasi mopogore opogore timore konde mopogore opogore mag piny Kenya e yo mane. Kaunti ma Migori wiwa ok wil kodu kaachiel koda kaunti ma Kisii kod Nyamira wantiere kodu kendo ang' waringo kodu odiochieng' mangima mondo mi ibed kod ng'eyo ni penj kaachiel koda duoko mar penj ni mar KCSE ogol to jokanyo kawe e yo machalo nade. Hawi maber ne jopuonjre duto marito penj margi. Gimiyudo kawe gi chuny maler. Janyuol konye mondo mi obed gi chuny mokwe korito duoko machalo kamano. Koro kik idhi mabor, jopuonj osetimo tijgi, osenono penj, jogo manotimo CRE oseng'eyo duoko, pok ong'e duoko maru. Jogo manotimo CRE, jogo manotimo physics, penj mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono wadang'eyo ni nutime e yo machalo nade. Jomoko nyalo wacho ni kindegi ema koro ing'eyo ni jomage mane otime e yo makare, jomage mane ok otime e yo makare. Kata kamago, mago duto, jatend migawo mag weche somo Ezekiel Machogu dhi miyowa mathoth. Koro mae ema waduoge kendo ang' warange mana e yo machalo kama. To masani kete mana e Ramogi TV nimar ka ang' ochako to wan kode. Koro yiena mondo mi wakaw yueyo masani ka waduogo wantiere kod jathum mano Awiko. Twak makoro biro sani biro okonwa sigande matin ka duoko ma kamagi pok oduogo. Okonwa ni ngima to chalo nade e ngimago mag jothum. Koro sani wantiere kar ka. Mbaka oromo erokamano biro chon wadago kodi mbakani. Koro kik idhi mabor kata kamano adhi mana kama ka ang' aluoro Awiko ang' bedo ka. Erokamano kendo riti masani. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamorowa. Ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shraddha! Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbene njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera, hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Bayebisaki bango biso bakolo masuma bango bayokaki te. Yuda Matingu. Baleli benda bango. Bango. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka Vic Nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani in ioro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. E pewe mag tuke, tuke ma ihero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duondgi ni oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa, Monego watim en empowering the women. somo, Education mag nyithindo timore okang' machalo nade? ohala, Ohala mag joma mine, wang'eyo ni mine nigi ting' matek kande ohala mag small and medium enterprises. thieth Weche mag tuoche Nyaka watim capacity building wa network gi jo health department. To kod mamoko. Jaelieta kelo ni duolgi chieng' ngeso ka ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar Mine Wacho. Kata kijari kiriwe mariga ine mapenji mane mamoriga matandiko nyaka nene ginyoniga isawiko as you know pota podo makawiko pota nyisa nyisa kakitimo pota podo mapure mumia kidogo Nyasacha malame muwinja kakuecho oh, lemo mageno kare nyochi chopo Ni minwa ne ponja ningi kakikomo woi oh la la oh la la oh la la oh la la wa Awiko wanya pala pala nya pala pala nya pala pala jeje oh Nadundo kare gala gala ni gala gala ni gala gala wa Giri giri kanta sina paka no sina paka mo sina paka Chatimo na scandal Kinikata pando tamasida yuana banjo Umusha churmalicha nema churmaliche dala Jose adakulam na tuma nema churmaliche dala Gino mio ochuna yuano banjo Chalo mana juogi kia, chalo mana juogi Wale baneno chalo lo, ayango mana juogi ka Tugo mana juogi Umusha churmalicha nema churmaliche dala Jose adakulam na tuma nema churmaliche dala Lamna ura lama Oh la la oh la la oh la la wa Awiko wanya pala pala nya pala pala nya pala pala jeje Oh nadundo kare gala gala ni gala gala ni gala gala wa Giri giri kanta sina paka no sina paka mo sina paka Nataka favor na kuna alamini nakosa hata kaskuma. Thanks for the few wako na me today see the grace people call easy come easy go. One in a row Jehovah you blessing a week was you know. Na simbaya bado nataka mo nangangana na kazana sikufiro. Oh la la oh la la oh la la oh. Awiko wanya pala pala nya pala pala nya pala pala jeje. Oh nadundo kare gala gala ni gala gala ni gala gala wo. Giri giri kanto sina paka no sina paka mo sina paka. Happy New Year. Happy New Yeah, baba. Iwacho ni iyudo thuolo ma ichopo. Ndalo mang'eny. Ndalo mang'eny. Ayie. Ingima. Angima baba. Akapela moro mana matin mondo gione Awiko koro chopo koro mar YouTube cha koro waweyo koro mana mar ohala ni kata wer moro amora nyalo bedo mane. Jaber alo, alo, ne kakonyono mama yo, mayo. Nyathina dwa na bani olowu, en adichol mapuoyo mo mayo, mayo. Titieko ni Isawiko. As you know. Jokora Ramogi Ajwang', gini mit kendo wantiere kar ka warango mana ni chenro to chalo nade. Okinyi ma kawuono wantiere kar ka mana mondo mi wamiyi mor bende ka irito duoko mar penjno mar KCSE mabiro ni kinde mabiro. Koro iwinjo mana mos thum ngolo mayom e kinde ni ka irito duoko. Ka nitimo penj e yo makare, kik chunyi bed gi kibaji. Ka nitime e yo ma kama kama, gino mane pidho ema bende ibiro kayo odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang'. Koro ka nitime, bed abeda gi chuny moro mokwe. Obiro mana kar kae ka wantiere ka kod jathum. Ng'e jathumbe wa wachako higa kod Awiko. Awiko. Baba. Machiegni. Jomoko ageni nyane ni thuolo mokwongo, ne ni thuolo mar ariyo, moko bose ne dinuoya. Awiko wa kanye? Nyapala ni kure? Nyapala en minwa. Awiko Awiko wuod Rongo. Lakini amba wuotho e piny kata kamano ka dongo nitie kaka wuotho sana but adak gi dawa sana sana. So dongo na gi kuma ae mabor en story mapok orie. Bor korie. Koro Awiko an an nyakwar Nyagungo, mano Kamuga, Pala Kuguta, minwa nyar Pala, Kuguta Nyakach. Nyakach. To nosetho, nosewewa. Chuny oywe mayom. Yes. Kata kamano bende kwadhi nyime. Iwacho in jakamuga. An an nyakwar Mugo lal. Aya, nyakwar Mugo Jwang'. Koro kendi kaka thum migoni en mane? Ago thum miluongo ni Afrobenga. Afrobenga. Nitiere benga, nitiere ohangla, nitiere rumba, nitie hip hop, nitie reggae, nitie R&B. Koro an ago Afrobenga. Be maneno kindiko kanyo Afrobenga worldwide. Ang'o miyo Afrobenga? Afrobenga an ing'eni kaka adok gi dayo. Adongo gi dayo sana koro apa ni dholuo donjona sana. Moloyo kaka dang' awach ni ang'e kizungu kata Kiswahili. But ang'e gi ang'eya. Maramogi ni okonyi But kabisa. koro yeah. Ramogi is part of us. So when when it comes to koro music, koro awer gi dholuo. Awinjo ni kawer gi dholuo, kawer gi dholuo awinjo kawer masawa opogore gi ng'ato mm moro amora. Then miya advantage achung' ki an owuon ok inyal compare gi jathum moro amora. Be isebedo ponono gi PM kata sigu moro amora gi jothum mamoko ma ponono tugo thumbe moko gi dhok mamoko kata ginene e yo machalo nade? Bende oserwaki e industry kanyo e yo moro makare ka itugo thum ma unique mar Afrobenga ni? Gima ang'eyo gimoro kachakore kama ok oyot mondo mi omaki. To kuom ng'uono mar Nyasaye Afrobenga kawuono ochopo kaendi. Ok en gima yot mondo mi achak gine piny mangima ng'at mokwongo. Koro aonge gi piem, maybe ng'ama nigi piem koda an ok anyal piem gi ng'ato nikech ane oharona. Ane line na. Yeah. Iwacho ni e piny mangima. Koro Awiko wanyalo wacho ka gi chir ni Awiko e jathum mokwongo e piny mangima chako Afrobenga. E piny mangima. E piny mangima. Ok Kenya, ok Nyanza, e piny mangima. E piny mangima. Kaka ni Lucky Dube, kaka nokel hip hop, kaka nokel reggae. Yeah. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang', mani koro isewinjo. Koro akia nang'o, waloso mana matin. Omiwa mana thum machielo ni mane modhi bedo kacha kowero. Ka waduogo, mbaka pod dhi nyime. Wantiere kae kod jathum miluongo ni Awiko. Okona ni thum mane manyalo bedo kanyo ni biro sani ka wanyalo yude kanyo achiel kachiel mondo kata ka wachako, ang' waduogo bende ka mondo miwa akapela. Ka wadhi nyime, ka thuolo ang' oyienwa, ang' watieki. Ka wang'ade diere bende ang'e ni penj mar KCSE bende motimowa kamano, koro wantiere kar kae. Wanyalo mana winjo. Machielo nyalo bedo mane? An gi thum mang'eny, ngani an gi Nyalego, an gi Apondi, but for now an gi Happy Birthday. Happy Birthday. Happy Birthday manze. Aya, koro Happy Birthday ma koro wawinja ne sani koro. Champion Studios. It's a week, as you know. Japero ndiso nanga matata. Okuro no chwoya nono. Ebudho kiko dhano chwado karata. Kawuono na bila ng'owa. Osiepa eri pile makata nojadha. Jobilo nonega nono. Kawuono koto donja kere keke mochacha. Gima kinto nonwang'a oko. Leo ni siku yako uko ready. Songa karibu tukakate keki. Dance kidogo ukiringa ringa. Hizo baraka wezidi chukua. Tupige picha weka Insta, Twitter ni kama sikukuu tutakompea. Hakuna sipa vile tokuedete. Wayang'onya kadhiang' madibo. Awuone mano nyuoliga. Happy birthday to you. Kata keki waeriga. Happy birthday to you. Awuone mano nyuoliga. Happy birthday to you. Kata keki waeriga. Happy birthday to you. nyapala donge chieng' nawuotho alanda donganyiso to kare kinda piny ang'o Nyasaye malamo nogwedha ibendo gwedhnai kinda piny ang'o chieng' idaga ming'a donga kwayo ni jejeje oh, oh, eh. Leo ni siku yako uko ready songa karibu tukakate keki dance kidogo ukiringa ringa hizo baraka wezidi chukua tupige picha weka insta twitter ni kama sikukuu tutakompea hey, hakuna sipa vile tokuedete wayang'o nyaka dhiang' madibo awuone mano nyuoliga happy birthday to you kata keki waheriga happy birthday to you awuone mano nyuoliga happy birthday to you kata keki waheriga happy birthday to you leo ni siku yako uko ready songa karibu tukakate keki dance kidogo ukiringa ringa hizo baraka wezidi chukua tupige picha weka insta twitter ni kama sikukuu tutakompea hey, hakuna sipa vile tokuedete wayang'o nyaka dhiang' madibo awuone mano nyuoliga happy birthday to you kata keki waheriga happy birthday to you awuone mano nyuoliga happy birthday to you kata keki waheriga happy birthday to you awuone mano nyuoliga happy birthday to you kata keki waheriga happy birthday to you awuone mano nyuoliga happy birthday to you kata keki waheriga happy birthday to you yeah. Hey, hey, nyakwara Ramogi Ojwang' mano ati mana kolabo gi Awiko mana kama wantiere kar kae ote mero mana donjo kaka koro happy birthday ni inspiration oa kanye mano bende kuno mana kinde masani Liz Nyang'ande wacho ni hi Ramogi TV show iko lit Liz kane wakawuok Murang'a Okeyo Kizito wacho kanyo ni mit Alan Ouko Maramula Kabondo asedonjo kaka sa indicate kendo awinjo wacho ni giminwa Nyalego kod nyathi nyithi Ouko te erokamano ahinya Otis Nyakwar Nyawade kan sindo mwalo Ramogi TV ler mosna Wiko be onyalo choga aya ang' okonwa kanyo chogo ga jinade Lewis Wuoda Wasiboda be nitie ka wacho ni thum be mit gokinyi yawa so powerful Sara Senga Nyakwar Odongo ni kodwa ka Dorin Odipo bende wacho ni nitiere chenro Felix Oduor mit aduwa oneno ka en Homa Bay Nyakwar Ramogi Jwang' med oro ote kono ni neno wayo machalo nade to intiere kanye gi ng'awa Awiko Baba. safar mar wer mari mana e yo machuok nochako nade mochopo kama intiere ka sani safar mar abor ok wanya tieko kawuono Ok inyal kete machuok. Ok wanya tieko kawuono kata ndalo adek ok wanya tieko en story ma en sigana mabor but agone Nyasaye erokamano gi ma fans mopokea mopokea kaka gidhira kaka gimedo bedo gimedo supporter but en but tedo chapat aparo ni mano story ma kwachako the day will not end kapok chapat itedo ere mane kama ne idake yola kisama kaka koso kure? Hapana. Lakisama kidogo nilikuwa nimeomoka omoka bro. Atedo chapat kiambio slums kwa niende ot mar siling 300 aduga tede Kariobangi kendo hapo hivyo landmark koro mana tedo ni chula ok ni na ok ni nondika Ne- ne noandi, noke noandi. noke noanda ne chula siling 100 koro wach thum naketo tenge nikech gini be okawa time kadonjo saa 11 awuok saa 2 otieno koro ing'e ni ok inyal train kaso na an ja mpira koro awe mpira awera gi thum for 5 good years then bang' kanyo ero I came back to music yeah. E kindegi duto ka inyalo rango thum chudo inyalo wacho adier ni thum chudo oganda machake onego bed ni make motegno koso Thum gi jothumbe machako kata jothum mantiere gimonego bed ni ji ng'eyo ni e Kenya wa ka kwanza sana sana mondo mi ji omakre kabisa ok ogima yot koro an adhire gi ayo mar Nyasaye gi ji matin ma Nyasaye omiya but onego bed ni wamakore mabor nikech gimoro aina ni ni Afro Benga en gimoro ma be ji mang'eny be ok ong'eye malong'o koro kikele it ji koro mondo mi ji pokea wach ni wayie be ok yot but achiel kachiel kuom jok moseng'eyo osedhire moromo but wabro chopo kuma bor koro thum an gi ohanda makando matimo an gi Awiko Clads an gi biashara matimo koro kata poni thum miya matin matin ondong'ona but tija pod pidha mano brand mari kaka Wiko bende koro osekonyi oganda moko nyalo biro kata nyiepo nikech ng'ama biro nyiepo kuome ng'ama osewinjo thumbege waseneno tijege oko kanyo yeah. Koro ma gima nachako timo kapok achako timo thum kendo. Ichake karang'o kama? Achake time gimoro 2014 Kariobangi. Koro en ema osebedo ko support music. An aonge ga management, aonge label, aonge sponsor, aonge ng'ata ng'ata manyalo wacho ni koro ingest pesa ne kuoma. Koro e gina awacho kara ni ma fans kama untiere oko kanyo kik umiwa pressure ahinya. E wadwa thum, wadwa thum after thum. Thum en pesa. E watime gi pesa mang'eny kasto bok okel returns ne in the next month kaka ji pare. Yeah. Koro ka idwaro e thuolo gi duto oganda moko nyalo wacho ni ero koro gidwa invest kuomi kaka Awiko. In open mondo mi discussions kata twak ma kamagi chak bedo go e kinde ma intiere sani? Very very open. An open chakre nyaka nachaki. But aparo ni kuom ng'uono mar Nyasaye gin an ka. Kasebedo kama maonge ng'ama konya malich ruok to an ka achopo ka dong Nyasaye ng'ongo. Koro I'm very open, namba na nitiere mar business abiro miyogi baadaye. Ji mondo onego bed supporter. Yeah. E kinde gi duto bende wantiere kae, wacho ni mano okang' moro makare ahinya. Kitiyo gi brand mari e yo moro makare mondo mi wadongre. Sa oseromo kacha sa 2 gi dakika 54. Wadwa ni watieki kendo ka watieko wadwa keto kacha thum ma ang' ihero, thum ma ang' idwa tieko godo. Akia ni thum mane mantie ka ang' watieko godo, ka ang' wawuok, ang' wadhi achiel kachiel bende nyaka nek mondo warangi gik mantiere kar kacha achiel kachiel. Ka sani wanyalo dhi nyime koso wanyalo chomo kanye? Nitie thum machielo? Aya, ikona kanyo ni koro sani bende wang'uko mana chenro ni kama entiere ka sani mondo mi wadhi ir Judith Omondi. Judith Omondi nitie achiel kachiel kodwa ka entiere ke mano log tich no mar NEC ma bende kama entie kacha wature kode achiel kachiel. Kata kamano Awiko wago erokamano nimar ang' waduogo mondo mi wawinj thum ka wadhi nyime. Erokamano kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Chenro moro pod biro chopo nyakwa Ramogi Jwang' ka wantiere kodi kae en moro pile ka pile mar bedo kodi sani. Judith Omondi, ji osechopo kanyo, ji osemetho, ji osechiemo, koso ji osetimo gik machalo nade? Ageno duoko biro kawuono, oganda nigi paro mopogore opogore, to nyaka sani duoko chenro mag gole osechopo kanye? Judith Omondi. Erokamano Cleophas, awinji maber ka an oko mar Mtihani House buore Nairobi kae, kuma bende kineno mana toka kae nitiere jofwambo ma bende koro oikore kae gi masinde gi mopogore opogore mag keyo weche, kendo giikore kendo gin gi geno bende ni jatend migawo mar somo kinde machuok koya sani nyalo donjo mondo mi to ogol duoko mag penj mag klas 12 manorumo higa mokalo. Par ma bende Cleophas ni higa mokalo penjgi ne ochakore ayanga tarik 21 mar dwe mar 11 to gikone ne girumo tarik 23 mar dwe mar 12. Jopuonjre duto mane otimo penjgi mag klas 12 Cleophas ne gin 8,804 263, kata bende kanyalo wacho gi dho ngere ne gin 884,263. Mago duto gin jopuonjre mane otimo penj mar klas 12 ma bende asewacho kanyo ni ne ochakore tarik 21 mar dwe mar 11 to rumo tarik 23 mar dwe mar 12. E kinde mane itimo penj gi Cleophas mathoth wanyalo wacho ni ne owuok ka kod kacha e skunde mopogore opogore mag mane itime penj mag klas 12 kata mag KCSE. E kaunti ma Kisii kocha bende nwaneno ka lipot nowuok ma bende ne ondhi manyalo romo ji 6 ma bende ne dhi ataro kuom chike mag penj kanyo bende ne oriwo jal manochung' ne penj e skul moro e kaunti ma Kisii ma bende ne otergi e nyim doho kaluwore gi dhi ataro kod chike mag penj. Bende kwang'iyo dada jatatije e duol matayo penj kata mana NEC mano David Jengere bende ne oyudo jopuonjre moko mane bende tiyo gi simbe mag ong'we yamo e kinde mane penj dhi mbele. Mago ne gin jopuonjre ma bende odak piny Kenya kata ok gin jo Kenya. Miyo kwacho ni kapok ne penj orumo mathoth manotimore kendo bende wanyalo wacho ni ne gikadhie kum kata bende ne ochwalgi e nyim doho mondo mi giduok penjo e wi gimomiyo ne gidhi ataro mag chike mag penj. Nono mag penj gi Cleophas ne ochakore ayanga tarik 2 mar dweni kendo kawuono wanyalo wacho ni en manyalo romo jumbe 3 makoro to bende wageno ni penjgi dhi gol duokogi. E kinde nono mag penjgi bende Cleophas kwanyalo paro mana wanyalo wacho ni en juma achiel mokadho tungni moko nowuokie kar nono penj ma St Francis Mangu Girls kuma bende jopuonj moko mane nono penj mano mar somo mar Kristo kata mana CRE ne nigi ng'ur moko mar ni ne ok gibed ne ok migi thuolo mar nono penjgo ka gin thuolo kata anyalo wacho ni ok gibed treated fairly. Ka bende omenda mane ichulogi ne ok gin omenda mane gi romre gi mane ichulo jowetegi. Miyo ng'ur nowuok kata kana bende ne gibuogo ni penjgi nyalo bedo ni duokogi ok nyal wuok piyo kaka ne bende igeno ni gibiro wuok piyo. Kata kamano wan kae wache mane otimore Mangu Girls nokwe kendo wayudo ni Nono nodhi mbele ka bende odiochieng' ma kawuono nyalo geno ni penjgi idhi gol duokogi kata bed ni dangni machal koda kamago nobede. Cleophas bende par king'eyo ni sani ma en KCSE migolo manyalo wacho ni en fifth last, wanyalo wacho ni en mar auchiel mogik migolo ka bende kogik higa mar 2028. Penj duoko mar penj mar KCSE mogik ibiro gol ka bende piny Kenya koro wuok ayanga kowuok e somo mar 844 kadonje lai manyien mar somo mar CBC. Magi gin okenge makare ma bende biro neno ni jopuonjre mag 844 odonjo mar tieko kendo yawo ayanga ne jopuonjre mag CBC. Cleophas, higa mokalo ka nwaneno penj mane otim higa mokalo, ne nitiere wach ni cases mane bende ne gin mane odhi ataro mar chik mar penj manyalo romo 441. Higani bende warito neno to gin cases adi bende kaluwore gi gik masewacho chien kanyo manotimore e county ma Kisii, manotimore Dadaab. Higani bende nitie okang' mwagoyo, bende nitie jogo mawacho ni ok odhi ataro mar penj mitimo e pacho kae kata mana KCSE. Par ni bende kinde mokalo ka nyicha watimo penj mar KCSE ni mano ma en jokanyo mag somo nyicha wacho ni paro nitie ni bende wach mar kano otese mag penj e container achiel kendo kigologi okinyi kiterogi e klese nyalo rumo e kinde mabiro. To ma bende Cleophas wacho ni nyalo mana nyalore kopo ni jokanyo mag sekta ni mar somo obedo joratiro kaluwore kod penj mitimo pacho kaeki. Miyo odiochieng' ma kawuono bende pod waketo wengewa to ane ni kata bende king'iyo gi penj mane otim higa mokalo kopogore gi kalo mar jopuonjre, gin cases adi ma bende biro mar jogo manodhi ataro mar penj. To bende piny Kenya kata mana sekta mar somo go okang' kaluwore gi weche mag kuo penj kata mana dhi ataro mar weche mag penj mitimo e pacho ka. Mak mana ni Cleophas sani aneno ka en mana dakika achiel to rom saa 3. Nowinjo bed ni chenro ni chakore saa 2. Pod wan gi geno jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nyaka sani pod nitie kar jot mar jatend piny Kenya mano William Ruto. Kendo mana dakika machuok koya ka ang' nowach ni to kodonjo ka pod ang' nwa tudre kod nyakwar Ramogi Ajwang' to wakone ni osedonjo to weche moko dhi nade. Ang'e ni achiel kachiel ang' nukel chenro ni mondo nyikwa Ramogi Ajwang' one ni to en ang'o madhi mbele Mtihani House ka Bore Nairobi. Cleophas. Agoni erokamano ahinya mano Judith Omondi ka owuok achiel kachiel. Mano Mtihani House Bure Nairobi ka mondo mi duoko mag penj mag KCSE koro ka ang' ochako. Judith Omondi ang' waduogo iri. Aneno ka jokata okalo toki kanyo. Ang'e ni ka ang' utieko ang' udonjo iye kanyo. Kata nyaka sani be nitie jodito moko amoka riwruoge mag jopuonje ma osechopo kanyo mondo mi oyuore nyasi ma kama mana mapiyo mondo aweyi ka utimo ikruoku kanyo. Cleophas in kare, nyaka sani nitie jotelo mopogore opogore mag skunde madongo. Mana sama natimo mana twak kod nyakwar Ramogi Ajwang' toke ka nineno ka principal mano ma Machakos Girls bende ne odonjo ka. Mokwongo bende jotelo madongo mag jopuonje mag skunde mopogore opogore e pacho ka noseriwore ka mar bende mi gibed joneno e duoko migolo odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod jotelo madongo mag skunde, riwruoge mopogore opogore mag jopuonje bende jotelo mag gi osechako molie kae. Mano en mana ranyisi ni ochiegni kendo mbele jatend migawo mar somo nyalo donjo sa asaya kowuok sani. Aya, kaw thuolo iywe matin iyud gimoro icham ibil ka irito duoko ma kamano. Ka en gimoro midolo kumbo dole sani nimar ibedo chieng' mar aboro ahinya kodwa nyakwar Ramogi Ajwang' mano Judith Omondi ka wantiere kar kanyo. Duoko mar penjgo mag KCSE dhi nyime. Nang'uko chenro moro kae mar thum kane wadhi go nyime ng'eyo jothumbewa ema koro wantiere go sani. Ka ang' waduogo wadhi nyime kod chenro ma kama. Awiko pod wantiere go ka. Awiko nitiere Nyamwalo, nitiere Alo, nitiere Apondi mantiere diere ka. Ging'eny. Mane mida duoko go sani ka? Abo tieko galo. Ire galo. Koro tieko galo. Aya, koro watieko koro gi Alo. Ka watieko to wadonjo e chenro machielo koro. Yes. Aya, erokamano ahinya. Koro Alo ni miwa kapela mar Alo ka wadonjo to koro wadonji, wadonjo adonja koro ka waaga koro. Ine mikona kaka ketoga. Ine mikona kaka ketoga. Sama nwang'a golo ne nyathi jomoko. Kik idew moko. Josema winjo semi jogo goyo kwano moyo ma gidwaro simondo to ine simo nyaka ono ine ng'a. Nekakonyono mama yo. Nyathina dwana banyolo. Ene dichol mapuyo mama yo. Ine mimona nindalo. Nekakonyono mama yo. Nyathina dwana banyolo. Ene dichol mapuyo mama yo. Ine mikona kaka kituka. Sama nwang'a golo ne nyathi jomoko. Kik idew moko. Sema winjo semi jogo goyo kwano moyo ma gidwaro simondo to. Ine simo nyaka ono January December. Ubede baka poko weaga kenda. You're my own agenda. Odonje wiye chalo afro benga. From January to ga dadi Kanyocho neno picha nino paro ne mami Si alilia o bonjo toyo janabi Oh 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 eh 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 Pao sube Idwaro kaya Gimanyo taya na nyasacha dongo taya So good Gimeda pilo mama Kinwango pesa ni Sanda wiko fwenye January December Ubede baka poko wea gakenda. Eh, you are my own agenda. Odonje wiye chalo afro benga. Oh. From January December. Oh, oh, ah, yeah. You be my own agenda. Nyako gaber ma yeah. Jaber alo, neka konyono mama yo. Nyathina dwana banyolo. Ene dichol mapuyo mama yo. Ine mi mona ninda lo. Neka konyono mama yo. Nyathina dwana banyolo. Ene dichol mapuyo mama yo. Jaber alo, neka konyono mama yo. Jaber alo. Alo. Bino kaka nyono alo. Mama yo. Bune no dan kaga awiko alo. To koro en mana mama yo. Koro ni iwacho ni mae mwiki. To kata kamano nitie mar Nyako Soko, nitiere machielo bende mar Apondi. Ai kono wakanyo ni kama gintiere kaka ni en mane e kinde gi duto. Alone inspiration oa kanye wende gi igolo kanye ni ndoga ileko kosikelo ni ga lek moko to koso ngato konyi ndiko. En gweth. Ano gibiro biro e fweny. Ochala chala gimo obira bira no ka lek thum obira bira thum bira bira kanya wuotho kata kanindo kata katimo gimoro amora. Koro akawo ga serious kobiro takete piny tabedo ko kaso bok atho ndiko ok an jathum mathoro athora ndiko anytime. Yeah. Koro inspiration iyudo ka giwuok mopogore kaka happy birthday ji inyuolo daily kaso iyudo ka jirani iyudo ka kumidake bash gore mar birthday daily. You see? Koro inspiration alafu fans ga mang'eny nochako nyisa ni mondo giorona picha mondo mi atag gi ka gin gi birthday. Then nikaona tu ni wafanye ngoma timnegi thum dichiel. Ging'ad go kek kaso giorna gi video, you see? Sabu ma simple. Ah, nyakora moga jwang. Imbe teme wero gimoro, inya poko luongi e birthday moro ka, party moro ka ichopo. Imor, ibedo gi mor e kinde gi duto kama intiere. Ma en Awiko, wantiere kode ka. Awiko, iyudi kanye mbui kapok wadonjo e thum mogik ma koro wawuok go e stage, iyudi kanye mbui, YouTube mari, otime nyabedo magi kuom joneno magi kendo johera magi. E mbui kumoro amora iyudo ga Awiko, A-W-I-C-K-O, Awiko, wuod Nyapala. Sani Awiko ng'eny. Koro many Awiko wuod Nyapala. Awiko wuod Nyapala, kuonde duto kanye midhi yudie? Kuonde duto en Awiko, lakini YouTube en Awiko wuod Nyapala. Awiko wuod Nyapala e YouTube. Nyakora mag jwang' koro chop kacha mondo mi subscribe. Koro thum mabiro bang' ma. Koro wantiere kod Apondi, koro watieko. Awiko, erokamano Nyasaye kopango chieng' machielo wabiro yudo thuolo kendo mondo mi waduog ka kigolo project manyien ikele Ramogi TV ka, wan gi DJ Vic, wan gi DJ Kolo. Gidhi tugo thumbe machalo kama iketo gi mana Ramogi TV kar ka. Ago erokamano kapok atieko. Amoso joge na mafans ga te duto malaki sama 11:25 Kariobangi Homa Bay gi ji tuo ji duto te worldwide ma support Afrobenga meduru support Nyasaye ogwedhu manze. Aya nyakor mogo jwang' mane Awiko kama wantiere kar ka thum machielo mabiro wayud mane Nyako Soko koso Apondi. Apondi. Apondi ero koro wawinja ne Apondi sani mabiro ne achiel kachiel. An ata e chenro ne mar ng'eyo jothumbewa e diere kanyo wakelo KCSE pod wang' wakele nyinga Cleophas Oluoch. Koro Apondi miwa kapela mar Apondi kaeto wadonj mana iye kanyo koro. Gino osekawo pacha nyocha yudo nyako manyanga. Nyako nyagungo pod ayoro kenda Nyako manyanga. Umosedogo kitachinga para sego kanyada. Apondi gimimia samaunga kwa ikanakana. Ritanya katugi jogi biro loki kananga mama. Apondi gimimia samaunga kwa ikanakana mama. Ritanya katugi jogi biro loki kananga mama. Ino kongorega tipa, kongorega suksa gino kongorega ruda. Bula, kongorega toya gino kongorega wangabe. Negi wakisema about you. Miaka zimepita saini tatu konge kone jogi lara kama tatu. I just wanna see you when you say good morning. No dental formula the way you smiling. Macho kama nade sijataja body. Coca-Cola chupa nitalipa kodi. Baby wendo perambulator, wendo perambulator. Ha wengine wako makalculator, sao bado makalculator. Yani baby wendo perambulator, wendo perambulator. Ha wengine wako makalculator, sao bado makalculator. Ino kongorega tipa, kongorege sosa gino, kongorega ruda. Chana yude kanye gino, kongorega bula, kongorega tika gino, kongorega wangabe. Gino kongorega tipa, kongorege sosa gino, kongorega ruda. Chana yude kanye gino, kongorega bula, kongorega tika gino, kongorega wangabe. Abundi situnya wowo, imanyo chimea mama, inoka opacha lele. Anakondi situnya wowo, imanyo chimea mama, chakimela kendo baby. Abundi situnya wowo, imanyo chimea mama, inoka opacha lele. Anakondi situnya wowo, imanyo chimea mama, chakimela kendo baby. Finally, it's time to go back to school the way it should be with the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles. Reward points kama kawa. Naivas Back to Kawa saves you money kama kawaida. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. I love Viusasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. Viusasa. Successful, popular, lovable. Three, two, Ngeso ka ngeso chakre saa 3 okinyi en seche mag romo mar nyithindo. Wayudo weche mamoro nyithindo kaka talanta, Tuko full tap, kimaso. Kitendawili, Sitendawili koda lunga. Wasase. To chenro ok nyal bedo chenro kaonge sigana, Ganwa sigani mamitna. chuo gik moko kod tedo. Tudru kodwa ngeso ka ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos. kod Ann Sally Kosgei Odhiambo kata kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Ma en chenro mar Usiku Sako wachwaro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore omakore. Inyalo yudowa e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @RamogiTV #RamogiNight. Indube idalawa, kanyasoro dalawa. Indube idalawa, Kanyasoro dalawa. Mit mar atari wawacho ni mit asali. Pek meli. Watiyo matek jokanyana, Nyandwat nyaka milambo. Luonga ni DJ Kolo Local Instrumental. Wan ema wantie. Luonga ni Ninja the Entertainer to ma. Ma en Ramogi Night. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ngima iye okikore. Samoro rieny, Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamorowa. ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Jogo mane iyiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera, hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Bayebisaki bango biso bakolo mosuma bango bayokaki te. Yuda Matingu. Baleli benda bango. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani in ioro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani, duondgi ni oseyudi. E lony kod lai mopogore opogore kaka siasa, Monego watim en empowering the women. somo, Education mag nyithindo timore okang' machalo nade? ohala, Ohala mag joma mine, wang'eyo ni mine nigi ting' matek kande ohala mag small and medium enterprises. thieth Weche mag tuoche, nyaka watim capacity building wa network gi jo health department. to kod mamoko. Jaelieta kelo ni duolgi chieng' ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar Mine Wacho. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi sita kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakora Ajwang'a gi sani wadonjo e kidieny mar mbaka oromo okinyi ma kawuono chenro ma bende wabedo godo mokwongo wachako wamiyi chal mar fwambo weche mopogore opogore ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono ka bende odiochieng' ma kawuono wach maduong' ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono Nyakora Ajwang' otudore kod duoko mag penj mag KCP, KCSE mano mar higa mar 2022 ka nyaka sani jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nokwongo dhi e kar jot mar jatend piny William Ruto mar mondo mi oterne duoko makamago kama bang'e gi sani wach ma bende donjonwa gi sani en ni koro osechopo Mtihani House kama bende odiochieng' ma kawuono obiro bedo ka ogolo ayanga duoko mag penj makamano mana kaka inyalo neno Nyakwar Ramogi Ajwang' e wang' jowi mari kanyo chenro oseiki e yo makare mano motelo ne lando ayanga duoko mag penj mag KCSE mano mar higa mar 2022. Jofwambo magwa bende obedo kacha akicha kaluwore ni e kinde ma chenro ma kamano biro chakore achiel kachiel wabiro dhi kuro mar mondo mi wanyisi kata wakelni chenro ma kama odiochieng' ma kawuono. Ang'eyo ni jopuonjrego duto ma bende notimo penj mar KCSE gi sani wanyalo mana kwayou mar mondo mi ubed kod horuok e kinde ma bende jatend piny mano jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu biro bedo ka lando duoko makamago. Par ni jopuonjre mago mohewo 800,000 notimo penj mar KCSE mano mar higa mar 2022. Jopuonjre makamago e kind jopuonjrego jopuonjre manyiri ne gin jopuonjre madirom kanyo 420,845 ka jopuonjrego ma yawuoyi ma bende notimo penj mar KCSE mar higa mar 2022 ne gin 405,962. Jopuonjrego duto manotimo penj e centers mopogore opogore e counties duto 47 ma pacho ka odiochieng' ma kawuono biro yudo duoko margi achiel kachiel tok ka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oselando duoko makamago. Ka bende ang'eyo ni e kinde ma bende obiro bedo kolando duoko makamago obiro chiwo namba machuok ma bende inyalo oro kacha iketo kanyo index namba mar nyathini mar mondo mi iyud duoko makamago achiel kachiel kokalo kata kokalo e simu mari. Ka bende duoko makamago ibiro mi jopuonjre kata jotend skunde mopogore opogore ma bende biro chopo kacha. Par ni mana kaka inyalo neno e wang' jowi mari kanyo Nyakwar Ramogi Ajwang', mano e kaka chenro dhi nyime. Chenro mar duoko mar lando ayanga duoko mag penj mag KCSE mano biro timore Mtihani House mano buore Nairobi. Nyaka sani koro jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu sa asaya kowuok sani igeno ni biro lando ayanga duoko makamago. Kaka janyuol ka nyathini oyudo grade moro amora ne ni irwako duoko makamago e yo makare kaluwore ni mano e duoko ma nyathini oyudo. Gi sani ber kiketo nyathini machiegni mar mondo mi koyudo grade marach kata oyudo grade maber ng'e ni mano e duoko mare. Kik wakwed nyathi moro amora ma po nono nyalo bedo ni ok otimo maber. Par ni jofwambo magwa ma bende nitiere kor gwenge mopogore opogore mpacho kae, obed e kaunti ma Kisumu, kaunti ma Mombasa, kaunti ma Migori, kaunti ma Homa Bay. Sani wabiro chwalo nyaka badwa wadhi nyaka e counties mopogore opogore mar keloni kaka chal biro bedo e skunde mopogore opogore tok ka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oselando duoko makamago. Wasebedo kwaneno ka e kinde mokalo chien, e kinde milando duoko mag penj mag KCPE kata mano mar KCSE, to jatend migawo mar somo jathoro wacho ayanga japuonjre ma bende olocho kata otimo maber moloyo jowetegi e penj mamoko. Ne waneno kanyo ka Ezekiel Machogu kanolando duoko mag KCPE, ok nowacho nying japuonjre ma bende noyudo marks mang'eny moloyo jowetege. Kata kamano we warit ane wane ni to e duoko mag penjni mag KCSE bende obiro lando ayanga japuonjre motimo maber moloyo jowetege to owuok e skul mane, koso obiro mana timo gino ma bende notimo e kinde mag lando penj mag KCPE. Kata kamano jafwambo marwa Judith Omondi ogoyo tach Mtihani House kendo wabiro bedo ka watudore kode kinde ka kinde mar mondo mi onyiswa chal mar wacha kaka weche timore kacha. Bende obiro nyisowa ni chal mar arita biro bedo kachalo nade e kinde ma bende wadhi mbele kod chenro mar odiochieng' ma kawuono. Par ni kotudore kod duoko mar KCSE mar higa mar 2022 bende ma wabobedo godo e twak kata biro bedo twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Kwadhi e weche mamoko ma bende waluonu kopogore kod duoko mag penj mag KCSE. Wach machielo ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende inyalo bedo kod geno ni biro yudo kata ibiro neno e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono en mano kotudore kod omenda ma bende onego bed ni ipogo ne bad migawo ma bende ochung' ne doho e pacho kae. Mano en mano mar Judicial Service Commission budget. Ka nyaka sani ikruoge ma koni kod kocha itimo mar mondo mi one omenda ma bende ibiro mi bad migawo mar doho, mano judiciary, mano mar hik omenda mar 2023 2024. Par ni chenro ma kamano odiochieng' ma kawuono biro timore mano e kar romo maduong' mar KICC mano bore Nairobi kae, mar pango okenge makare mar neno kaka inyalo los budget kata omenda ma bende ibiro pog ne bad migawo ma bende ochung' ne doho e pacho kae kata Judicial Service Commission. Chenro ma kamano bende wabiro luonu achiel kachiel nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi wang'isi ni ikruoge nyaka sani oseket e yo machalo nade. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono, gino ma bende biro timore e pacho kae, mano en Law Society of Kenya. Odiochieng' ma kawuono gichano mar bago ng'anyo mamuol kata wuoth mamuol. Kod kaluwore ni odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gipangore mos mos, mano e pangruok mamuol kata ng'anyo mamuol ma bende otis kanyo nying mar Ardhi Sasa Ardhi Tasa, ka bende gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel nyaka Ardhi House kama bende nitiere mano apise mag migawono ma bende ochung' ne lo e pacho kae. Ka bende wuoth ma kamano biro chakore ayanga e doho maduong' mogik e pacho kae, mano Supreme Court of Kenya, kochakore ayanga kar saa 4 mar okinyi ma kawuono, kendo gibiro mol achiel kachiel ka gidhi kata nyaka City Hall, gibiro kado kanyo Kenyatta Avenue, kaeto bende gibiro tiyo kanyo kod apayano mar Milimani Road ka gidhi achiel kachiel nyaka e apisego mag migawo ma bende ochung' ne wechego mag lo e pacho kae. Par ni chenro ma kama en mana wuoth mamuol, ok en mano ma ponono nyalo kelo tungni moro amora. Giwuotho awuotha mamuol ka ponono gidwaro mar mondo mi migawo mar wuoth ochop dwaro margi ahinya ahinya, to kotudore kod achiedh nade mopogore opogore ma bende jo Kenya osebedo ka kale ahinya ahinya kotudore kod chenrono mar Ardhi Sasa. Kaluwore ni migawo mar lope e pacho kae nokelo ayanga wach tiyo kod lony manyasani kata mano midendo kanyo ni digitization, mano mar wechego motudore kod lo. To nyaka sani riwruok mar okinde ma pacho kae giwacho ni ne gichwalo kata ne gisumo paro mopogore opogore ne migawo mar lo mar mondo mi oket yot mar mondo mi jopiny one ni oyudo services makare, to nyaka sani pok okete tim dwaro moro amora ma bende ne gichwalo ne migawo mar lo e pacho kae. Mano emomiyo riwruok mar okinde odiochieng' ma kawuono biro bedo ka wuotho achiel kachiel kowuok e apise mag gi mayudore e kor gwenge duto ma pacho kae, mano e kor gwenge 8 mayudore e pacho kae, ka bende jotelo mag LSK mayudore e counties mopogore opogore bende onyis ni obi one kaka ginyalo tayo chenro ma kamago mag wuotho mamuol ka gidwaro ni koro migawo mar lope ochop dwarogi kaluwore kod achiedh nade ma bende ji osebedo ka kale ahinya ahinya kotudore kod wechego mag lope. Nyakwar Ramogi Ajwang', mago kaachiel kod weche mamoko mathoth pod waluonu machiegni. Kata kamano, gima duong' ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono mano tudore kod duoko mag penj mag KCSE mar higa mar 2022. Asenyisi kacha ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu sasa ya kochakore sani nyalo biro ayanga mar mondo mi oland duoko makamago. Wabed akicha mar kelo ni chenro makamano achiel kachiel kamoro amora ma intiere. Omiyo imedo mana kete e wang' jowi mar Ramogi TV mar mondo mi iwinj kaka chenro chal. Iwinj ane ni gin jopuonjre adi motimo maber. Wantiere kod jogo ma ponono biro yudo marks mar A, mago mabiro yudo A minus, mago mabiro yudo B, nitiere nyaka mago ma ponono ok bi timo maber ahinya, gibiro yudo duoko margi achiel kachiel. To mana kaka wasewacho, in kaka japuonjre ma bende notimo penj makamago, bed abeda kod chuny mar horuok kaluwore ni duoko miyudo mano e mari, to ngima ok bi rumo gi kanyo. Pod inyalo bedo kod ngima makare. Pod inyalo manyo gino minyalo timo manyalo miyo ngimani ma mbele bedo e yo makare. Jonyuol bende kik se nyathi moro amora ma ponono ok bi timo maber e penj mag KCSE ma bende ibiro land ayanga odiochieng' ma kawuono. Chenro ma kamano wabiro keloni achiel kachiel e kinde ma bende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu biro bedo ka lando duoko mag KCSE mag jopuonjre mahewo 800,000 manotimo penj margi e higa mar 2022. Yiena mar mondo mi akaw yueyo matin mondi eka duog wadhi mbele kod chenro marwa. Kik idhi mabor. Ng'eni mago gin otese mowuok e od doho to wacho ni in kamoro achiel gi thap kikeny maru nosekethre. Ma en chenro mar usiku sako wachwaro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore omakore. Inyalo yudowa e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter at Ramogi TV hashtag Ramogi Night. Kanyasoro dalawa. Inube dalawa, kanyasoro dalawa. Mit mar atari wawacho ni mitasali pek meli. Watiyo matek jokanyana. Nyandwat nyaka milambo. Luonga ni DJ Kolo Local Instrumental wan ema wantie. Luonga ni Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Jatelo manobiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni do ng'at maber kaka kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bokendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Walike harusi, wale walisema tutaachana. Walike harusi wajione, wajione. Wacha Mambo, mimi naitwa King Kaka na niko na nyimbo mpya na yani na kuiweka kama skiza tune, dial star 811 star 278 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote kubwa. E Bwana wangu nitakuimbia. Mano doko pamo. Wangu nitakuimbia. Mano doko miel. Yae. Mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor. En chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana Injili kalo kod Nyarasembo. Roda Nyarkokitmo kokikore gi Jaseme. Ken the DJ kod Wuod Karungu, Jilo Jamwaka. Mayo Injili mit. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monjo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. kendo okawo simbi. Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. Nyakoromo gi jong'o waseduogo kendo wantiere kodi kar kae ka warango chenro mopogore opogore. Chenro mar mbaka oromo koro osechako to odiochieng' ma kawuono wamiyo pek duoko KCSE higa mar 2022. Arwakni machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch kantiere kae kinde moro amora sani wabedo ka watere achiel kachiel mondo mi ibed kod ng'eyo ni gik mage ma osebedo kacha timore mano ka gintiere e mtihani house kama jafwambo marwa Judith Omondi osebedo kacha kogo tacho. Kinyi ma kawuono ute fwambo mopogore opogore dhi yudo thuolo mar kelo ni chenro mar golo duoko mar KCSE higa mar 2022 achiel kachiel. Kamoro amora miyudowa, konwa ni yudowa e yo machalo nade, ote mari, geno mari, mano e duoko madhi bedo kawuok kendo milando odiochieng' ma kawuono en mane? En chieng' tich abich, tarik 20 dwe mar achiel. Penj manochak non higani tarik 2 kanyo koro kadhi nyime ne orumo. Kendo koro odiochieng' ma kawuono duoko nitiere, duoko ni oko. Jodito e sekta mar somo osechopo, wach machopo nyaka sani en ni jatend migawo mar weche mag somo Ezekiel Machogu bende koro osewuok e kar jot mar jatend piny Kenya. En gino madwarore kendo mosetim e kinde mokalo ni jatend migawo moro amora kapok olando duoko, obed mar KCPE, obed mar KCSE, mano klas 8, klas 12, nyaka ochop e kar jot mar jatend piny Kenya mondo mi okone gigo mantie kacha achiel kachiel. Pichni mantiere kanyo kwan moke jwang' jodito e sekta mar somo osechopo kar kanyo. Waneno gi kar kanyo gi jodito bende mantiere e sirkal. Moko orwako abuog rombe, moko bende ok orwako gi. Iwacho ni mask gintiere kacha ka bende Giloso matin ka gipenjore kanyo ni penj to koro dhi bedo e yo machalo nade. Mane podium, mane kama gidhi bedo kanyo ka gigolo duoko odiochieng' ma kawuono. Penj manotim kod jopuonjre maromo kanyo mohewo 800,000 nyaka sani 884,263. Mago jok manotimo penj higa mokalo. Koro odiochieng' ma kawuono wadhi bedo gi mor mar chiwo duoko kata madhi lando duoko machalo kamago ka odiochieng' ma kawuono yawuoyi maromo 405,962 dhi yudo duoko ka nyithindo manyiri maromo 420,845. Ma en kwan mamalo mag nyithindo manyiri madhi bedo ni yudo duoko margi odiochieng' ma kawuono. Giduto kwan mag jopuonjre maromo 884,262 dhi bedo kanyo ka yudo duoko margi odiochieng'ni ma kawuono. Mane kama gintiere kanyo kwara Ramogi Ajwang'. Duoko gi bende dhi land kacha achiel kachiel kod jatend migawo e sekta no mar weche somo mane Ezekiel Machogu madhi bedo kochopo kacha. Maling'ling' ma bende ne wayudo mano ka otenore kod wechego mag penj ma kamae. Wadhi bedo kod rango ni gik mage manotim e higa mokalo. Ponono kane gitimo penj manyalo miyo moko kuom jopuonjre dhi bedo ka ok yud duoko margi, wadhi ng'eyo ni mage mok dhi bedo ka yudo duoko. Ponono ka gintiere to penj bende gitimogi e yo machalo nade. Pichni gi bende biro ni achiel kachiel mane Ramogi TV kama wantiere kar kae. Lendo ma kamano idhi tim mane log tich mar KNEC. KNEC e duolno mochung' ne seto penj kendo rango rang'iny mag penj mitimo e pacho kae. Mano Kenya National Examination Council ma bende dhi bedo kanyo ka okelo twak machalo kamano achiel kachiel. Odhi bedo kanyo kotelne kod jatend migawo mano Ezekiel Machogu. Odiochieng' ma kawuono mano e log tich mar KNEC. Wadhi bedo kanyo ka watudore kod jofwambo magwa achiel kachiel mondo mi wabed kod ng'eyo ni chal mar wach gin mage. Kuom jopuonjre manyiri maromo 420,845 mago manyiri gidhi bedo kanyo ni mage motimo maber moloyo. E kindego duto bende waneno jodito mag sekta mar somo. Ka waneno mana kanyo achiel kachiel, mago pichni mabiro ni kawuok Mtihani House. Ginya bedo jogo mowuok e sekta riwruoge mag jopuonj, mago mag KNUT gi mag KUPPET, jogo mawuok e duolno mar KNEC, jogo mawuok bende migawo mar somo, kaachiel koda mamoko bende mantiere kar kanyo ka girengo kendo girito mondo twak ma kamano ochagi. Nyaka sani nyakwar Ramogi Ajwang', jatend migawo mar weche mag somo Ezekiel Machogu osewuok e kar jot mar jatend piny Kenya kendo osechopo Mtihani House kama odhi bedo kanyo kochiwo lendo machalo kama. Nyakwar Ramogi Ajwang' bende gima wapar bende odiochieng' ma kawuono, lendo gi dhi bedo kamako skunde mopogore opogore. Jofwambo magwa dhi bedo kogo tach e counties mago ma kaluo duto. Ka warango kacha county ma Homa Bay, wadhi bedo kacha ka warango kendo wago tarubin ni sikunde gi otiyo e yo machalo nade. Iwacho ni gitimo penj gi e yo machalo nade. Koro e county ma Homa Bay gidhi bedo kacha ka irango kendo imenyo ahinya ni sikunde mage ma otimo maber ahinya. Sikunde ma bende jofwambo magwa bende dhi bedo kacha ka chope gi thoth kata mana e gweng' kacha gidhi bedo. Jogo man Dudi Girls mantiere wi Obiero, mantiere Oriwo Boys, mantiere Ogande, Ogande Girls, mantiere Mbita High, jogo mantiere Homa Bay High School, jogo mantiere Asumbi Girls bende nitiere kar kanyo. E kaunti ma Migori, kik wiyi wil ni sikunde moko bende nitiere kar kacha ma bende osebedo katimo maber e penj mokalo. Mano moting'o Okanga, Kanyawanga, Nyabisawa Girls, mano nitie St. Pius Uriri. Ka ineno sani mano maloso kanyo, otude mana e yor simu. Mano Oyu, mano Secretary General, mano mar jo KNUT. En bende oseyuoro kar kanyo kaka ne wakoni. Taranganya High School, St. Joseph Rapogi, sikunde mamoko bende e kaunti ma Migori madhi bedo kata ka warango Peils, Kadika, kwarango kar kanyo nitiere Moi Nyabohanse Girls, Moi Suba Girls nitiere Kokuro Secondary, Bishop Linus Okok bende nitiere kar kacha, idhi range ni gitimo e yo machalo nade. Jofwambo e kaunti ma Migori, Jojo madhi bedo kacha ka luwo kendo kelo yo makare. Kaunti ma Siaya ok wawe chien, nimar odiochieng' ma kawuono bende gik mathoth timore e kaunti ma Siaya. Duoko ni jopuonj gi kaachiel koda jopuonjre dhi bedo ka kawogi e yo ma opogore opogore. Koro mano e gimomiyo wadhi bedo kacha ka warango ni Maranda to tiyo otimo nade, St. Mary's Yala to dhi nade, Lwak Girls to dhi nade, Ramba, Chianda, Ng'ia Girls, St. Francis Rang'ala Girls, Ambira Boys, wadhi rango Ukwala High School, Mbaga Girls, Usenge High, gi thoth. Ka warango ma Usenge kata wadhi Barding, kato wadhi Sega Girls, Mbaga Girls bende nitie kacha, gi mathoth mantiere kar kacha. Kata e kaunti ma Kisumu, Jofwambo magwa Millicent Adhiambo dhi bedo kacha kogo tach korang ni Maseno otimo penj e yo machalo nade. Ahero Girls, Achego, Onjiko, Nyabondo, Boys, irango ka Nyakach Girls otime nade. Koru Girls, Kisumu Girls, Kisumu Boys otime e yo machalo nade. Ngere High, Sinyolo, Chulaimbo, gin to gitimo penj e yo machalo nade. Withur Boys, Rai Girls, Chemelil Academy, jogi notimo penj higa mokalo. Penj manotim kar dwe mar apaga, mano dwe mar 11, mano manodhi kanyo nyaka odonjo dwe mar 12 kar kanyo. Chemelil Academy odhi nade. Thur Dibuoro Secondary e gwenge ma Nyakach, gin to gidhi e yo machalo nade. Kisumu Day odhi nade. Otieno Yo, Muhoroni, Miwani, ang' orang kacha ni St. Peters Nanga, kama kiwuok kacha bende idhi rang kacha komachielo Nyamasaria, gitimo penj e yo machalo nade. Nyadina, iwacho ni Nyong'ong'a, gwenge ma Kisumu, udhi nade. E kaunti ma Kisumu, Crispin Otieno dhi bedo kacha karangonwa gik mopogore opogore. Mano moting'o duoko e sikunde mag sekondar mosebedo ka timo maber ahinya e kaunti no, moting'o kacha Kisii High, nitiere Kereri Girls, nitiere Nyabururu Girls, Itibo Girls, ineno kacha Riokindo, ineno kanyo kama entiere kanyo. Kaunti ma Busia bende wadhi go Tarubin, warang ni Butula Boys kacha to odhi nade. Iwacho kacha ni irango St. Paul's Amukura, Mundika Boys gini gin to gin nade. Ka irango kama chielo bende jok mantiere Sigalame gin to gitimo penj ni e yo mane. Okinyi ma kawuono wan gi mor kaka Ramogi TV mondo wakelni magi gin duoko mag KCSE ma bende biro ni e tielo machielo kendo kaka Ramogi TV wakelo ni are ne wadhi e yamo. Watudore kod jolony kendo jopuonj kaachiel koda jonyuol mondo wawinj paro ma opogore opogore. Irito duoko ma kamagi ka intiere kanye? Ineno ka weche nyalo bedo ni bayi ka intiere e ofis mari kacha, kik ibed maluor. Ramogi TV wan ka mondo mi wakoni gigo matimore e gweng', sama gitimore gi kaka gitimore e kindegi duto ma duokogi medo mana donjo. Koro itudri kodwa kacha e mbui. Wang'e maber ni bang' duoko ma kawuono koselandi, wadhi bedo kacha gi thuolo bende mar yawo laindewa mag SMS mondo mi ikonwa ni nyithindo gweng' miaye gia kanye. Iwacho kanyo ni untiere e gweng' mano achiel kachiel ka intiere e kaunti ma Kisumu, Siaya, gwenge mopogore opogore. Ang' ikonwa ni nyathini oyudo marks maromo nade, to in kode gi chenro mane. Line wa mar SMS koro en 23600. Inyalo chako mana oronwa pachi kotenore kod duoko ma bende warito ni dhi wuok odiochieng' ma kawuono. Gimoro amora oselos kendo ni e yo makare, kendo koro sani waneno mana ka welo kosechako donjo. Iwacho ni malo kacha gin jodito madhi bedo jogo mawuok e apisno mar KNEC. Gidhi bedo kacha ka gikelo ni duoko gi achiel kachiel. Duoko ma kamagi bende idhi chiw e boma ma Nairobi kar ka. Gin kodu achiel kachiel ka warango mondo chenro gi bende obi. Nyaka Ramogi Ajwang', gigi ma iyudo sani ma biro kaluwore kod lokruoge mosebed ka itimo e sectors mopogore opogore. Ezekiel Machogu, jatend migawo mag weche somo, dhi kawo thuoloni mar lando duoko mar KCSE manotim higa mokalo e thuolo mokwongo kaka jatend migawo e telo mar Kenya Kwanza. Odhi bedo kodgi maromo nade? Odhi bedo kodgi e thuolo gi duto nyaka ang' orom. Iwacho ni higa manyien pod en kanyo kirango gik mopogore opogore mantiere e konde moko gin mage. Aya, waneno kanyo duoko mar KPSEA nogol nyocha kamachielo, duoko go mag iwacho ni kuonde ma nyithi sikul mag primary nodhiye. Koro osebedo odiochieng' modich ahinya e migawo mar somo, ka bende wadwa ng'eyo ni sikunde mage ma nyithindo manotimo penj mar KCPE dhi riwre kodgi. Mano wanene juma ni chieng' wuok tich nolande. Kaeto chieng' tich ariyo, mano bende nwayudo duokono achiel kachiel kaka ne gibiro. Ka gintiere kar kae bende Nyakwar Ramogi Ajwang' ipenjo kanyo ni duoko ma kawuono ni kosewuok ere kaka onego bed ni ikawe. Wadani mondo mi ine pichni mantiere kar kanyo kang' jotelogo odonjo kendo kang' wan kodgi achiel kachiel ang' wadhi nyime kod twak. Twak ma nokonwa kanyo chal ni kagima kata kok girit wechego mag rito sa gidhi bedo e yo machalo nade. Odiochieng' ma kawuono bende Nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo yudo thuolo mar winjo ni grade machalo nade madhi bedo kacha kadonjo e mbalariany mopogore opogore ma pacho ka. Mano moting'o kwarango higa mokalo jogo manoyudo C plane, mano grade no mar C plane. C plane mage jogo manoyudo thuolo mogik mar donjo e mbalariany. Sani bende ka nitie twak mopogore opogore, jatend piny Kenya osegolo paro mar iwacho ni orang duol machielo manyalo bedo ni chiwo omenda ne nyithi skul kata mbalariany mopogore opogore. Ka iwacho kata ni kipuonjo nyathini e primary odhi e sekondar, chulo mar mbalariany bende ditami. Odhi chalo e yo machalo nade? Kigolo duoko gi odiochieng' ma kawuono, machalo Iwacho ni duoko mag penjgi mag grade mane madhi bedo mogik kata cut off dhi bedo mane odiochieng'ni ma kawuono. Cut off ni koro dhi bedo kacha mano grade ma ka nyathini oyudo to inya bedo gi mor ahinya kiwach ni odhi donjo e mbalariany mopogore opogore. To kata kamano gima nyaka ing'e ni grade moro amora miyudo e sirkal masani nyaka ibedi ka irango ni chenro mag dhi nyime gi somo gin kanye. Nitiere TVET, nitiere colleges mopogore opogore. In gi thuolo mar donjo e colleges gi duto kata ka ponono ok iyudo thuolo mar donjo e mbalariany. Kinde mathoth nyakwar Ramogi Ajwang', inyalo bedo kanyo kiparo kendo iwacho ni nyaka iyud mana grade materi e mbalariany. Bende iseng'eyo ni nitie jogo madhi e mbalariany higni 5 kata higni 6. Higni 4 giwuok oko bende pod gigo mana orak. Gimanyo, iwanyo gigo lam, pok giyudo andika moro makare. Moko bende pok oyudo. Koro odiochieng' ma kawuono, ka iyudo thuolo mar timo kamano, mar yudo duoko mari, ere kaka idhi tiyo kode mondo mi dhi e rang'iny machielo e yor somo. Mano e gimomiyo wantiere kar kae kaluwore kod manifesto mar Kenya Kwanza. Sirkal mar Kenya Kwanza nosingo mano mar neno ni nyithindo duto ma otimo penj moro amora pacho ka odhi nyime kod somo. Mano e gimomiyo ka iwuok e skund primary kidhi e sekondar, otise kacha ni 100% transition. Nyithindo duto motimo penj wuok kaka gintie to gidonjo e skunde mag sekondar. E kamachielo, inya bedo ni iluonge e yo machalo nade? Gigi duto nyalo bedo ka ni biro ni mana achiel kachiel, nimar nyithi sikul motimo penj mar KCSE ok yud thuolo mar donjo e mbalariany gi duto. Ginyalo bedo kar kanyo ka gibiro ni mana e yo mopogore opogore. Ka sani bende wanyalo bedo kanyo ka wawacho ni gionge kendo giwuok kendo girito mondo mi giriwre gi tat somo gwenge mopogore opogore. Nyakwar Ramogi Ajwang', lendo ma kamagi biro ni achiel kachiel. Ka sani pichni mineno kanyo biro ni achiel kachiel kawuok Mtihani House. Mtihani House mane log tich mara duolno mochung' ne rango penj ma pacho ka, mano Kenya National Examination Council, kihero to inyalo luonge ni KNEC, ka entiere kar kacha. Nyaka sani jatend migawo osechopo e log tich, orito mondo mi ogol lendo machalo kamano. Okinyi ma kawuono, lendo no dhi biro ni achiel kachiel. Ka irange kendo ka irito duoko mopogore opogore, wadhi koni kaka lendo ma kamano idhi tim kod jatend migawo mano mar weche somo Ezekiel Machogu. Wantiere kodi ka achiel kachiel, jo kamera wa bende neno kosechopo kanyo, jofwambo wa nitiere kar kacha. Odiochieng' ma kawuono, jogo manotimo penj, nyithi sikul maromo 884,263 dhi yudo duoko margi, ka thothgi gin nyithindo manyiri ma kwan gi romo 420,845, ka nyithindo machuo kwan gi romo 405,962. Okinyi ma kawuono, ere kaka gik mathoth ne otimore kata e higa mokalo? Wantiere kodi ka nyakwar Ramogi Ajwang' mondo mi wakoni ni lendo ma kamagi idhi yudo gi achiel kachiel, kaeto bang'e idhi yudo thuolo mar konowa. Jofwambo wa nitiere kar ka, Sharon Ong'awo, Joyce Oduor. Kata odoko ni gintiere ka gikelo weche manyien, gidhi bedo ka giluwogi kendo gidhi bedo ka gikelo gi achiel kachiel gi kuku magi. E kaunti ma Nairobi ka, wadhi dhi e sikunde mopogore opogore mondo mi wayud duoko. Koro sani bende ang' wakelo ni weche gi duto bende achiel kachiel kaka wantiere kodi, nimar wendo bende ka osechopo. Ka entiere kodwa ka achiel kachiel, ang' warange kaka wanyalo twak. Kaeto warangi ni duoko ma kama, tiende nang'o? Ipenjo kanyo ni kwan mamalo mag nyithindo manyiri manotimo penj mar KCSE nyalo bedo ni giseyudo lony mopogore opogore koso ooyo. Ka wantiere sani nyakwar Ramogi Ajwang' en okang' machalo nade neno ka nyithindo manyiri otimo penj mamalo, kwan mamalo ahinya moloyo nyithindo machuo timo penj gidhi time e yo machalo nade. Kinde mokalo ang'e ni idhi ng'inje e yo matindo tindo, idhi poge kacha ni subjects go kata somo moting'o mago mag kwano kaachiel koda languages kata dhowa. Ngeso ka ngeso ijayudo ga chenro mar ahero dhowa ikelo kae koda nyawadwa mano James Rabala. Okelo kanyo kendo okelo ni dhok mopogore opogore. Ere kaka ikelo giga? Okinyi ma kawuono wada mana rango bende ka wasego tarubin ni penj ma kamagi ero koro wuok. Nyithindo mage motimo maber e subject no mar English gi Kiswahili gin nyithindo machuo koso nyithindo manyiri? Ang' wan kodi ka achiel kachiel mondo mi ibed kod ng'eyo ni e duoko mar KCSE ma koro ilando odiochieng' ma kawuono, lony kata nyithindo motimo maber ahinya e subject no mar kwano gin mage. Odiochieng' ma kawuono bende wadhi bedo gi mor mar yudo gik mopogore opogore mano kotenore kod twak ma bende wasebedo godo e kinde mokalo. Odiochieng' ma kawuono nyakoro mag jong'o kwayi mondo mi idhi nyime mar konowa chenro mopogore opogore. Koro sani ang' wakawo thuolo mondo mi warangi ni ote magi e mbui marwa kata mar Facebook tiwacho nade to kama intiere kar kanyo in iyudowa e yo machalo nade. Koro kama wantiere kar ka wantiere kod wendo to kata kapok abiro kod wendo nitiere pichni ma koro bende wadaweyigo ka mondo mi wayud wabed kod ng'eyo ni gik mage mantiere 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 kar ka ni sani en en ang'o ma dhi bedo katimore achiel kachiel. Sani pichni mabiro ni achiel kachiel kanyo mago mawuok ni Mtihani House. Gigo duto mantie ang' warango gi kanyo mondo mi wayudgi achiel kachiel. Jorito kosechopo kendo sani wayudogi kama e yo moro makare. Wantiere kae kod joma opogore. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod jalony e weche mag somo kaachiel koda ocho mano Maureen Okal. Maureen Okal koro waseyudo kanyo chenro odiochieng' ma kawuono wantiere kod wendo Maureen Okal kaachiel koda ka wendo machielo ma tudre kodwa achiel kachiel mano japuonj Ariro Dero ma wantiere godo kae. Koro wantiere kae kod wendo machiegni. Ang'o ni jalony e weche mag somo kaachiel kod aocho. Wantiere kae kod Maureen Okal. Oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya. Amor. Happy New Year. Happy New Year. Ochako maber, ochako mana odiochieng' mokwongo ero koro wantiere ka ero wan kae tarik 20 duoko osewuok mar jogo manotimo penj mar KCSE mano higa mokalo higa mar 2022. Nyaka sani mae miyi paro machalo nade? Dog adoga chien tirang kaka duoko osebed ka igolo kata in bende kaka niyudo mari. Picha mane momiyi kawuono? Kaka kawuono ni aneno ka en odiochieng' maber. Ing'e ni an nasomo e diere ma results nigolo ga dwe mar 2. To jok ma sani tineno ka koro margi obiro dwe mar 1 bende nwa expect ni mondo owuog dwe mar 12 to wuok nwa odiochieng' ma kawuono ni. Koro ma en gima ber nikech kaka higa chakore tiyudo ka nyathi bende koro koseyudo duoko mare to yudo kaka ochako godo ng'wech. En gi duoko mare mochako godo ng'wech e chakruok mar higa. Koro en gima ber ahinya. Kabisa. E kindegi bende ka jatend migawo mag weche mag somo osebedo juma modich ahinya. Chieng' wuok tich ka nogolo sikunde ma jo klas 8 ne oyiero mondo gidonj e form 1 ma bende dhi timore higani kaachiel koda ka golo duoko mag penjno mar KPSEA ma bende koro ne osegol koro igolo duoko mar penj mar KCSE. E thuolo ma tend migawo mar somo osebedo e apisi mano mar Kenya Kwanza ma sani ma koro tel kod Ezekiel Machogu. Tich mare osetimo e yo machalo nade? Aneno ka tije osebedo maber nikech ineno ka mokwongo duoko mane obiro mag jo klas 8 ne gin duoko ma wasega ng'iyogo. Koro kendo kochako biro mar jo junior secondary mano koro chalo kaka kendo duoko moro mar 2 e iye ka eka koro wayudo duoko mar 3. To kata kamano aduoko ne erokamano kendo aduoko ne migawo mar somo erokamano nikech mano oromo nyisi ni gisetiyo tich matek mondo mi ing'i candidates manotimo penj mane jo klas 8 ne around 1.2 million kendo koro jo klas 6 ae kendo koro ineno ka jogiendi bende ochako wuok. Koro ma oromo nyisi ni nitiere teamwork maduong' kabisa e riwruok e tich maduong' kabisa e migepe mopogore opogore mar jopuonje nikech ne chuno ni nyaka gidhi gitim marking gikel duoko kendo matin kendo gichak gidok ging'iyo mag nyithindo ma jo klas 6 kendo mag jo form 4 osebedo tich matek e migawo mar somo. To iyudo ka mae bende ne bedo ne chopo kare nikech tich matek ma bende TSC ne tiyo. Nikech iyudo ka timo nonro mar penj gi duto te ne chuno ni mondo jopuonj owe bede rusa gi nyithindgi gidhi e kuonde ma penj go eko inonoe mondo mi nwayud results machalo kamagi kendo e yo mapiyo piyo. Omiyo an aneno ka gisetiyo tich matek. E kindegi obiro duoko ma higa mokalo. kata penj manogol higa mokalo. Higa mokalo tim penj tieng' diriyo mano mar KCSE kendo ka nitie mano mar higa mar 2021 manogol duoko ne higa mokalo kaachiel koda kama manotim higa mokalo ma koro duoko ne wuok odiochieng' ma kawuono. Pogruok osebedo e kwan mag jogo manotimo penj mana kaka isewacho. Penj ni mar KCSE higa mokalo ne gin kacha kod kwan maromo 831,000 gi wiye jogo manotimo penj no mar KCSE. Sani wantiere kod kwan mamalo momedore gi wanyalo wacho ni gi kwan maromo 50,000. Kwan mantiere e wiye ka en kwan mosiko ka medore e kindegi duto. En ang'o minyalo wacho ni ponono nyalo medo kelo kwan mamalo mag jogi mandikore to kata kamano iwacho ni 100% transition cha pod oonge ahinya. Nitie nyithindo mamoko ma pod dong' dala ka ok donjo e skunde mag sekondar. Ok ine ka sirikal mar Kenya osebedo ka tiyo matek kwa wach adiera, nikech iyudo ka wach basic education en gima osebedo wach ma imiyo igone lweny mondo mi nyathi ka nyathi mantiere Kenya ka one ni odhi skul. Koro iyudo ka mae sirikal otimo kinyalo yie koda ni nitiere pesa miteroga e skunde ma koro golo pek ne skunde e yore mag nyiewo buge. Iyudo kata ka nyathi kapok oterne, kapok janyuol ochiwo partne mar Koro wadhi achiel kachiel bende ago mos kuom ng'adi ang' waduogo bende ka chenro ma kama osechako mondo mi wayud thuolo mar luwe achiel kachiel. Jatend migawo Ezekiel Machogu osechopo kanyo kaachiel koda joge mantiere kar kanyo. Koro sani wanyalo yudo ni chenro kaka dhi nyime. Belio Kipsang bende ochopo kanyo kod jorito mamoko e sekta mar somo. Wanyalo winjo kaka chenro koro osechako. Shadrach Kasinga of NEC. Yes, proceed, Franklin. Shall we all rise for the national anthem and the East African Community anthem? E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Yes. Reverend. Let's pray. Our gracious Father, in the name of Jesus Christ, we thank you this morning for gathering us together for this important national exercise, even as we get to hear and receive the results that our children at Form 4 have sat, even for their examinations. We want to thank you, Lord, for the function we committed unto your able hands. We want to thank you for our cabinet secretary. We want to pray that your grace will be abundant upon him, even as he delivers the results to the Kenyans. We want to pray even for our children that will receive these results today as they prepare even into their future. May your grace suffice them. Bless our land, bless our nation, bless our government and our president and the entire machinery that is involved in running the affairs of this great nation. This is our prayer of faith in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Reverend. Please be seated. I now have that simple duty of conducting very general introductions. If you are introduced more than once, it may be because the MC trespassed, exceeded his powers, or because in Africa watu wazuri husalimiwa mara nyingi. So you will accept that. The directors and senior officers from the Ministry of Education, you can greet this meeting. There's somebody who has bigger shoes who will mention you by name later. The TSC directors and senior officers present, please. Greetings to this meeting. Asanteni sana. Mbarikiwe. The representatives. Yes. I take note of the fact that this will be a very brief meeting. Representatives of the security agencies, the representatives of the KCSE Marking Center organizers, are they present? Mmekaribishwa, asanteni sana. It is obvious, we can see the representatives of the media houses, KICD senior officers present, please. Greet this meeting. Representatives of educational associations and unions present, tafadhali. Yes. National Youth Service, naweza kusimama na kusalimia wageni. We have right behind the media, National Youth Service. They call themselves Nguvu ya Serikali. Asanteni sana. Staff of the Kenya National Examinations Council, tafadhali karibisheni wageni. Yes, asante sana. We have 5 boards from Africa represented here. The CEO will introduce the delegates by name, but I just wish to inform this gathering that we have representatives, a representative from Examinations Council of Lesotho. We have a representative from Uganda National Examinations Board, UNEB. We have a representative from the Examinations Council of Zambia, ECOS. We have a representative of National Examinations Council of Tanzania, NECO, and we have a representative of South Sudan National Examinations Council. The CEO will be having the right shoes and the right powers to introduce them by name. I now wish to take this opportunity to welcome the CEO, Kenya National Examinations Council, Dr. David Njengere, to take the program from this point. Dr. Njengere. Thank you very much, Mr. Ochich. I think we can appreciate him better. Let's appreciate Mr. Ochich. The Cabinet Secretary, Ministry of Education, Honorable Ezekiel Machogu. The Principal Secretary, State Department for Basic Education, Dr. Belio Kipsang. Principal Secretary, State Department for Technical and Vocational Education, Dr. Esther Moria. Principal Secretary, State Department for Higher Education and Research, Dr. Beatrice Inyangala. The Chairperson, NEC Council, Professor Julius Nyabundi. The TSC Secretary, Dr. Nancy Macharia. CEO, KICD, Professor Charles Ongondo, Council members, and all the other protocol that Mr. Ochich has indicated. We are glad as NEC to receive all of you as we release this KCSE 2022 examination results. And as Mr. Ochich has said, we are honored that we had representation from 5 African countries. We had Mr. Patrick Tero from Lesotho. Kindly, let's appreciate him for traveling all the way from Lesotho. We had Mrs. Josephine Othieno from Uganda National Examinations Board. Karibu sana. Then we had Mr. Monga from Zambia Examinations Council. We had Mr. Emmanuel Baridi from the Examinations Council of Tanzania. And finally, and not least, we had Mr. Mading Manyok from South Sudan National Examinations Council. CS, I will make my remarks very brief because I know that the over 800,000 candidates who sat for KCSE are not so much interested in my speech. They want to hear their results. So I don't want to stand between them and their results. We all know that administration of this exam happened between 21st November to 23rd December. And we want to thank all the center managers and the field officers who did a selfless job in ensuring that we delivered all the papers to the schools on time. Through the multi-agency approach, we were able to monitor the conduct of the examination across the entire country. And the media also played a major role in reporting to us in a very objective way, while also highlighting areas of challenges which we promptly addressed. We can't thank you enough for that contribution. The marking of the KCSE commenced on the 28th of December and was successfully completed on the 18th of January. And KNEC engaged the services of 30,000 examiners in 35 marking centers. We want to acknowledge the sacrifices that were made by these examiners and the center organizers to make sure that the exercise was completed promptly to allow us to release these results today. CS, I also want to really appreciate the team that I lead from the management. These are the KNEC staff. Last year, they administered 5 exams. This is totally unprecedented in the history of this country. And these persons have worked without holidays, without weekends, and I think it's only fair that we appreciate the members of staff of KNEC. With regard to the 2023 KCPE and KCSE examinations, we want to appeal once again that registration of candidates is the first step in administering an exam. And we are going to start the process on the 1st of February to the 31st of March. So every center has 2 months in which to make sure all the candidates are registered. We want to appeal to all of you, kindly, make this easier for KNEC, because CS, unfortunately, sometimes we are told a week before the exam that there are some candidates in a certain corner of this country who are not registered. That makes it very difficult for KNEC. So we want to appeal to all of you that we are opening the portal on the 1st of February to the 31st of March. Kindly make sure that all eligible candidates are registered. It is now my humble duty to invite the chair of the KNEC Council to come and make his remarks, and thereafter invite Dr. Nancy Macharia to make her remarks. Thank you very much. Thank you, CEO, KNEC, Dr. David Njagere, for those very good introductory remarks. The Cabinet Secretary, Honorable Ezekiel Machogu, Principal Secretary, State Department for Basic Education, Dr. Belio Kipsang, CEO TSC, Dr. Nancy Macharia, CEO KNEC, Dr. David Njagere, KNEC Council members present, directors from Ministry of Education, CEO of various institutions present, as well as senior officers from Ministry of Education, representatives from teachers' unions, including KNUT, KEWOTA, and KUPPET, the Kenya Private Schools Association, and the Heads Association for Primary and Secondary Schools present, members of the media fraternity, ladies and gentlemen, Good morning. I welcome you all to this occasion of the release of the 2022 KCSE examination results. I wish to begin by introducing the KNEC Council members present. KNEC has a very powerful council, which the membership includes the PS Education, Dr. Belio Kipsang, who is sitting here, Dr. Nancy Macharia, TSC Secretary, Professor Charles Ong'ondo, Director of KICD, Director, Ministry of Education, Quality Assurance and Standards, Ms. Evelyn Ouko, if she's not there, she's there. Mr. Festus King'ori, representing Treasury, Mrs. Rosemary Saina, an independent member, Mr. Martin Okio, Professor Eric Ogur, Dr. Frederick Ochogos Porter, Colonel Leonard Owambo, Mr. Arthur Gacheru Kiragu, and of course the CEO KNEC, Dr. David Jagere. This council that I've just introduced has worked tirelessly to ensure the KNEC delivers on its mandate, which significantly includes this function today. I also wish to appreciate members of staff and management of KNEC and all the stakeholders who have helped in administration and delivery of these specific results, which are about to release now. I wish to appreciate the Cabinet Secretary, Honorable Ezekiel Machogu, for his continued support and ensuring that my team delivers on the KNEC mandate. Sir, let me take this opportunity to sincerely thank you for presiding over this occasion. Most of what I would have said has been said by the CEO KNEC, and therefore it's now my humble duty to invite Dr. Nancy Macharia, who is the Secretary of TSC, to come and give her remarks, and thereafter I'll invite the PS Education, Basic Education. Thank you. In the interest of time, allow me to write on the protocols that have been observed. And so, the Education Cabinet Secretary, distinguished guests, ladies and gentlemen, I want to start my points by thanking all the examiners for their dedication and hard work, which has made us to release these KCSE results on time. Ahead of the marking exercise, the Commission had identified and vetted over 40,000 teachers, most of whom did an exemplary job, and that's why we are here today. I urge our teachers to always be ready to serve the country and put their professionalism first when they are called upon for the marking exercise. As teachers, it is a mark of honor and respect to be identified and recommended for the examining exercise. We should therefore shun any attempts to put our interests before thousands of candidates whose future we determine through the marking exercise. Cabinet Secretary, during the COVID-19 period, the TSC made a deliberate decision not to cause disruption in schools by imposing a moratorium on making transfers, affecting many transfer of teachers. Since we have now lifted the ban, and as you know, we wanted to recoup the year, we have carried out a careful exercise of effecting 14,733 transfers, which will become effective this term. On behalf of the Commission, I can assure the country that these transfers will not affect the normal delivery of the teaching and learning programs. In the meantime, the TSC will provide guidelines on the teaching and administration of the junior secondary school as the students report shortly. As you also may be aware, we are currently recruiting 30,000 teachers. Interviews for those shortlisted are set to be concluded today, paving the way for the posting of successful teachers. It is our intention to have the new recruits join the payroll on January 30th, the same day when the junior secondary school learners will report to their respective schools. And I wish to thank all the stakeholders and the president for giving us money for this, the 30,000 teachers, which we haven't done in quite a long while. I assure the country that this process has been conducted independently and professionally while complying with the values and principles of the Constitution. As I finish, all the teachers who will be recruited in the ongoing exercise, they will be put on a retooling regime that will ensure they adequately attend to our junior secondary school learners. Already, we have trained 2,376 master trainers ahead of the retooling exercise of all the new teachers and others currently teaching in secondary schools. We target to train 90,000 teachers between now and April 2023. Lastly, I wish to inform teachers that we have enhanced their benefits under the medical insurance scheme and made it better for our teachers. I encourage teachers to take time to familiarize themselves with all the enhanced features of the scheme to ensure that they and their families make full use of it wherever they need medical services. I now wish all our teachers and learners a successful new academic calendar starting on Monday. I also wish the 2022 KCSE candidates a successful academic journey as they receive their results today. God bless you and thank you very much. It's now my pleasure to invite PS Belio. Asante sana, Nancy. The Cabinet Secretary, Honorable Ezekiel Machogu, my colleague, Principal Secretaries, I know they have been introduced. We have Dr. Beatrice Inyangala, who takes care of, we shall be doing a ceremony shortly. We have Esther Moria, who takes care of TVET. The chairman of the Education Committee at the National Assembly, Honorable Julius Melly. We also are still expecting our chair for the Senate Committee on Education, John Nyotu, Teacher Service Commission CEO, the NEC chair, Dr. Njegere, our unions who are here today, members of the media, all our stakeholders from the sector. Today I'm here not to make a speech, but to acknowledge and appreciate the good work that our officers have done. I would want to thank the stakeholders in the education sector. As already mentioned by the CEO, this is the year that we did 5 examinations, I say 4 examinations and an assessment. We were able to assess more than 4 million children. And we would want to take this opportunity to thank our teachers, to thank our parents, and to thank all the stakeholders for the good work that they have done. We would also want to acknowledge the role that the media played. It was not any other time. You know what it can be when you are handling such a huge task that affects the future of the country in terms of our children. Once again, I would want to affirm to the stakeholders in the sector that now we have reverted back to our normal calendar. Our children will be opening the schools on Monday. I would want to give an assurance that the necessary resources that is supposed to be released by government is ready and will be with the schools in terms of capitation. And on Monday, the continuing students will be opening. On 30th, we shall have our junior secondary. On 8th, we shall have our Form 1s going to school. The CS and all of us, we have been guided on capitation of junior secondary, and the CS will go into detail on that. But as I end, I would want to thank my colleagues, the PS for Internal Security and National Administration, Raymond Omolo, and Engineer Tanui in the Ministry of ICT for the support that they gave us at the technical level. And it has only been possible because of delivering as one in government. The CS will also mention at some point on the rapid response initiative that we are all aware, which we've been carrying around the country. And at this point also, I would want to thank the media team, because where they were called upon to accompany our officers to see the environment in which we are going to go into as we go to junior secondary, you are available to accompany our teams to these schools so that we can all as Kenyans appreciate that we are going into new areas. And as we go into new areas, all of us know that they could be and there may be challenges, and we would want to work together towards ensuring that this journey is a success. At this juncture, before I invite the Cabinet Secretary, I would want to invite my colleague teacher, Honorable Julius Melly, who is the Chair for Education and Research Committee at the National Assembly, and who is a critical owner of this process that we are doing as the chair of the Education Committee. Karibu Mheshimiwa. Thank you. The Cabinet Secretary, Honorable Ezekiel Machogu, all protocols observed, and the Examination Council present. Good morning. First of all, let me commend the students and the teachers for the examinations. Well done. I think as we release this morning, we are releasing an exam that was done by students who gave their time, who gave their energy, and even the teachers who took the students through the process for quite a long time, that's 4 years. Two, I also want to commend the Examination Council, especially on the fanfare that the exams now are actually not a do or die. That every child who will get results today, whether he gets a D plus, whether he gets an A, that is a Kenyan who has a place in the society. And as we move forward, I want to also say that as a country, we really need to come out very clearly on where we are going to place each and every person who has done an exam. Now we'll get the A students, we'll get the B student, we'll get the E student. All these students are going to have a place. And I want to say that this is the time when we will need to look into other areas, more so the areas of TVET. And I know the PS is here. Majority of us, we need to tell these students that they have a place to go. And now, as the country, we are moving into CBC. CBC, as you all know, is competency-based. It is not now meritocracy, where we are saying who got one, who got two. We want to see the skills. We want to see what one can do and earn a living. So I want to say that as a country, we are going to assist the Minister of Education, more so Waziri, to make sure that you succeed. And the only way you will succeed is to ensure that every child, whether in grade 7, 8, and 9, or in Form 1, 2, 3, and 4, has a place to do in the society. Lastly, I also want to say that we saw in the media when we had issues of examiners complaining. Maybe this is the time to look into their welfare and to look out what is actually happening in those examination centers, so that they will also mark and feel happy and feel part and parcel of this particular country. So with those very few remarks, I want to wish everyone who will get results well. I want to tell the students that whether you will get a C, whether you will get a D, whether you will get an A, you are all equal and you can make your life better depending on what you do yourselves with. Thank you so much, and God bless you. Asante. Asante sana Mheshimiwa. It's now my humble duty and pleasure to invite the Cabinet Secretary to address the nation and be able to do that which he must do today. Thank you very much. Thank you, PS, the Chairman of the Education Committee, and Research, Mheshimiwa Julius Mary. My Principal Secretary is present here, the Principal Secretary for PESIC, Dr. Perio Kipsang, Principal Secretary for TVET, Esther Moharia, and the Principal Secretary, Higher Education and Research, Beatrice Nyangara, the Chairman of NEC, the Chairman, the Teacher Service Commission CEO, NEC CEO, and the members of the council, members of the press, and all officers present here, ladies and gentlemen, I want to thank you for assembling here this morning for this exercise of releasing the 2022 Kenya Certificate of Secondary Education Examination results. We have found it wise to release the results early to allow our 881,416 candidates who concluded the examinations on the eve of Christmas Day on December 23rd, 2022 to join various higher learning institutions to pursue careers as the year 2023 begins. This creditable achievement in the marking process couldn't have been possible here if a number of people did not sacrifice, and of course a number who worked hard, thousands of teachers who became heroes in the process, many of whom applied, many of whom had to forgo the festive season activities to report to the 35 marking centers. I wish to thank them and really to celebrate these teachers and the hundreds of security personnel officers and the Kenya National Examination Council officers who put all their hands on the deck to ensure a speedy conclusion of the marking process. The timely conclusion of the marking process is indeed a confirmation that the Council is always prepared to defy any challenge to ensure the exercise is not interrupted. I have in mind the hiccup that was recorded at one of the centers where a few examination officials threatened to derail the exercise. NEC was, however, able to respond with unfettered precision that ensured a seamless progression of the exercise. On this note, I wish to urge all professionals who are usually engaged in national exercises like participating in the administration of national examinations to put the interest of the nation first and look at the merits and the merits of engaging in certain activities that could otherwise plunge the lives of our youngsters into irredeemable turmoil. But again, at this point, I want to assure our examiners that they did a commendable job in all the centers. Of course, this was a very small hiccup that we did encounter. And going forward, we are very much concerned, Honorable Chairman of the Subcommittee of the Committee of Education, that their welfare and indeed even their remuneration will be improved as we move forward. Today marks the end of a 2-month holiday for our basic education learners. On Monday, schools will open for the first time of the year as we finally mark the start of our traditional regular calendar year. On this, I wish to thank all stakeholders, including teachers and parents, who paddled all the bottlenecks that were laid on our academic roads by the COVID-19. Thanks to God the Almighty, we have successfully regained our school terms. Undoubtedly, this recovery puts our education sector on a comfortable gradient upon which to deliver on the many reforms lined up under the Kenya Kwanza Education Charter. The new wave of education reforms currently underway are hinged on the recommendations of the Presidential Working Party on Education Reforms that was formed by His Excellency President Samoei Ruto. The foremost offshoot of the first interim report of the Presidential Working Party on Education Reforms was the domiciling of the junior secondary school education in existing primary schools as directed by President William Ruto. Since then, the ministry has moved to provide interim guidelines on the junior secondary school education, including the announcement I made this week that grade 7 runners will report their respective schools on January 30th, 2023. Additionally, I also announced that the government will spend 9.6 billion on capitation grants to runners of junior secondary school for term 1 and term 2 of 2023, with each of them receiving an individual capitation of 15,000 per year. In the next financial year, the government will spend 18 billion for the junior secondary school runners capitation grants. Further to this, I now wish to state that of the 15,000 that will be released for each runner, 4,000 will be spent on the development of infrastructure, with the greatest priority being on reparatories. And here I want to assure Kenyans that indeed we are working very closely with members of parliament and chairman of the Committee on Education. I want to thank you for the initiative you have taken, such that as we give the 4,000 out of the 15,000 for building reparatories, I'm aware that members of parliament will also be able to set aside money out of CDF so that we are able to embark and ensure that we put up reparatory this year. I'm also happy that going forward, probably by next week, we will be able to make an announcement, because we are negotiating with the World Bank, where they will be able to give us some funds to put up about 7,000 or so reparatories countrywide, such that as far as infrastructure is concerned, we will be ready to go. Further to the guidelines I announced last week, I wish to announce that the President this morning accepted the ministry's interim guidelines, including the following. The Board of Management of a primary school that domiciles the junior secondary school will constitute a special subcommittee to spearhead the management of education and the resources of the school. The head of the primary school that domiciles the junior secondary school will serve as a secretary, while the chairperson will be a member of the committee. All private junior secondary schools will establish and operationalize board of management, boards of directors, or boards of trustees in accordance with Section 52A of the Basic Education Act 2013. A public junior secondary school will be headed by the head teacher of the public primary school that domiciles it during the interim period of the transition ending December 30th, 2023. The Ministry of Education has re-engineered the National Education Management Information System, commonly known as NEMIS, in readiness for enhancement of management of education data. Registration of runners in NEMIS will form the basis for disbursement of funds to public junior secondary schools, and I want to repeat that anybody who is not captured in NEMIS will not be able to be a beneficiary of the capitation funds, so the head teachers have to ensure that as runners are reporting to schools, they are properly captured in NEMIS. Textbooks and hard copies of the grade 7 curriculum designs will be made available for all schools. That one, we are making sure that all the required textbooks will be delivered the first week as the schools open on 30th. NEC will provide guidelines on the conduct of assessments at the junior secondary school, because as you are aware, we have formative and normative, formative now forming about 60%, and this will be a continuous process, and we are happy that what NEC has done so far They are instruments which are quite objective in measuring the continuous assessment in our junior secondary school. The infrastructure and the resources of existing primary schools will be utilized by the respective domiciled junior secondary school in the interim 1 year of transition. This applies to special needs junior secondary school as well. The Ministry of Education, through the Kenya Education Management Institute, has developed the curriculum and the training materials to build the capacity of education managers, including junior secondary school management boards and the school heads on governance and accountability in the leadership of junior secondary school. The curriculum will also apply during the induction of the school heads on institutional and instructional leadership. Comprehensive guidelines will be issued to schools in a circular to be released by my ministry next week. These guidelines have been validated by stakeholders to spell out the general provisions to be adopted by institutions, organizations, and stakeholders in order to fast-track operationalization of junior secondary school across the 1-year transitional period. The guidelines are interim while awaiting the full report of the Presidential Working Party, which is expected towards the end of March. I wish to thank my cabinet colleagues, Professor Kithure Kindiki and Honorable Owaro, who head the Ministry of Interior and Administration of National Government and ICT, respectively, for working with the Ministry of Education and other stakeholders to ensure success in the administration of the KCSE examination of 2022. Most of you by now know that President William Samoei Ruto is a firm believer of the TVET education. I therefore wish to urge all the stakeholders in this sector to rise up and be counted as we institute far-reaching reforms in the sector as could be recommended by the Presidential Working Party. My Principal Secretary for TVET and the semi-autonomous agencies in my ministry, including the Kenya National Qualification Authority and the Kenya Universities and the colleges Central Placement Service, must prepare to work to ensure that the agenda of TVET remains robust and able to spur the economy of Kenya through the production of a well-trained youth. I therefore direct the Kenya Universities and the Colleges Central Placement Service to move with speed and establish the number of places available in our universities, colleges, and the TVET institutions to enable the immediate commencement of the placement exercise. And as I'm going to say shortly, the numbers that we have this year for university, I think all our public universities will be able to get enough students as well as our private universities. And we also have a good number that our TVET institutions will be able to admit. The placement service should also engage with the higher education regulatory boards, Commission for University Education, and the Technical and the Vocational Education and the Training Authority to ensure that all learning institutions are prepared to enroll new students. This is in line with the Ministry of Education's goal of providing fair and balanced access to quality and relevant higher education and the training and the government policy of 100% transition. I also wish to announce that the government is keen to ensure that the credibility and authenticity of qualifications and certificates that we get from our education and the training institutions remain of a high quality. To that end, we have developed a system of for articulation, classification, registration and accreditation and quality assurance of national qualifications. I hereby direct the Kenya National Qualification Authority to ensure that the National Qualification Framework is fully implemented, as this will ensure and enhance the quality, relevance, and authenticity of qualifications, not just locally but globally. This will also promote portability of our qualifications and the mobility of labor. So far, as you know, our education standards in the region and even globally are among the best as it can be compared with others. Finally, on this point, I declare that all the candidates who sat the KCSE examination in 2022 have already avenues to progress to other levels of education as we seek to leave no runner behind in career development. All these candidates have a destiny, and the government is determined to clear the path for them to reach that destiny. As I have already stated, 881,416 candidates sat the 2022 KCSE examinations, compared with 826,807 candidates in 2021. This represented an increase of 54,609 candidates, that being 6.60% of the total number of candidates that sat the 2022 KCSE examination. 443,644 were male, while 437,772 were female, representing 50.33% and 49.69% of the total candidature, respectively. This statistic means the country has achieved gender parity in much the same way as we have done at the primary school level. 14 counties had more male than female candidates in the 2022 KCSE examination compared to 17 counties in 2021. These were Mombasa, Kilifi, Tana River, Lamu, Turkana, Samburu, West Pokot, Kajiado, Narok, Homa Bay, Migori, Garissa, Wajir, and Mandera. 17 counties with high gender disparity in favor of female candidates during the 2022 KCSE examinations included Kirinyaga, Kiambu, Kitui, Meru, Tharaka Nithi, Vihiga, and Kisumu. In the 2022 KCSE examination, 17 subjects recorded a significant improvement in performance, compared with 11 subjects that recorded a significant improvement in performance in 2021. There was no significant change in performance in 4 of the subjects over during the 2022 KCSE examination. There were 1,146, making 0.13% candidates who obtained an overall A grade in the 2022 examinations, compared with 1,138, which was 0.14% candidates in 2021. On the other hand, the number of candidates with minimum university entry qualification of grade C plus and above has risen to 173,345, forming 19.03% in the year 2022 KCSE examination, compared to 145,776, which was 17.55% in 2021. The number of candidates with mean grade D plus and above in the 2022 KCSE examination is 522,588, which is 59.14%, compared with 442,251, which was 53.29% in 2021. Encouragingly, the number of candidates obtaining a mean grade of E declined significantly to 30,822, which is only 3.49%, despite the increase in candidature, compared with 46,151, which was 5.56% in 2022. This clearly leads us to conclude that most of the candidates scored grades of higher quality. Most significantly, all the remaining candidates are eligible to join TVET institutions, teacher training colleges, medical training colleges, and other tertiary learning institutions for various courses. The breakdown for the various grades is as follows. A, female, we have 271 getting an A. Male, we have 875. A minus, 1,962 female. Male, 4,445. B plus, we have female, 6,104. Male, 9,578. B grade, female, 13,520. Male, 17,783. P minus, 21,474. That is female. Male, 27,245. C plus, we have 33,138 female, while male we have 36,950, which means that the male in this particular category have done better, and I hope going forward the female will also be able to improve, so that at least we have some kind of balance. C, female, we have 49,191. Male, we have 45,963. In this particular one, female have done better than their male counterparts. C minus, again, female 62,599, male 56,469. Again here, female have done better than men. D plus, we have female 70,238. Male, we have 64,783. Again here, female have done better than male. D, we have 79,935 female, 75,545 male. D minus, we have female 84,075, male 83,683. E, female, we have 12,760, male 18,062. There were 190 candidates, that is 8.80% with special needs, who obtained an overall grade C plus and above in the 2022 KCSE examination. Candidates will correct their results from their respective examination centers. Individual candidate results can also be accessed by sending a candidate's index number followed by the initials KCSE through a short message service SMS to number 20076. I repeat again, you write KCSE and then your index number, and then you send it to number 20076, and you will be able to access your result of the KCSE examination immediately after this. It is now my humble duty and privilege to declare the 2022 KCSE examination results officially released. I wish all the candidates success in their future endeavor. Thank you, and God bless you. Now, yes. Thank you, Chairman. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, the other side. Members of the media, in case anybody with one question, I normally like an interactive process, but because from here again, I'm moving to West Pokot for a function, can we have only one question in case there is? Only one. Yeah, thank you very much. I want to report and very happy about it. When we were preparing for this exam this year, we did come up with a mechanism, and the mechanism that we came up with that was that accountability was transferred to the personal level, such that as we were giving a brief to all those who were concerned with the administration of the exam at the headquarters in South Sea, we said the center manager will be personally accountable if any irregularities were discovered. And then we also designed a form for the security personnel to be able to sign confirming that all went well, or in case of anything that never went on well, during that particular day, they were to indicate that probably there was something that never went well, including the supervisors and invigilators. And what we did, changing the system a little bit, I'm happy to report that we really did not experience the kind of cheating, the kind of malpractices that we used to get there before. So I want to thank the Kenya National Examination Council and those who were all those who were concerned in the administration of the exam, because so far it went on very well. We also got a partnership. We worked very closely with the ICT ministry, so that anybody who was trying to use technology in any kind of cheating, we were able to discover that in good time. So we never experienced the kind of experience we used to get there before. No numbers for now. No numbers. So. Thank you very much, Cabinet Secretary. The program is tight, as indicated, and I will now invite Madam Imelda Baraza to make an announcement and vote of thanks in 3 sentences. Karibu, Director. Okay. Thank you very much. I'm going to take the shortest time possible. Allow me to thank each one of you for gracing our occasion. And allow me to also thank you for availing yourselves whenever we call you within a short time of notice. So allow me to appreciate that you have a busy schedule today. Thank you very much for gracing this occasion. And we want to appreciate the information we've been given and wish all the 2023 candidates a bright future as they receive their results. Announcements: we'll be dispatching the examination printouts to the field from Monday 23rd to the sub-county directors of education. Thank you very much, and God bless you. Be blessed. Thank you, sir. Thank you very much. Kama stima na maji, Rita Ndambuki, please offer the closing prayer. Before she does that, if you allow, CS, to get your results, you will send an SMS. Include your full index, that is 11 digits, followed by the initial KCSE, and send this to 20076. Your full index number, the 11 digits, KCSE, send to 20076. The closing prayer. We can stand for the word of prayer. Our Father in heaven, we thank you for this opportunity you've given us to be able to witness this release of the 2022 KCSE results. We thank you because you enabled us, you gave us the energy for each and everybody who participated in this exercise. Lord, we won't forget our invigilators, supervisors, security center managers, and even center organizers and all who are involved. It is such a wonderful opportunity to serve the children of this nation. We do therefore give you glory and honor. As we embark on the preparations of the 2023 examinations, Lord, make them even better. We thank you. We give you all the praise and the glory. For this is our prayer in Jesus' name. Amen. And now is my duty to thank all of us and to thank all our those who have attended for accepting to stay for tea. Thank you for accepting to stay for tea. Tea is served. Haya nyakoromo kajwang' koro oselande oduogo kendo koro kane itimo penj nitiere kar kanyo jatend migawo mag weche somo wuok kendo chomo West Pokot kaka owacho orwako jogo mane ochopo kanyo mondo odhi omadh chai giwuok giduto gidhi jofwambo luwogi Judy Omondi ang' wayudo kanyo e kinde machuok mondo mi olernwa gigo mosebedo kanyo katimore kata kamano in kama intiere kacha duoko iyudo koso ooyo mondo mi iyud duoko mari mana kaka iwinjo kacha kolandi or ote machuok e namba 200 76 mano 200 200 76 mano e kaka intiere kanyo mano e namba miore ote ineno kaka podium odong' maler mana e bwo dakika achiel jofwambo be pod nitiere kar kanyo gitieko mana chenro mopogore opogore kanyo mag keloni weche manyien kaka gintiere kata kamano weche makoro omako chuny oganda mogik motieko kanyo kowacho wacho ni onge kwan moro amora modhi chiwo ni jom skul moyombo to oyudo ji adi man gi A ji adi man gi D kata kamano wang'eyo kwan nyithi sikul moyudo D moyudo A moyudo B C D nyaka E ni girom nade nyaka sani nyakwara Ramogi Ajwang' kwan mopogore opogore mano bang' ka jotend migepe oseloso kawuok Mtiani House buore Nairobi kar kae en kwan ma jatend migawo wacho ni e grade mantiere matero ji e mbalariany mano jogo moyudo C+ kadhi malo gin jogo buora ka nyaka sani kwan gi maromo kanyo 173 mano e higani mar 2022 mane kwan mantiere kar kanyo kapod moko ang' wamedo yudo ni kendo wakelo achiel kachiel jogo moyudo C+ no kadhi malo ero gintiere kar kacha ka jogo moyudo A plain jogo mantiere A kacha higani gimedore gi kwan maromo nade higa mokalo wacho ni gimedore gi kwan maromo 12 kar kanyo ka gintiere kar kanyo yudo thuolo bende mar neno ni gintiere kanye pichni mabiro achiel kachiel ne biro ni kawuok ni Mtiani House nyaka sani nyithindo moyudo kwan kata nyalo wacho ni grade no mar A plain giromo kacha 1146 mano kwan mogol kanyo kod jatend migawo ka irango gi higa mokalo ne gin 1138 ka jogo mantiere C+ kacha gin bende ok gi iwacho ni kwan gi odhi malo higa mokalo ne gin 1145 sani gin 1173 345 ka jogo moyudo grade no mar D kwan gi bende omedore iwacho ni jogo mobiro koni gimedore ahinya kirango thuolo bende mokalo ka sani gintiere 522 588 higa mokalo ne gin 442 500 kata 251 mane kwan mantiere kar kanyo iwacho ni nyithindo ma nyiri otimo maber mano are grade no mar C- kachopo nyaka D-. Nyithindo ma nyiri go otimo maber nikech kwan gi ni malo ka kwan mag nyiri moyudo grade no mar C- are C plain C plain kanyo gin malo kwan maromo 49,000 ero gintiere kar kanyo kaka okwan gi mana mos mos ang' wadhi kendo kwan mogik mano grade mogik grade no mar E grade mar E bende nyithindo olaro ka kendo ka gilare giyudo nyithindo ma nyiri maromo 12,000 kod 75 nitiere kar kanyo 12,760 kaeto grade no mar E nitiere kanyo kod joma chuo nyithindo machuo maromo 18,062 nyakwara Ramogi Ajwang' gigi thoth kipenjori ni oro SMS to nade SMS ichako gi KCSE. Aya, wadani ndike. Ndika ndika KCSE. Kisendike, kaeto indik index number mari, ma en kacha numbers madhi 11 kaka olere kacha. Indike kanyo kaeto iore namba ni. 2 0 0 7 6. Mano e chal mar wach okinyi ma kawuono. Weche thoth kendo wantiere kar kae. Duoko osewuok sikunde wang'eni wachiegni chako yudogi kama gintiere. Kata kamano, Maureen, iwinjo kaka ne gichako wuoyo jatend migawo oloso, mano oloso bang' ka jodito e sekta mar somo bende osegolo paro ma opogore opogore. Wawinjo kata Nancy Macharia, wawinjo Belio Kipsang, wawinjo Julius Meli ma en jakom mar komiti mar weche somo e od bura, ne nitiere kacha, ineno David Jangere ma bende ochung' ne NEC gi jodito mamoko. Gino ma giwacho momaki kaachiel koda duokogi nyalo bedo mage? Maduong' momaka kaluwore gi duokogi en kaka nyithindo manyiri otemo yware ma waneno ka e registration e seche mane gindikore ni gidhi timo penj, ineno ka ging'eny kabisa. To mae nyiso gima duong' ei oganda ni nyathi manyako osekedne gi oganda kendo gi sirikal mar Kenya mondo mi gibed jok ma ohero weche somo kendo makawo somo gimotegno, wach motegno ahinya. Mar ariyo aneno ka nyathi ma wuoyi bende ok owe oko. Kata bed mana ni nyithindo manyiri igone gi lweny ahinya, to nyithindo ma yawuoyi gi pod aneno ka ginyagore nikech kata registration margi ni piny, to king'iye penj to iyudo ka gitimo maber. Koro mano bende wach momora. Machielo mochako mora, kakawo weche mag duoko gi kwa jumla, tanyalo wacho ni en wach mar capitation. Ineno ka onyiswa kanyo ni capitation ibro tim, to ok en mana mar jo sekondar kende madwa dhi e university kata mabro dhi e TVET. Idwa time nyaka ne nyithindo ma koro dhi e grade 7. Koro mano bende wach momora nikech ing'e ni weche mag koso pesa miyo samoro oganda ok som, nyithindwa mane oganda ok som e yo makare. To ka sirikal okawo jukumu mar neno ni gibende gichoro lwetgi mondo mi gima kama otimre, to en gima waduoko ne sirikal erokamano, to waduoko bende ni Nyasaye erokamano nikech mae koro miyo weche mag humanity yudo teko. Ae machielo bende ma omora en wach mar ni nyithindo duto te motimo penj, ineno konyiswa kachacha ni ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar donjo kamoro mondo grade moyudono owuoth godo olos godo ngimane. Koro gin weche mathoth ta yiero mago. Yiero mana mago nitiere kar kanyo, weche mathoth mantiere kanyo. Ang' ikonwa ni en paro machalo nade? Grade mar A nyaka C+ ka. Nyithindo machuo otimo maber ahinya. Kirango kwan gi ni malo ahinya kirango gi kwan mag jogo nyithindo manyiri. Koa e C plain nyaka grade mar D minus kama gintiere kar kacha, D plain nitiere kanyo, nitiere D plus, C minus kaachiel koda C plain. Nyithindo manyiri opong'o kanyo ka kwan gi ni malo moloyo mag chuo. Iwuono ang'o ma ponono nyalo bedo ni kelo gima chalo kama pogruok? Iwacho ni e klas mokwongo kacha gipogore gi jogo mantiere grade mar, iwacho ni category mar ariyo man gi grade mar C plain nyaka mar D. Pod kata bed mana ni ok gitimo maber ahinya kaka nyithindo machuo e grade mar C+ kadhi malo, to anto ma pod berna. Nikech king'iyo adiera kowuok chon, iyudo ka nyithindo manyiri ne ok yot kata mana mondo mi ne gisom. Koro tiende ni kama gidok odhi skul kata grade no dok obetie. Tiyudo ka gitemo ma gidhi e skul ma grade ma kamagi eki oyudore. Tiyudo ka nyathi ma nyako bende weche ng'eny maluwore. Ok awach ni nyithindo ma yawuoyi onge gi weche mang'eny, to ka ochopo ing'e ni stage ma nyathi ma nyako nie e secondary kanyo, ahinya ahinya en ga teenage stage. Koro iyudo ka pache duto te moko nyalo pogo ok nie skul kae nikech anya paro kane wan e skul ne waluongo na dole dole. Koro samoro mae stage ma nyathi ma nyako nigi tabu kabisa. En gi gik ma kimaumbile chande, adole ochopo kode ka. Koro iyudo ka mahino madokete somo samoro koro dok piny. Koro duogo paro oneno oywago mana ng'e bang'e ka koro kosetimo maber ni ne dino okasre gi somo to we weche mag mag adole we aluonge kamano. Oyot winjo kamano. Mar ariyo, nyathi ma nyako e gwengewa dala kucho iyudo ka ting' bende wan godo mapek, nikech in ema idwa wuok e skul, idwa ni moti to idwa ni idhi om pi, ma ok awach ni ok gin gik monego bed ni ok watimo. But samoro iyudo ka janyuol support momiyo nyathi ma nyako ahinya ni piny, ok ni malo ahinya monyalo wacho ni nyathina sani koro iseomo pi, koro bed mondo ing'iye ni to buk to bende itimo revision e gik manopuonji ka. Koro responsibility gi nyathini en ema odwa biro, odwa tedo ni ji kae, odwa omonu pi, odhi omotnu. Mano koro awuoyo e gwenge ma kuonde ma wawuoke, iyudo ka ting'no bende miyo nyithindo bedo gi tabu. Waseneno bende ka nyithindo manyiri gi samoro itero gi e tedo machon. Koro kitambi gole kama notede cha miduoge michak iket kendo wiye iduoke e buk ka, iyudo ka tek. Nyocha aneno ka nitiere baba moro mane omaki ni oketo nyathi manie skul obedo mapek. Koro ing'e ni seche mane odwa dhi godo skul gi seche modwa rito godo nyathi moting'o ni bedo gi tabu. Koro kata iduoke e skul nikech nose register to pek cha pod nitie. But ago erokamano nikech sirikal sani ok oketo ombeko chik matin ma kata bed mana ni nochwanyore, wawacho nochwanyore, lakini adiera makende en ni nogamo remo. Koro iyudo kata ka nochwanyore to sirikal nyise ni mondo obi mondo osom. Koro pek ni kisebedo ng'at ma iting'o nyathi e iyi tidwa riwe gi buk, pek nyaka bedie. Koro magi gin gik duto, gin gik moko duto ma kaponi kata wawe mamoko to gin gik ma kelo changia bedo mar nyathi ma nyako ni ok otim maber kaka nyathi ma wuoyi. Koro duto te to anyalo wacho ni pod gin duoko mani kare ma ka nyathi nitiere mariek kata janyuol mariek to duoko moyudo ni pod owuotho ga wuotha ma olose mobed gima nyalo konye. Iwacho ni kinde gi duto penj timore, duoko wuok. Penjo mantiere kar ka, wang'e maber ni wadhi bedo gi thuolo bende mar yudo japuonj. Iwacho ni japuonj ka ang' japuonj odonjo, japuonj bende wayudo thuolo mar winjo pache nimar paro mantiere kata ka e mbui, iwacho ni oganda nigi paro mopogore opogore. To sani bende nyakwar Ramogi Jwang' wada mana mondo mi wakone ni chal mar wach en mane. Penj ni to time e yo machalo nade, nyaka sani nitiere duoko ma osechopo. To penjo moko bende nitiere kar ka. Nyaka sani wayawo laindewa mag simu mondo mi iornwa ote magi mondo mi wakoni ni nitiere kar kanye. Nyaka sani nitie ote mochopo kar ka. Mwalimu Winnie Mboya, an pod awuoro kama nyithindo moko dhiye. At KCSE 800,000 ema timo penj. Ema wacho timo penj to primary level gitimo penj ka gin 1.2 million. Ero, iwacho ni 200,000 gi gilal kure to wan gi 100% transition. Iwacho ni ma koro e penjo moro bende ma koro kang' ochopo ibedo kod penjo moko mathoth ma po nono nyalo bedo ni tami duoko nimar ka gitimore opoyo apoya kata kochopo kare kendo jopuonje gi bende ok tim gik monego bed ni gitimo kare koso jok mage monego bed ni timo gigi. Wantiere kar kae nyakwar Ramogi Jwang' gi kwan mopogore opogore. Nyaka sani waketo gi e mbui marwa mar Ramogi TV kacha. To wapenji kanyo ni nyaka sani in pachi gin mage kotenore kod duoko ma bende sani waseyudo. Kwan jogo moyudo E ang' warange piny kacha ka ang' waidho malo mana mos mos. Kwan jopuonjre moyudo grade no mar E nyithindo machuo maromo 18,062. Ka grade mar E nyithindo manyiri maromo 12,760 emoyudo grade mar E ma kamano. En ang'o matimore piny koni? To kata jok moyudo E gi gin gi ting' mane? Iwacho ni giduto nyaka bed ni giyudo thuolo mar donjo e sikunde ma opogore opogore. Okinyi ma kawuono wawacho ni wantiere gi mor mar penji penjo ma kamagi to bende idwokowa aduoka kama wantiere kar ka. Wantiere kod japuonj. Japuonj ma bende koro dakonwa ni kinde ma duoko ma kamagi wuok, ere kaka iyudogi? Ero osewach ni kanyo kochopo chieng' wuok tich kanyo ka nyithindo dok e sikul, onego bed ni uyudo Uyudo thuolo mar yudo marks kata grade makamagi ma koro osego chapa kendo gintiere e sikunde kacha kuonde mopogore opogore. Japuonj Ariro Dero. Arwaki ni machiegni Ramogi TV duoko mar penj mar 2022 mano mar KCSE machiegni. Erokamano. Iluwogi iyudogi e yo machalo nade? Mokwongo amosu happy new year. Happy new year. Maureen, happy new year. Happy New Pleasure Year. to meet you again. Pleasure. Duoko oselandi kendo king'iyo graph to graph wacho ni odhi maber eh? Nitie joma okalo, nitie joma bende ok okalo. To gima ber en ni sirikal noseyawo TVET kuonde tiegruok mag technical ma kata joma orem kamano ma ok nyal nwang'o grade mar dhi e university pod nyalo dhi e college go eko ma bende gitiegre ma ginwang' gima gidwaro. E thuoloni ka oganda nyalo bedo kacha ka penjore ni mano kaluwore gi gino mane Julius Meli mano jakom ochung' ne komiti mar somo weche somo e od bura olero kacha ni nyathi ka nyathi motimo penj kendo moyudo penj ma kama bed ni iyudo A iyudo D iyudo E in gi kumoro in gi gima inyalo timo e kind oganda en ote ma jonyuol bende chopo negi e yo moro makare kose ineno ka ji ariyo mopogore ahinya kata king'iyo kaka gidonjo e tat somo kata mbalariany mopogore opogore pacho ka. Nyaka ne lokruok bedi e somo ma kel TVET kendo sirikal nosegolo chiwo mondo mi gikony godo nyithindo madhi e TVET. Nyaka sani nyithindo osebedo nyithindo gi jonyuol osebedo ka kawo duoko magiyudo gi chuny makare. Kata giyudo A madhi e mbalariany biro dhi to jo TVET go bende osebedo katimo maber kendo ginwang'o tich oko kae. Omiyo tinde jonyuol kod nyithindo oserwako duoko magiyudo. Kamano e duoko mantiere kar kanyo. Maureen, pachi kotenore kod duoko gi duto ma osewuok. Iwacho ni kata ka oluth kuon mitiyo godo kuom tedo, ponono kata kotur, nyaka imany yo machielo ma inyalo rango. Wacho jo Kiswahili wacho ni kuvunjika kwa mwiko. Mano mana koro kaloke aloka kacha. Kuon ni pod nyaka ang' itede ateda ka odhi nyime. Sani jok moko nyalo bedo ni oselalo kata geno mar dhi nyime kod somo bang' duoko ma giyudo odiochieng' ma kawuono ote gimedo oro. Kinde gi duto gibed gi chuny machalo nade ahinya ka giyudo duoko machalo kama? An gima ng'eyo ni nyathi ma oyudo duoko mani piny mano gima onego bed ni okawo gi chuny mani kare gi chuny motegno nikech mano emoyudo. To mokwongo kapo nono ni oneno ni mano ok omore ahinya nikech samoro be ng'ato nyalo bedo ni odhi timo penj to penj buoge to ong'e maber ni nonyalo timo maber malo kanyo. Sirikal pok oloro nafas mar ji mondo odogi ochak onuo koro onyalo dok nuoyo. Mar ariyo, nyathi manyalo kawo akawa duoko machalo kamano, an ang'eyo ni wan ga gi gimoro miluongo ni kodhi. Koro moyudono okaw ka gi chuny maler to mano mondo koro obed kodhi mare. Sirikal oyawo kaka TVET go. Onyalo dhiye tochako achaka matin tin tolose to chieng' moro to bedo gima duong'. Koro mano bende nitie. Onyalo bedo yot machalo nade? Nikech ng'ato bende penjre apenja ni atiero koro duoko osewuok. Duoko kosewuok ka gidhi e TVET gidhi ko TVET gi yot wacho to capitation kata ka nyalo bedo ni owache ni entiere kata sikunde moko. Aneno ka mano mag junior secondary school owach ni entiere. Kuonde ka gidhi nyime bende jonyuol nigi ng'eyo ni kama gidhi some kacha omenda ma kama onego bed ni ichulo to bende jonyuol nigi teko kata mar tero nyathi mokalo waseneno gi nyithindo mokalo to onge teko mar chopo e sikunde ma kamagi. Achako kodi japuonj. Nyithindo ma okadho kata ma otimo ma ginyalo donjo godo e college obed TVET obed mbalariany. Sirikal oseketo mwandu mar konyogi ma mbele kae wang'eyo ni sirikal biro lando ni to gibiro timo nang'o. Mana kaka ne ogol duoko mar jo 8 kasto sirikal owacho ni nyithindo biro somo. Jo 6 bende manotimo 6 sirikal nolando negi ni gibiro somo gibiro timo junior no endo makata pesa ma gibiro chulo onge. Omiyo sani ka wakawa akawa duoko kasto warit ni sirikal bo wacho nang'o. Lakini wang'eyo ni chakre chon wasebedo gi TVET kendo sirikal osebedo ka chulo ne jo secondary motieko chulo negi ka gidhi e TVET through HELB. Gikawo pesa gikawo loan mar HELB oseyienegi gibedo ka gikawo. Kopo ni lokruok obet to wabro ng'eyo sirikal bro wuoyo mbele kae. E kindegi bende jonyuol iseyudo kata ka iloso kodgi, in kodgi machiegni, penjo mana penjo mar japuonj no, ere kaka gibedo kod thuolo mar ng'eyo adieri ni nyathina okalo, nyathina orem, pod en gi thuolo mar dhi nyime gi sombe kama ochope kacha macha ok giko. Onyalo bedo dwaro mar janyuol koso dwaro mar nyathi, ko nyathi be nyalo wacho atieko form 4 an koro atieko, iye ka koro anyalo mana no gigo moko manyalo timo mopogore gi dhi mbele gi somo. Ing'e ni mondo ng'ato osom machop e form 4 ok onyathi ahinya. Omiyo sama chopo e form 4 onego bed ni aseng'eyo ni to dwaro mane mantiere godo kadhi mbele, nikech arito duoko. Duoko ni adwa timo kode ang'o. Koro duoko no kata kapo ni nitiere ja form 4 manyocha pod omemore ma ok ong'eyo gima odwa timo gi duoko, e sama kamae ma dipo ni winjowa, koro ochako yawo pache mondo openjre ni to koro duoko ni osebiro ira, koro nafas mage kata okang' mane manyalo kawo mondo mi duoko ma koro ayudo ni obed gimoro manyalo konya. Iwacho ni nitiere moko manyalo wacho ni an koro kaka duoko osebiro ni koro mae kaka mara ogik. Ting'e ni ok en gima ber, mano koro awuoyo gi nyathi moa timo penj. Ok inyal wacho ni mara ogik, inyalo mana wacho ni anto yo madwa luwo gi mara ni en ma. Anyalo bedo ni an gi duoko ni tadonjo achako timo ohanda moro matin. Moro nyalo wacho ni anto adwa dhi e skul. Koro nyaka ung'e ni nitiere nafas mag kuonde mag tiegruok. Achiel kuomgi wasiko wanuoyo ka ni en TVET. Kapo nono ni oyudo mana grade manyalo tere e TVET. To madhi e university bende ong'eyo ni anto mara ni to mar university. To anyalo wacho bende ni jonyuol ni nyaka oriwre gi nyathi e paro. Okaw thuolone to penj nyathine ni to koro ma waseyudo duoko ni, warieyo yo mane gi duokowa ni. To kiwuoyo gi ji, nitiere offices, afise mang'eny mag sirikal, kata mana jopuonje kuonde ma wawuoke gi eki, iyudo ka skul ne nitiere gi principal, ne nitiere gi head teacher. Inyalo ting'o grade mar nyathini kapo ni janyuol moko olony ahinya e weche mag skul, dipenj japuonj to koro nyathina ni oseyudo ma, ng'adna rieko, achomo godo kanye. Koro ing'e ni ka ang' iwuoyo gi jonyuol weteni gi offices manitiere gieki, tiyudo ka koro kendo pachi yawre ma kata gima ne ok ing'eyo koro iyudo rieko, tiyudo kaka koro ikonyo nyathini nigi rieko. To gimachielo kendo manyalo nyiso nyithindo ni gibed jok mabolore mondo mi oyud kaka inyalo konygi, nikech kapo ne ok en gi paro motegno mar ni koyudo duoko to ochako nang'o, to onego bed ni koro yie mondo otaye mondo onyise ni to irie kanye. Mage kanyo koro mogo jong'o dhi achiel kachiel bende mtiani house mondo waranga ne gigo modong' kanyo ma ponono ni pok otiek wachi madhi nyime kar kacha okinyi ma kawuono kaeto wadhi nyime kod twak wawinj ane paro mano mar jakanyo kata Secretary General jagoro maduong' no mar KNUT ma koro bende sande loso kodwa achiel kachiel e Ramogi TV. Yore mag tiyo gi dhano ng'eny. Ok ni kilande lela kama kore ka itiyo kode. Apani ni mano be is a level of maturity. Kong'egi to dwargi ok ni gin joma a e pinje mako, gin joma a e piny kar ka, gin jopuonjewa. Oyud yo miyudogi godo mondo one gimitimo bang'e, to ok ni lande lela monyiedhre kaka sama kama kama. Ok, ma ok long'o be ok ber. Yes. Wamemchukua live. Erokamano nyakwara Ramogi Ajung', mana kaka iwinje no mana watwak godo no, mano en jatend riwruok mar jopuonj mano mar KNUT, mano jagoro maduong' miluongo ni Collins Oyuwa. Twak kode mana dakika machuok bang' ka lendo mag duoko mag penj maduong' mar KCSE ogolo ayanga odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajung', pod wan gi japuonj, jagoro maduong' mar union mar jopuonj mano mar KNUT kata mana KNUT. Otwak kodwa e weche mopogore opogore ma bende kawuono jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oketo ayanga odiochieng' ma kawuono. Moko kuom weche ma bende koro ok en mawacho ni opondo ahinya nikech kata mana jumbe moko mokalo ma bende kane waneno kigolo penj mag duoko mag klas 8 ne ok oketo ayanga jopuonjre ma otelo kata mana moyombo. E wi jopuonjre mohewo 800,000 ma bende notimo penjgi. Odiochieng' ma kawuono wang'eyo mana ni maromo alufu mohewo 1000 oyudo grade mar A kadhi malo. Mak mana nyaka sani to wakia ni e wi jopuonjre 1000 gi Mane ma oyombo bende king'iyo grading mar A kae nitiere points mopogore opogore. Inyalo ni ng'ato nigi points ma kata mana 87, 87. Watwak kod jagoro mar KNUT, kendo bende pod anyalo duoko aduogo kode kendo sani mondo mi to olernwa ni to en pache kaka mano jakanyo maduong' mar riwruok mar jopuonje pacho kae, mana kaka asekonou ni en jagoro maduong', pache en mare bende kende nwatwak kode ka kata bende kapok aywaye machiegni. Nyakwara Ramogi Ajwang', en ni pache en ni wach mar weyo ranking kata mana bende nyisowa jopuonjre motimo maber e penj osebedo ka en okang' makare ma bende migawo mar somo nyaka sani osekawo, ka bende kaluwore kwa yae kit somo machon mano mar 844, ma bende nasetwak kodi mokwongo ni wadong' mana gi higni ma ok okalo 5 kogik higa mar 2028 wabiro bedo kwa were gi somo ni mar 844 kendo kwa donjo e lai manyien mar somo mar 844. Akelo ni machiegni mana nyakwara Ramogi Achung' kapok adhi kodi nikech sa mondo mi watwak kod jagoro mar riwruok mar KUPPET mondo mi to med leronwa ni to en kaluwore kode kaluwore kod duoko mogol kawuono, paro mane ma en godo mopogore gi mano ma bende oket ayanga odiochieng' ma kawuono. Achiel kachiel aywayo ni machiegni kwadhi nyime mwalimu, en ni gi twak mari ma kawuono, mana ka bende inyalo kono nyakwara Ramogi Ajwang' okang' ma migawo mar somo oseketo ayanga mar bende weyo keto jopuonjre ma otelo, en okang' mane mokelonwa e migawo mar somo, kata kwaweyo migawo mar somo to ne nyithindwa kod jopuonjre? To bende king'iyo kata mana sani, pogruok mane ma osekelo? Bende nitie cases moko mwanyalo wacho ni odiochieng' makadho ne biro maricho mane ketho migawo mar somo? Erokamano ahinya. Kapok achiwo pacha, daher thuolo ma daher kawo thuolo mag go erokamano makende ni jopuonj duto to gi jopuonjre duto mane kamoro omiyo wabedo gi results ma kawuono. Okang' mar bedo ni ok ochiw skunde moyombo kata kaka nyithindo mopogore opogore otimo, apani en okang' maber. Okonyowa niwach piem moro manyocha osasre ahinya cha en koro onge. Ang'eyo ni wanyalo piem, to bedo ni wapiem tilando ni ng'ane oyombo, ng'ane oywa boto, mano nokelo weche maricho richo ma nyithindo kaachiel gi jonyuol nodonjo e chandruok mok ne gichano. Gima chandruok manokelo matang' awach malong'o en wach kuo. Iyudo ka skul kamoro ka tim maber, headmaster bende oluor ni ma gima kok timre modogo land marach cha to kamoro en e tawo maliet. Otemo gi yore duto, kata jopuonj temo gi yore duto mondo yore mok beyo odonje e weche mag penj. Iyudo ka kuo timre, to kuo ni kamoro ok otimre ni nyithindo duto mane timo penj, tiyudo ni results mag nyithindogo ong'ad duto te. To koseng'ad result mari, duoko mari kaka ng'ama osebedo e form 1 nyaka form 4, ngimani okethre. To kata jopuonj mane puonjo kanyo mok ichunge puonj. Apani maa en okang' ma kamoro kotimre ni skul moro amora to ywak nitie mang'eny molo mor. Emomiyo awacho ni wan kaka Kenya National Union of Teachers wasiro ni lando skunde moyombo to gi moyombi ok en gima ler. Wayudo A's mohingo 1000 kaka iwache no. Ok wan gi thuolo ahinya mar yango ni nyathi noyudo ma nyathi ni moyombo, niwach mano be pod kelo piem. Ka an gi nyithindo ariyo e sikul, moro yudo C, moro yudo A. Koland moyudo A cha, ma oyudo C ni endi kata D ni nyalo kata mana dere. Gima ne temo timo en ni sekta mar education orit nyithindo e yo makare, to moloyo mondo gisudi giyud gima gidwaro nyime kacha. Owach ka kendo CS olando ni nyithindo 800,000 gi wiye manotimo penj ma results gi oduogo, nyithindo gi duto nitie kama ginyalo chomo ma gibed ji e pinywa masani. To ma be momiyo wach CBC ni ne wasiro. Ogolowa e ng'wech mane en paka gi guok cha ka walaro positions ma nyathi koro we weche mag bedo ni dobed ng'ama nigi skill mare, en ng'ano ma koro ng'iyo mana ni mae ka somo mayudo e chande, mae kuma koro wadwa larre gi jowetewa. Aparo ni piny mangima, kuom jogo mong'e kaka weche mag somo dhi nyime, weche mag lando positions go notiek wachgi chon niwach oseng'ere gik ma gikelo mabe richo kabisa e sekta ni. Kinde mane nitimo bende nono mag penj mag klas 12 gi eki mwalimu, ne nitiere weche mang'eny manokwako ahinya to kaluwore kod jopuonj, ahinya to mano manowuok bende St Francis Mang'u. Bende inyalo lero ne nyakwara Ramogi Ajwang' ni wechegi in kaka jalno motelo e riwruok mar jopuonj ma bende nigi uma ahinya e pacho kae. Bende nitie kaka usebet piny mar lalre mondo mi e kinde mabiro kik ng'ur moro amora bedie wi jopuonj mit ka ginono. Nyalo bedo ni ng'ur gi seche moko kelo weche 1 2 3 e duoko mag jopuonjre mawuok. Bende kaka riwruok mar jopuonj osebet piny mar twak e wi wechegi ahinya to maluoro jopuonje. Weche mag bedo ni jowa ng'ur ok en wach ma opandre. Jopuonjwa matimo marking e centers duto ma nie Kenya ka, sama gitimo nonro gin gi ng'ur. To kadwa ne mbundha layot, en ng'ur mwasetemo choro ni Kenya National Examination Council. Tadwa puonjo jopuonj ni kata ne ging'ur to onge gima nyocha osetimre. Manyo okalo ni St Francis Girls nyo koro muomogi. Ma jopuonj nyo owuok owacho ni ok tang' gidhi nyime gi ng'iyo penj. Tapani ma ochoro wachwa manyocha waketo ni Kenya National Examination Council gi Teacher Service Commission mondo giwuo. Koro wang' nyo ginene rando. Tamor ni wach chairman mar Education Committee e Parliament owuok ratiro mowacho ni gima kama ok onego timre, to kara wakia ni CS mar Education be noseketo mano e speech mare. Winjo kolando maber ni yo mirito godo jopuonj e centers ma gitime marking nyaka lokre e piny moko mabiro go eko. Ok gisebedo ka giwinjo maber yore mag chudo mosetieko chiegni higni 20 kapok omede. Ok gisewinjo maber e yore ma gidak godo. Iyudo ka jopuonj oketi nindo ka nyithi skul, to magi joma dongo. Iyudo ka deka be ok sani ok en deka, en oluowi adek. Japuonj moro nindo piny, moro nindo e diere, moro nindo malo. To magi ok nyithi skul. To gitiyo tich malong'o, gitiyo tich malong'o momiyo wan ka kawuono. Adwa gonegi erokamano kuom bedo ni ne gitimo chir ma gimako penj nyaka orumo. Mos kuom jogo mane kamoro weche moko dwa make. To chakre kawuono olande maler ni ka jopuonj gi dhi e penj, ng'iyo penj wang'ni, yoregi ibiro ng'iyo malong'o. To ok wabi kawo akawa ni bo ng'igi, nyaka wadhi ma Kenya National Examination Council wachnwa ni yo malong'o ni to en mane, mondo wan be waduoke ni jopuonj. Achiel kachiel nyakwara Ramogi, mana kaka iwinjeno, mano ne twak marwa kod jagoro maduong' mar riwruok mar KNUT kata mana NAT, ja riwruok mar jopuonj ma bende kedo ne ratich jopuonj, kata mana bende sekta, bero sekta mar somo e pacho kae. Iwinjo kaka otwak kendo iwinjo dwaro mare kaka jagoro mar riwruok mar jopuonj mar NAT. Achiel kachiel bende batha kae, mana kinyalo neno machiegni, wan bende gi jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj mamoro ma bende iluongo ni KUPPET. Mano en Akelo Misori. Wadwa twak kode to en bokonwa ni bende pache nitie kopogore ahinya kod jagoro ma wasetwak godo mano Collins Oyu. To bende kaluwore gi duoko ma ogolo odiochieng' ma kawuono Akelo Misori, en paro mane ma in godo? To in kaka jakanyo mar somo ma bende osebedo e sekta ni kuom kinde malach mokalo, ineno ka en ang'o kaluwore gi duoko ma kawuono ma ogol e wi nyithindo mar mohewo 800,000 ma nyocha otimo penj? En kanye ma ok oket kare? To bende kata kwang'iyo bende gi kaka oket gi rang'iny, bende iparo kaka jakanyo mar somo ni en okang' makare ma bende bende kaluwore kata gi sani pok wang'eyo ni japuonjre mane ma oyombo kata ma ok oyombo. Paro mar jagoro ma oseloso kodwa en ni ok en gima ber. In kaka jagoro mar KUPPET, en bende ineno ka en okang' makare wach mar weyo ranking? Ranking mar somo ok onego bed ni waketo e pap mondo ji one, nikech somo ok en gima chalo kaka football match kata ni en ng'wech moro mar atiririt midwa nene ng'amba achiel kata ji pamo. Onego bed ni waneno ni gik ma results ma somo kelonwa, kadipo ni ji otieko level ni to giwuok gidhi e level machielo. Ka gisetieko level no to waneno ka giloso mitoka, kata gin jopuonj mabeyo kata gin lawyers mabeyo. Mano ema onego bed ni wa celebrate. Pamo moro ma ji ringo e street ni ng'ato o score marks mang'eny miyo walando gik ma ok kony body mar somo e piny mangima, kendo miyo piem moro ma mar atitititi miyo ji moko kwalo penj mondo giwuog awuoga e gaset kata ginen e TV ni gi celebrate ni gitimo maber. Maendi emomiyo aparo ni kaka minister no ochako ni koro ranking onge no, Mano e direction ma ata feel ni onego wadhiye. E, mwalimu bende kane watimo penj ma, maduong' mar KCSE ne nitiere kuonde moko e piny Kenya kama bende ne wayudo ni ji odhi ataro mar chike mag penj kaka kaunti mag Kisii nomak maromo ji 6 ma bende ne dhi ataro mar chike mag penj. E twak mar jatend migawo mar somo odiochieng' ma kawuono oliek alieka kata mana be oreyo wach mar jok mana bende odhi ataro mar chike mag penj. In kaka jakanyo mar somo bende ineno ka ma en okang' makare ka bende, kata ka pachi bende onyayo wach mar dhi ataro mar chikegi kata mana e kinde mabiro e sekta ni mar somo? Kanyende maneno ka minister ok odhi kodwa maber, aparo ni kaber to ka dipo ni ne nitiere weche moko mane ok odhi maber to onego nyiswa ni wechegi ne ok odhi maber to mae kaka nwa deal kodgi. To wacho ni nitiere individual responsibility. Individual responsibility inyalo ng'uone jok moko kata nyayo mana yo mar kwalo penj. Koro aparo ni kanyendo to minister onego dog e drawing board mondo obi onyis jo Kenya ni accountability mar gima chalo kaka administration of exams to gi kuo mar exams en gima onego bed ni wathiro to wathiro mana ka ong'e jok matimogi to gi gima itimonegi. Mana mapiyo piyo kwa wuokie wach mar KCSE kawuono, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu bedo odiochieng' ma kawuono otwak e weche buora kaluwore bende gi lai manyien mar somo ma gikone to koro jopuonjre mag grade mar 7 donjo e somo margi mar grade mar 7 ayanga tarik 30. Owacho ni gisechako twak margi kod bengi ma gidhi neno ni bende gigolo pesa ma bende dhi gero laboratories maromo 7,000. Skunde duto mag pacho kaka luwore gi report bende manomiwa gi duol mandiko jopuonj TSC lero ni skunde mag junior secondary man godo hawo kata mana ohewa 30,000. Bende ineno ka okang' mar chako gi laboratories 7 en okang' ma bende dhi konyowa e gero CBC. CBC kwachako transition mar grade 7 kapod wamiyo ministry mondo oyud thuolo mondo oged to nitiere gimiluongo ni science kit. Maendi endi e base en e chakruok mar somo. Gik machalo kaka beaker, Bunsen burner, gi gik machalo kamago gin gik minyalo puonj nyithindo mondo ong'e kaka ibiro tigo. Magi gin gik ma science kits pod nyalo timo. Nikech aneno ka integrated science bende kanyo biro ting'o physics, kanyo biro ting'o biology, biro ting'o chemistry. Koro gik moko mang'eny, practical mang'eny inyalo tim kata mana 4 kende e dwe. Koro mano endo biro skunde moko mag secondary school mantiere but kuonde ma sikunde ma jo grade 7 some be nyithindo nyalo wuok to dhi e secondary school mondo gidhi gine gik mitiyogo. Practical lessons ok apar ni biro bedo mang'eny ahinya e grade 7. To moko bende inyalo tim kata outdoor machalo kaka gik machalo kaka biology. Nyithindo nyalo timo outdoor, ging'ado kata mana kor yien to gineno kaka xylem chalo, mano gik machalo kamano. Koro aparo ni ok en a big deal. To ka ikruok mar laboratory taparo ni higa achiel monyisowa no kata gitwak gi World Bank to ok apar ni gibiro meet target. Nikech skunde ka gin skunde 30 30,000 to ng'e ni nyocha ne the former minister Magoha ne nigi thuolo mar gero kendo nowuotho kong'iyo skundegi to higni 2 nogero mana 10,000 classrooms to magi laboratories gin gero gi tek maloyo ma. Koro wamiyogi gimiluongo ni wait and see, wabiro neno negi. Chalo ka gima sikunde mag ji giwegi biro kwalo ng'wech e implementation of CBC. Gi sani endi kata kuonde mang'eyo aneno ka koro jogo iko mana labs mag computers to gi laboratories ema jogo koro gero nikech gin nyocha classroom gisetieko. To jo mani e public schools wan mana gi classrooms ma bende ok nie state maber ahinya ma secondary school learning nyalo timore. Ka koro gidhi ng'iewo kombe and so on, ok obi bedo gima yot ahinya. Aparo ni minister onego own up ni wan gi challenge to challenge gi ka wawuoyo gi World Bank jonyuol be timuru mage ma to kata ka jonyuol biro wacho ni World Bank biro kelo pesa to somo mar nyithindo biro bedo manyap. Koro aparo ni kanyendo to ok owachonwa kuku wach. Yes. Erokamano nyakwara Ramogi Ajiel, mana kaka iwinjo no e watwa kod jagoro maduong' mar riwruok mar KUPPET Akelo Misori ma bende osekonowa weche ma madito ma bende ne otwakie kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu odiochieng' ma kawuono. Machogu bende owuoye wach ma bende Akelo Misori otwakie odiochieng' ma kawuono mar jopuonje ma bende kata mana jokanyo mag somo bende nodonjore e weche kata mana dhi ataro mar penj maduong' mar KCSE. Jogi eki jatend migawo mar somo wacho ni idhi kumgi kendo ng'ato ka ng'ato biro ting'o msalape mana kaka isewinjo koni no. Weche moko bende mana jatend migawo mar somo twak mopogore kod duoko mogolo odiochieng' ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' en e wi lai manyien mar somo bende koro sani osenyayo twak mopogore opogore e pacho kae ka bende juma mokalo niwinjo kowacho ni jopuonje mag skunde mag primary bende biro chiwo badgi kata mana bende biro konyo e puonjo jopuonjre gi mago mantiere kod lony madwarore mag puonjo jopuonjre mag junior secondary. Mano ne nakelo misori kendo kane kapod abedo twak kodi kae en ni kaluwore gi duoko ma kawuono bende ineno kata onego bed ni ok onego bed ni waketo rang'iny mar jok motimo maber kata otimo maber marach. King'iyo grades ma bende ni malo kata kwang'iyo A, A minus kod B plus, jopuonjre ma bende otimo maber moloyo gin jopuonjre ma jowuoyi. Jopuonjre manyiri bende otimo maber e grades mamoko ma bende wanyalo kaka D plus. Jopuonjre manyiri nitiere mbele kipimo kod mago mag jowuoyi. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang' kaka isewinjo kwatwa kod riwruoge mopogore opogore mag jopuonj en ni japuonjre ka japuonjre ni kod lony kod nyalo e migawo ma onyalo. Miyo gi duto jopuonjre gi duto mohewo 800,000 ma nyicho timo penj maduong' mar KCSE. Giduto gibiro yudo gino ma gitimo kendo onge ng'ano mabiro dong' chien ma obet dala ni eto to koro nok oyudo grade madwarore kod migawo mar piny mar somo kata mana piny owacho mar piny Kenya. Wagoni erokamano ahinya mano Judith Omondi. Judith Omondi biro achiel kachiel kowuok Mtiani House Bure Nairobi kendo mane thuolo mane wayudo erokamano ahinya ka giduogo mondo imed kelonwa wechego kendo kuom iwacho gi kuku margi ang' waweyi mondo koro idhi nyime kata iduogi e ofis koni koro mondo adhi nyime gi loso weche manyien. Erokamano ahinya Judith Omondi. Koro kamachielo ne waweye kama ne walose wechego mag TVET. Iwinjo ka jotelo mag riwruoge jopuonje ma pacho ka KNUT koda KUPPET olero mana kanyo bende ni nyathi ka nyathi nigi ting' mare kendo entiere gi talanta mare. Ma en gimoro bende ma jopuonj bende usebedo ka urango kendo umedo tiego jopuonjre mondo mi obedi e rang'iny moro ma wacho ni ma en gima lonye anya timo ma. Mano gima CBC bende koro donjo kar ka. Kama ne wawe twak kane pok wadhi ir Judith Omondi ka nitiere Mtiani House. Ne wantiere kata kama nowacho ni weche mag TVETs, weche mag chwalo omenda ne sikunde, mag chwalo dongruoge mopogore opogore ne sikunde gi ma mbalariany kata tat somo ma nyithindo gi dhiye. Ochalo e yo machalo nade? Po nono wadhi neno ka thoth nyithindo ero manoyudo grade mantiere e piny mar C+, onego bed ni donjo e TVETs kaachiel koda colleges mamoko, gidhi bedo mathoth. To ka gibedo mathoth, bende wadhi neno duogo mar parallel cha e yo moro mamalo, iwacho ni PSSP, parallel students. Bende wadhi neno koro ka gimedore ahinya nyithindo mar jo private machudo kar kendgi. Bende wadhi neno ka gimedore kar kacha, japuonj. Sirkal noselieko ni ok obi chulo ne nyithindo pesa e mbalariany. Koro PSSP no nyalo duogo kendo mang'eny ahinya nikech sirkal kopo nodhi okawo wachne ni motegno moko ni ok ochul ne jo mbalariany, obiro mana chulo ne jo TVET to nyaka PSSP duogi. To gima owinjo bed ni nyathi ng'eyo sani, nyathi Ramogi ng'eyo sani ni TVET no bende konyo. Ji mang'eny osetimo gik madongo dongo gi TVET moloyo kata mana joma odhi e mbalariany. Jomoko osenwang'o kata tich oko mar Kenya ka nikech tije mag TVET, somo mar TVET mane gin godo. Koro TVET bende equip nyithindo maber, omiyo nyithindo yot ng'eyo gik ma gitimo. Iwacho joma osedhi e TVET wacho ni jo TVET go eko kodhi oko e pap ka e tich to giyudo tich moloyo jomoa e mbalariany nikech gin hands on lwetgi. Tich lwetgi nyisore moloyo ng'ama osomo ahinya cha. Ng'ama osomo ahinya cha ibiro nwang'o ka en oja mbalariany, odwa ni mondo okuong osom oparne gima notimore nade. To kidhi e telo to jo mbalariany go tendgi ber. To kidhi e tich ma koro itimo gi lwedo to jo TVET tich gi ber. Wacho ni jo TVET timo, Jo TVET timo. Jo mbalariany wuoyo mang'eny. Somo e kaka gitim. Mori ni paro machalo nade kotenore kod weche mag TVET? TVET ber. Ok adwa nuoyo gima japuonj osewacho. Gin hands on. To university bende ber kendo kabisa. Nikech ing'e ni nyaka obuongo iwacho ni koro obuongo oromo gi lwedo. Koro ing'e ni results mawuok kacha ber. Tadwa bende mede wacho wuoyo about pesa kod dongruok. Ing'e ni e diere machon kata pod nitiere kata mana sani, lakini ok oridre ahinya nikech koro kaluwore kaka sirikal norido wach mar chiwo omenda ne mbalariany. Koro iyudo ka pesa ma sirikal chiwo ne, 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 ne mbalariany ka gin ema gitero kendgi nyithindo kacha to pesano ni piny ma iseneno kata ka jo mbalariany o, offices mag mbalariany ywak ahinya ni ok gin gomenda moromo mokwongo sirikal kelo to kelo molewo asto sirikal bende kele matin koro opogore ka, ka po nono ni ng'ato nodhi kacha cha kaka a privately sponsored student nikech rate kata okang' ma pesano ichulo godo kapo ni in ema idhi kendi kaka PSSP opogore gi kaka ma opogore gi pesa ma sirikal kelo ne jok ma oyudo C plus and above. Koro iyudo ka dongruok mar infrastructure wach kata ne gidwa gedo gidwa loso gimoro pesa ni ok romgi. Koro economically TVET gi economically pesa ni iyudo ka othiro dongruok e mbalariany to TVET bende itere to iyudo ka nikech koro nyithindo gi ng'eny nikech dong' ineno ka wang'iyo namba mar jok moyudo C plus moyudo C kadok chien en namba maduong' kabisa koro nyithindo gi duto ka nyalo dhi e TVET institutions kacha cha iyudo ka pesa gini kata notin to nikech nyithindo gi ng'eny pesa ni bedo mang'eny koro gin ginyalo bedo gi dongruok mani kare koro aneno kama e en gima omiyo mbalariany thirno to omiyo kati, omiyo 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 teko ni TVET mondo mi oyud kaka dongre tiyudo ka bende nyithindo gi bende nigi nafas sama owuok e TVET ka osetimo gik tich mag lwedo mang'eny go to oyudo ka lony manoyudo ni miye teko mar mondo mi obende odhi e mbalariany koro aneno kama en gima ber kendo okelo dongruok lakini korka mbalariany kocha cha to thiro nikech nyithindo gi tin namba ni tin Kamano e kwan mag jogo modhi e mbalariany dongruok koro bedo matin nikech onge omenda mathoth madonjo ka. Omenda mathoth onge. Aya, nyakwara Moge Jwang' weche mamoko bende motenore kod mano mane oland kanyo kod jata tije mano ka TSC ma bende ochung' ne kacha mano Nancy Macharia ne oloso kacha e wi ndiko jopuonje ma opogore opogore nyaka sani singo mar sirkal mar Kenya Kwanza mano mano otes kacha ni the plan e manifesto iwacho kanyo singo mane koro gichiwo bang' kane osechamo muma kaka jatend piny Kenya William Ruto kod lange ting' ma TSC nitiere godo en mar rango ni gindiko jopuonje maromo 30,000 idhi ndikgi e yo machalo nade mane twak machielo madonjo godo koting'o kaachiel koda ka ndiko jopuonje madhi puonjo jopuonje madhi puonjo junior secondary school mano wacho ni retooling kaka nowache kacha kwan jopuonje maromo 2,376 nyaka sani oseyudo tiegruok ma kamano ogeno ni odhi chopo 90,000 kochopo dwe mar ang'wen higa ma wantiere ka chenro mar retooling kaachiel koda ka puonjo jopuonje madhi tiego jopuonje mamoko mondo ochwal dongruoge ne junior secondary school mano mag jo CBC ikawe yo machalo nade en okang' madhi dhi konyo koso dhi kelo omenda mathoth itiyogo e chenro mar puonj ing'eyo makare koso oyo achak kodi Omenda to nyaka okaw mathoth nikech jogi itiego ma ok dhi tieggi kuom ndalo achiel idhi tieggi kuom ndalo mang'eny kind juma achiel gi jumbe ariyo kinde ka kinde ma mano en mana omenda. Tiegruok mar jopuonj osechakre odhi mbele kaka nochakre ndalo mane CBC chakre ka jo itiego jo grade 1 mane dhi puonjo grade 1 nyaka 3 odhi mbele. Jogi eki mano osebedo ka puonjo kata tiego jopuonj mamoko e puonjo CBC gin ema idhi kawgi kaka master trainers. Idhi tieggi kendo mana matin mondo gitieg joma jo sekondari ma ok ong'eyo ma pod ok osebedo gi ng'eyo mar kaka ipuonjo CBC. Tiegruogni kata kawuono sama wawuoye ni adwa goyo erokamano ne jo ndik buge kata publishing houses mamoko mosekawo tijni gikonyo sirkal puonjo jopuonj gi eki. Joma chalo kaka Oxford Publishers ne gichako margi juma ni endi kendo gisetiego jopuonj madhi puonjo jo junior go eko CBC. Puonjno dhi mbele kata sani. Sirkal bende geno chako mare juma ma kiny ni endi kiepo gibo kawo jopuonj matin to gitiego to gichako gikawo matin kendo gitiego. Ma en gima ber. Sirkal ng'iyo mar tiego jopuonj 90,000. Jopuonj 90,000 gi ka gik dwe mar 4 ma en ga holiday, biro yudo ka gisetiego a good number, namba maber ma nyalo timo mae. Omiyo wa mi mana sirkal mijing'o, wa mi sirkal support mondo otim mae. Kwang'iyo wach mar omenda to gi transition, ng'ikruok nyalo mana betie nikech jogi ng'e ni donjo e skul, to sama gidonjo e skul gik mang'eny bobedo kapod onge, jopuonj gi pok otiek tiegi, Labs ka pok otieki. Lab pok otieki, pesa malong'o moseol ka bende pod onge. Koro kane nyalo bedo maber to joma ne duonde jopuonj mamoko machalo kaka Kupet, Nat ne wacho ni jopuonj mano timo P1 mano dhi e college mar puonjo primary mano ochako medore kendo osebedo gi ng'eyo mar CBC ni ka gin ema ni nyachwalgi mondo gichak gi jo junior gi eki, to nyalo bedo maber nikech gin gi ng'eyo matin e CBC, kendo gin bende gi ng'eyo e yore mag puonjo jo sekondar. Nikech king'iyo CBC grade 7 to en gi content gige gik mipuonjo jo sekondar nie iye ka, gik mipuonjo jo primary nie iye ka. Koro dwaro ng'ama nigi ng'eyo e CBC kendo en gi lony mar puonjo jo sekondar. Ka ginyalo chako gi jogo sama joma moko gibedo trained, to nyalo bedo maber ne nyithindo midhi puonjgi eki. Mano e chenro go mopogore opogore mag neno ni jopuonj ondiki e yo moro makare, kaachiel koda ka neno ni chenro mag timo penj e kinde mabiro biro dhi e yo moro maber ahinya. Maureen, ka otenore kod weche mag TSC, gik mane Nancy Macharia bende omulo e kinde mane igolo duoko ma kamagi okinyi ma kawuono, kama owacho machielo opuoyo kendo opako ahinya jopuonj kuom tich makare mane gitimo. Mano moting'o center managers kuonde mane itime penj, kaachiel koda ka centers mamoko. Iwacho ni jopuonj mane owuok oko mar nono penj machalo kama, ting' ma jopuonj osebedo go higa mokalo, seto penj, nono penj, kaachiel koda ka golo duoko ma kama, kendo koro gin gimoro ka giyudo duoko machalo kama. Higano osebedo e yo machalo nade? Ka inyalo mana range pek mar tich ma jopuonj gi jonyuol kaachiel koda nyithi sikul osebedo godo. Osebedo tich matek, mana kaka iluonge ni ting' mapek, nikech iyudo ka somo ochakore from sani koro wabocho ni grade 1, to iyudo ka japuonj nie klas to nyaka opuonji, nitiere gik ma bende nyaka otim makingo eko asto o prepare nyathini mondo mi ochopi nyaka kama koro gichope form 4, nikech ichalo ng'at ma noringo ng'we kede. Japuonj ni oringe nyaka stage ni omiye ng'at machielo. Koro iyudo ka teamwork ni ne en teamwork adiera, lakini ne en teamwork mapek. Tiyudo ka jopuonje gi eki bende gin jok manigi familia mekgi ma nyaka ging'i. Tiyudo ka gin gi nyithindo bende skul kae ma nyaka giti matek mondo gine ni nyithindo gi eki objective kata dwaro mar sirikal mondo mi gibed jok motiegore bende ochopo kare, kata bed mana ni ichulo gi kamano. Koro kane jatend jopuonj Nancy Macharia owacho ni ok en tich mayot, adiera ok en tich mayot mondo japuonj oriw gigi duto te mondo mi nyathi owuog ka en ng'at moro ma en gi lony kod tiegruok e weche mag somo. Nikech ei somo kae ema iyudo ka pach ji yawore, kata in gi an pachwa oyawore to oyawore mana nikech somo. Koro en kare mar mondo mi oduok ne jopuonje erokamano, to sama waduoko ne jopuonje erokamano, jonyuol bende waduoko negi erokamano. Aya, nyakoro moge jwang' iwinjo kanyo en puoch gi pak mimedo orne nyithi sikul, jopuonje kaachiel koda ka jogo mantie e sekta mopogore opogore mag wechego mag somo. Gino ne gitimo gi e yo machalo nade? Nyaka sani waparo ni mondo iornwa ote machuok kichako mana kanyo gi nying iwacho ni Ramogi TV, gino kanyo duoko mar KCSE en mane ma iyudo. Ote wa machuok ioro kacha SMS en 2 3 6 0 0 ka ikonowa kacha ni grade mari en mane. Ornwa ora max kacha, waseyudo gi mabuora, ineno gi piny kanyo ka gintiere kanyo. Ineno kanyo Roberto Carlos mawuok Mbita, Mbita High School bende oyudo kanyo grade ne mar A, duoko mare nitiere kar kacha. Auma Dwalo wacho ni Dulo Valentino bende koro bende warango achiel kachiel. Wadani watudre Achiel kachiel mano katudore kod Nathaniel Otieno. Nathaniel Otieno en jalup japuonj maduong' e skulno ma Mbita. Okinyi ma kawuono oyawre japuonj ka intiere gwenge ma intie ang' ikonwa ni in kanyo mondi mondo ang' ikonwa nyaka sani duoko ma osechopo wayudo ni japuonj achiel kuom jopuonjre meki moko oyudo grade moko mabecho ka giduto gintiere kacha gi mean score no mar 84 nyaka sani po nono ote mamoko iseyudo to chal mar wach nyaka sani en mane ka intiere in kaka japuonj Mbita High School? Erokamano, erokamano. Awuoyo ka an Mbita High School. Wago erokamano ne Nyasaye ne duoko maber. Nyithiwa otimo maber. So far waseyudo jok moyudo the maximum score 84 ji ariyo. Pod watemo downloading ne wan gi candidates mang'eny 322. But we've had a number of them getting A plain. So far we are able to retrieve around 21, but we are still retrieving. And I believe that in the next 30 minutes, we'll be able to give you a definite result. But gitimo maber, wagonyo Nyasaye erokamano. Ka warango mean score mar skundi mano Mbita High School higa mokalo penj manowuok kanyo higa mar 2021 mean score maru nitie kacha 9.15 mano wanyawacho ni 0.2 mano 9.2 kata kane untiere 9.15 nyaka sani ponono un gi geno mar chopo kanye koso target maru ne en mar yudo mean score machalo nade udhi kale? Target marwa mean score ma last year, allow me to correct you, was 9.4. Kamano. But target marwa this time round nwa target yudo 9.8. And kwa neno kaka result biro pole pole, aparo ni wanyalo chopo that target. Okay. Yes. Wago erokamano ahinya kendo waoro ni puoch gi pak ahinya ne skundi. Ka ang' iyudo results duto mana e namba achiel achiel mar Ramogi TV kaachiel koda namba mag jofwambo mantiere e kaunti ma Homa Bay. Ang' waduogo iri mondo mi wayud duoko duto mowuok e skulno mar Mbita High School. Erokamano ahinya japuonj. Erokamano. Nyakwara Ramogi Ojwang' pod wantiere kar ka ineno duoko pod medo mana donjo kanyo. Nitie Dan Mose Oganga moyudo kanyo grade bende mar A. Mano bende mowuok Mbita High School. Ero gintiere kar kanyo. Idhi yudogi mana kanyo achiel kachiel. Kamachielo bende nitiere nyadendi miluongo ni Opiyo Imelda Atieno. Oyudo mean grade no mar A minus. Points ge kacha romo 75. Mano somo e skul nyiri no mano mar Asumbi Girls. Mano bende ote mosechoponwa kar ka. Ka in kodgi medoronwagi kata live video mantiere kar ka mar Ramogi TV, Facebook kod YouTube, ornwagi mana kacha to wadhi somogi kendo wadhi ketogi achiel ka mondo wabed mamor kanyakla. Gimoro amora mwatimo to wantiere kar ka. Duoko ji nitiere geno kendo oganda yudo geno mopogore opogore. Po nono wadhi neno duoko kaluwore gi gino ma jatend migao owacho. Duoko ma wang'ni nitiere quality grades mang'eny moloyo ma higa mokalo. Adiera mar wach en kan jopuonj jonyuol otiyo yo makare, jopuonjre ne otiyo matek, koso en tich monywako jogi duto. Japuonj Odero. Duoko to koro osewuok. Kane pok duoko owuok, sama ne pod itimo penj, ywak ne nitiere. Jonyuol moko, jopuonj moko ne ywak ni koro ere tiende ka watimo penj to jomibadhi moko bende osechak maki. Koro en adier ni duoko makare nitiere to ma bende ok mane ok oyud gi yo makare bende nitiere. To moloyo duto, gima naparo ni sirkal dhi wacho ni en kum mane mibiro mi joma ne ok otimo penj ni e yo makare. Ne ok gitime kane dwe mokalo kane gilando duoko mar jo 8, kendo sani bende ok giwuoye wiye. Ma kelo picha ma ok ber ne joma otiyo gi tekre gi giwegi to gi joma otiyo okawo tekre joma moko otiyo godo e yo ma ok ni kare. Mano e gima ok omora e duoko moland ni endi. E duoko molandi. Machielo bende momori kata mokomori kotenore kod lendo mochopo kae Maureen kotenore kod kaka jopuonj kaachiel kod migawo bende oselande. Mano ang' kele penjo machielo ma bende ang' ikona in bende kaka jalony weche mag somo kaachiel kod wechegi mag hocho nitiere duoko. kaachiel koda lando ni ng'awa moyombo kama chalo nade ok wawinje odhi kelo gima chalo nade nitie pach jopuonj ma bende wayudo kar ka ang' wasom kwa dhi nyime to in inya nene e yo machalo ranking cha koro ok waneno ni sikul ma kamae ma koro yombo e gwenge ma kaluo ma kamae moyombo e gwenge ma eastern central mae moyombo en ang'o manyalo bedo katimore Niwinjo ka jatend jopuonje jatend union mar jopuonje owacho ni gi sirikal oneno ni kik landi nikech nokelo piem mok ne ni kare. To adiera king'iyo iyudo ka gini ne en gima ne tek ahinya ma piemni iyudo ka ne onyalo miyo jopuonje awach ni head teachers mag skunde timo timbe mag mibadhi kaka corruption mondo mi skundegi oland ni notimo maber. To iyudo ka adiera makende en ni samoro inyalo land jogo kata iketo nyithindo ni okalo penj kata nokonygi mane gikalo penj gi mibadhi. To ka koro chopo ni gidhi e kuonde mag tiegruok iyudo ka ng'ato wach kata ni mae dhi bed daktari in koro in idhi somnwa bedo engineer to grade manoyudo cha ok ne mare ok orome bedo engineer ok orome to according to mibadhi noromo koro kochopo kuchocho to dhi bedo disappointment iyudo ka aseneno adiera nitiere nyathi osiepna moro mane odhi obedo oluong mondo odhi otim bedo daktari to nyaka kawuono otame mano oting'o bade mokono wuon gi ni ma ok ni grade na koro iyudo ka mae en lal maduong' en lal e pesa en lal e seche nikech mondo mi ibed daktari idhi e course mar around 6 years koro nyathini okwongo bagni obagni oketho seche by the time ma koro ifwenyo gima ne timore ka to seche bende olal koro ok en gima ber kata bed ni koro konyiswa duoko kaka chalo ji ok wamor ok wating'o pot yien wamiel to en aena kare samoro girito jofwambo ka ochopo e gwenge ma Mbita ang' wanene ka giting'o pot yien kata kok olandi skundgi moyombo kata kamano nyakora mogo jong wantiere kar ka wayudo ane simu machielo ma bende koro watudo achiel kachiel kod japuonjre mano Imelda Imelda Atieno. Imelda Atieno bende ne otimo penj ka entiere kacha e sikulno ma Subi Girls. Oyudo A minus ka en kacha gi points maromo 75. Puoch gi pak. Imelda oyawre puoch gi pak owuok kuom Ramogi TV. Iwinjo nade ka koro in achiel kuom nyithindo ma orieny ahinya e penj ma koro ogol kawuono mar KCSE? Imelda oyawre in sani iwinjo Oyawre. Konwa ne koro sani ni iwinjo machal nade ma koro sani bende iyudo grade moro maber ahinya A minus gi points 75. Iwinjo nade ka nisomo kacha Sumbi Girls? Awinjo maber. Konwa ne ni ikruok ne penjni ne chalo nade e kindegi duto ka ne iikori ne penjni ma koro iyudo grades machalo kamagi to nitie jok moko ma bende ne timo mana ikruok ka in to ponono ok gidhi maber. Ikruok ne chalo nade ne penj? Ikruok ne tek atek lakini en kuom ng'ato determination mar ng'ato mondo oikre ne penjno mana ng'ato nyalo bedo ni ati noketo expectations mang'eny lakini ok oyudo nikech samoro ne overthink ne onine over expect gima nodwaro samoro koro maybe fear nyabiro chieng' saa mar exam no lakini ki prepare maber to be iyudo ayuda. Be ni gi geno ni ponono mae grade mane dhi yudo tok ka penjni noserumo mar A minus? Ma ne en geno na ni ati abiro yudo lakini nok a expect ni odhi bedo adieri. Aya, nitie jowetegi mamoko bende ma ponono rito penj duoko machalo kamagi. Inyalo kono gi ang'o moko bende ma otimo maber ma ponono iseyudo ote mari kuomgi nyalo bedo mane? Ne jok moyudo maber en congrats kuomgi to be giendelea mana nyine lamo Nyasaye mondo okonygi to jok moko yudo be kik gi give up nikech in life gik moko gin different. O happen ne samoro ko happen recently lakini onya happen bang'e. Imelda, ka koro sani iseyudo grade mari mar A minus gi 75 points kanyo, gino ma koro dong' kanyo, ida timo ang'o koro e mbalariany? To mbalariany mane ma diher ni idhiye koro ka iseyudo duoko mari? An adwaro timo engineering ema nada pursue. Ineno ni idhi time e mbalariany mane? Kose koka ida kawo thuolo machielo mondo mi idhi itim selection mondo itim revision ponono mane indiko cha koro ida rucho? Revision revision to adhi timo nikech nine mana keto no nok en nine mana adwa like nadware lakini nabiro loko ok adware kendo koro adwa ni adhi timo second revision mare. Wagoni erokamano ahinya kendo wamedo lemo ni mondo Nyasaye omed tayi e kindegi duto ka intiere ng'wech mar chopo lek mari gimoro amora mane iwacho. Ang'e ni ka ponono inyalo mana leronwa in bende iwacho ni when you grow up nidwa bedo engineer koso lekni no nowilore kichopo form 2 Imelda? An adwa bedo engineer. Are ka nibedo matin donge? Aya nyakwara Ramogi Ajwang' erokamano ahinya wagoni erokamano ahinya mano Imelda Atieno ka entiere e gwengego machiegni gweng' mantie oko konowa to nosomo kacha Asumbi Girls mano puoch gi pak kuom erokamano ahinya Imelda wadhi nyime nyakwara Ramogi Ajwang' duoko pod medo mana donjo e sikulno podi mar Asumbi Girls nitiere Goreti Atieno Adajo ma bende oyudo A minus gi points moromo kacha 79 en bende ote mare osechopo kar ka wago en puoch gi paka machielo Sami David Santet ka en Kajiado oyudo grade no mar A plain A plain ma oyudo no oyude kata gi points maromo 84 ka entiere nosomo e sikulno mar Mang'u High ote no bende osechopo kar ka achiel kachiel Jambita High mar Oganga cha bende nasesomo mano mar Dan Mose Oganga Nyakwara Ramogi Ajwang' pod wadhi nyime lendo pod medo mana donjo kae wang'i ane ote mar Facebook kacha to wacho nade kotenore kod chenro ma wantiere go kachiel kachiel okinyi ma kawuono ka wantiere kod jolony okinyi ma kawuono ikonwa kacha ni duoko to chalo nade James Ouma wacho kanyo ni sirkal mar Ruto duoko ma nyithindo mawuok Nyanza mag dongruok otimore nade gimedo mana thirno mano pachu imedo weche mag siasa iye kanyo Steve Otieno wacho ni mano ber sana kendo waluwo chenro achiel kachiel Purity Teller wacho kanyo ni an Purity kawuok Kisumu owacho ni wasomne namba miore duoko ero koro wasome namba miore duoko nyakwara Ramogi Ajwang' en namba ni en kidiyo simbi dhi mana e message kacha koro kacha cha idhi yude tioro SMS SMS no ioro kacha e 2 mana 2 0 0 7 6 mano 20076 ichako kod KCSE kisendiko KCSE ndik index number mar nyathi mar timo penj ka in imiyo oro in manitimo ndik index number mari kisendiko tioro kacha kata idhi yudo duokono duokono ka iseyude ornwa gi Ramogi TV ka namba wa mar SMS en 2 3 6 0 0 to wadhi bedo mamor kodi achiel kachiel kamoro amora ma intiere picha bende waketo kuonde mopogore opogore mondo mi ibed kod thuolo inyalo luongi ka itwak e Ramogi TV ka nyathi motimo maber ahinya tiwuok e gwengewa ma Kalu kata ka intiere e gweng' machalo nade mondo mi wakelgi kumoro achiel Kigano Uma wacho ni congratulations to my younger brother Lewis Omondi ma oyudo B plain puoch gi pak ahinya mano ka intiere e Facebook moro mar Ramogi TV ka imedo mana konwa ni nyaka sani iyude yo machalo nade aya John Bele wacho ni duoko biro yo makare molandno oyudo owacho ni gigo ma oler duto ng'eny mawinjo aya ote mari ochopo kar kanyo erokamano Sam Jakom wacho ni ten ang'o momiyo TVET miwacho ni bende ni malo ero mano iwacho bende akia ni ok wayudo yo makare to ang'o momiyo TVET miwacho ni beche ni malo beche ni malo adieri koso ma nyalo bedo mana paro mag oganda japuonj beche nyalo bedo malo ne joma yuto gi ni piny nikech pesa ma sirkal miyo nyathi ka nyathi bende ok ni malo ahinya. TVET beche nyaka bed malo nikech gik ma itiyo godo resources ma gitiyo godo bende cost pesa mang'eny bechgi ni malo. Koro sirkal temo ineno kaka koro namba mar jomonwang'o C plain kadok piny jomonwang'o below C plus ng'eny biro miyo sirkal thuolo mar olo pesa e TVET mondo nyithindo kik yud pek ahinya e higni mabiro. Koro beche ni malo nikech pok gibedo pok ojiwgi malong'o pok ool resources madwarore kuro malong'o gi sirkal nikech namba mar nyithindo manyicha dhiga e TVET ne ni piny. Mano e kinde mantiere kar kacha nyalo bedo ni jonyuol moko nyalo bedo gi pek kaachiel koda ka yore mag yudo yuto kata omenda mag tero nyithindo e skunde machalo kamagi Maureen. Mano wach ma kia nawach ni onge debate nikech mano e adiera makende. Ji nigi rem mopogore opogore moloyo ahinya to e yore mag omenda gi. Koro iyudo ka janyuol jola jola mondo mi okony nyathi mondo ochop e odhi e okang' mar TVET no. But pod wago erokamano kata bed mana ni sirikal chiwo pesa kata matin, matin no kelo pogruok. Nikech ang'eyo nyathi moro mantiere e TVET to nonyisa ni nochulo around 57,000 per semester, kia naluonge ni term. Tiyudo ka TVET nochulo ne 27. Koro ineno ka manyo 20 ni bende pod en mana lweny. But aneno ka en gima ikawo gi erokamano. Nikech apenjora ni to da bed ni 20, 57 ni te in emichulo. Donge ing'e ni koro nyathi ok dhi adhiya school completely. To ka nitiere matin ni, en osigo moseting' ma koro idong' kimanyo machielo ni. Koro an akwayo mana jonyuol notim atima kinda, gidhach adhacha to gine ni gikawo matin ni to gigen mana kuom Nyasaye to bomedo modong' ni. Mak mana ni gi make sure ni nyithindo gi okonygi gidhi mondo giyud tiegruok. Gi matin manitie no. Haya, nyakwar Ramogi Jwang' ka wantiere kar kae iwinjo ka nitiere puoch gi pak pod medo mana donjo mano kawuok konde mopogore opogore okinyi ma kawuono kata wacho odiochieng' ma kawuono ka chenro mopogore opogore medo mana donjo wakwayi mondo imed oronwa ote mari kikonowa ni penj ni oteri e yo machalo nade iwacho ni sani bende nitiere duoko ma opogore opogore ma osesiko ka donjo kendo wamedo mana manyogi ka wayudogi kendo koro sani wada mana somogi achiel kachiel kinene wang' jowi kanyo wakwayi mondo mi iorgi kama gintiere mondo mi wabed kod thuolo mar ng'eyo ni somo to dhi e yo machalo nade kwarango kata gwenge mamoko mag imbo mar piny Kenya nitie sikunde mopogore opogore ma gitime penj ere kaka nyithindogi otimo penj koro kamachielo bende wada mana rango ote mamoko ma pod medo mana donjo kar kae nitiere ote mathoth ahinya madonjo kawuok e sikulno mar Asumbi Girls kendo duoko biro mopogore opogore watemo manyo ka wanyalo yudo japuonj maduong' mano mar sikulno mar Asumbi mondo konwa kaka chenro gi medo mana donjo kendo kaka gin bende gimedo mana yudo ote machalo kamagi kaka nyithindo mopogore opogore bende otimo penjgi kaachiel koda gwenge mamoko warango mana ni kaka inyalo yudgi. Penjo machielo bende nyakwar Ramogi Jwang' ma wantiere godo odiochieng' ma kawuono antiere kae kod jalony antiere kod jalony e weche somo antiere kae kod Maureen Okal kaachiel koda ka japuonj Odero ma bende e kinde thuolo duto ka opuonjo okalo gi nyithindo nyithindo mopogore opogore kalo e lwete midhiero machalo nade ma po nono japuonj ma okalo moyudo nyithindo mokalo e lwete kama po nono bende iyudo pek mane ma japuonj kale kanyo tere gino manowach kod Nancy Macharia arita makare ne jopuonj kata bero ngima jopuonj welfare mag jopuonj kitiyo kod chenro mopogore opogore mago mag iwacho ni medical schemes mopogore opogore sani koro kwa jopuonj nigi thuolo mar yudo yore mopogore opogore mag yudo wechegi mag thieth en achiel kuom yore manya bedo ni miyo jopuonj mijing'o kata motivation mondo mi gidhi nyime kod tich makare ka koro ichako higa manyien bang' ka jopuonje bende osebedo gi ywak mopogore opogore ne duol mar TSC. Erokamano. En gima ber ni ka ng'ato tiyo to owinjo bed ni kawo ngimane bedo maber. Mokwongo owinjo bed ni ochiemo maber, onindo maber, en gi mor e chunye. Sama in gi mor kamano, kata kidhi e klas puonjo nyathi, to pachi ok okikore. Moloyo ka ninindo kech tidhi puonjo, koro pachi okikre, ok inyal puonjo malong'o. Ka japuonj tuo, to yorege mag loyo tuo no endo kata nyathine matuo family member ne moro tuo, yore mag loyo tuo no ok one ka ni kare, bro miyo ok opuonji e yo makare. E ndalo mosekalo gi eki waneno ka nyaka ne medical scheme olok ne jopuonj, nitiere schemes ariyo, nitiere NHIF, nitiere AON, gisedhach maber gi jopuonj. Gisedhach maber gi jopuonj ma jopuonj winjo ka gin gi relief, gin gi yot matin e yore mag tuo. To ok mano ok nyis ni yore duto mag jopuonj oselokore mobedo maber. Osara ma jopuonj pod jopuonj ywak, kata ok gigom kamano nikech CBA gisebedo ka gisign. Nitiere CBA mane gisign mogik ka gomo maniluongo ni mother of all strikes notimore. To ok nyis ni kiwango ma ichulo japuonj oromogi. Pod owinjo bed ni chudo iloko ma kata sama ne jopuonj nono penj ma koro ogol niendi ne nitiere ywak ma ng'ikruok ne poth kobetie. An gadier ni deko lendo moland godo duoko sani ni odeko ne sirkal dwaro ni mondo oland duoko ni ka rach ahinya to juma mokalo. To nikech nok mar omenda, ng'iyo maslahi mar jopuonj kama ne gitiye ka gipuonjo ka ginono ne ok odhi kare. Maslahi mar jopuonj kong'i e yo makare, Kiswahili luongo ni maslahi, yani dwaro mar jopuonj ka ong'i e yo makare chakre sama upuonjo chakre nyaka sama iseto penj nyaka sama inono penj kanyalo dhi kare to kata yore mag mibadhi gi eki biro mana rumo. Nikech nyithindo te dhi kalo. To gi omenda kinyalo oro omenda e skul ma japuonj dwaro puonjo e laboratory to nwang'o ka gik ma idwarore e laboratory go eko nitiere yot betie. Koro mago gik ma pod sirkal pok otimo malong'o. Sirkal owinjo bed ni equip schools. School ka school imiyo resources mowinjore. Japuonj gi nyathi nwang'o yot e seche mag somo. Motivation nyalo bedo achiel kuom yorego manya miyo duoko bedo maber moloyo kaka mwayudo sani mantiere quality grades mopogore opogore. Maureen? Kabisa. Japuonj nyaka bed motivated. Japuonj tiyo tich matek. Ng'e ni oganda duto te pachgi oyawore nikech japuonj. To mar ariyo, ineno ka sani piny bende tek. Japuonj pesa ne ok medre to bech mogo to medore. Japuonj pesa ne ok medre, school fees timedone nikech en bende en gi nyithindo monego bed ni otere e skul. Koro sama idiyo japuonj ahinya to imiyo kata mana moro madobedo godo mondo mi oti matek mondo okel duoko e yore mag tiegruok ne nyithindo koro ok dhi makare. Koro an apuoyo kendo asiro wach mar ni japuonj onego bed ni imiyo mijing'o e obed motivated kendo ngimane ong'i matut kabisa. Nitiere okang' machielo mane koro kane jatend migawo mag weche mag somo ochako loso, nitiere mago mane owacho kanyo ni counties mamoko kata gwenge mamoko ma nyithindo machuo nyalo bedo ni otimo maber ahinya moloyo nyithindo manyiri, kamachielo nyithindo manyiri bedo otimo maber moloyo nyithindo machuo, kata pogruok e kind kit chwech mag jogo manyiri kod jogo machuo. Gino matimore nyalo bedo ni en mijing'o kata pek mar wach oket mar konyo nyathi manyako mondo mi oyud somo e yo moro makare. Nyithindo machuo nyalo bedo ni gintiere kanye e kindegi duto. Kamachielo kata kwarango ndikruok mag jogo ma ondikore piny ma koro ogol duoko kawuono kuom ohewo 800,000, 420,000 gin nyithindo manyiri, 405,000 gin nyithindo machuo. Gidhi kanye nyithindo machuo e kinde ma walose sani? Kwan gi ni piny kirango gi higa mokalo ma kwan mag nyithindo machuo ne ni malo, kwan nyiri ne ni piny. Japuonj, higni ma ok this ne 8 sani ka wasiko mana ni girl child, girl child, girl child. Campaign osego. En campaign mosetim to ok rach nikech kane waling' bende nineno ka nyithindo gi manyiri gi nochomo kuma gilale chuth chuth. Koro ok en gima rach, en mana ni owinjo bed ni wanwang'o waketo ratil man kare. Iwacho ga ni ng'ama nigi doho gimi kinyiewo ne dhako matin kilo achiel to dhako maduong' bende nyiewo ne kilo achiel mar ring'o mondo kik gigore. Koro kwa dwa keto pek ahinya ne nyithindo manyiri, ni nyithindo manyiri girl child to wabiro ting'o gi malo kaso nyathi ma wuoyi chande koni kare an aonge nengo e piny ka. Wachom kwath to odhi okwayo molal, okwa mokadho donj Tanganyika. Koro kokwa modonjo Tanganyika, ika jo Tanganyika odhi nwang'o kadhi skul. Koro en emikete otimo tije moko mag lwedo makanyogo. Nyathiu oselal to lal mana nikech un emuwite, to uwite nikech udwa ting'o kit chwech machielo chande malo ma nyithindo manyiri. Koro mano en achiel kuom gik ma osewito nyithindo machuo. Kuonde mamoko to anyalo wacho ni kech bende no oketo omiyo duoko ma kamano timore. Kane kech nitiere tinwang'o ka Nyathi ma nyako kata nyathi ma wuoyi wuok dhi manyo ne jomamoko manie lwete. Omanyo nyaka ne min gi mosebedo ng'ama koro oti ma koro ok nyal, en emodhi menyo. Kech no o contribute ahinya e enrollment ma nyithindo. Kech ibo nwang'o ka nyithindo miwacho goeko counties ma mane record gi ni malo, ibo nwang'o ka gin counties mane kwano e kind counties mane kech odwa timore nade, odwa bete malo. Weche mang'eny nyalo miyo gik kaka mago timore. Motivation bende, kikawo nyithindo machuo ing'iyo ni to nyithindo machuo adi mane owuok, mane onyisi e piny mangima ni nigi yuto maber kata nigi ngima maber, to nyithindo gi eki gisetimo nang'o e ngimagi. Nyiri bende kamano. Koro ibo nwang'o ka trend oselokore. Joma wuok minyiso e kaka e wang' jowi ka ni ng'ane otimo maber, ng'ane otimo maber, ibo yudo ka nyithindo manyiri ni nyiso ahinya. Koro miyo nyithindo machuo chunygi gore koni kare wan to tinde waonge gi nengo. Nyithindo manyiri ni kanye? Koso nyithindo manyiri duondgi giseyudo? Nyithindo machuo lal kanye? Ung'e ni udwa hinyo nyithindo manyiri ahinya. Ok oting' nyathi ma nyako malo ahinya ahinya. Yes, ting' to ting'wa malo. Nikech abende ne an nyathi ma nyako ma support manomiya awacho gi muolo ni ema nomiyo koro kawuono anyalo wuoyo e weche mag somo. Koro en gima ber ni nyathi ma nyako bedo supported, kendo waneno ka ging'eny maloyo nyithindo ma yawuoyi. To joluo waluongo ga ni jo census, kata seche ma nyithindo inyuolo, donge nyithindo bedo ga registered ka registrar of births, we kik awach mag registrar of deaths, but wantie ga gi registrations mitimo ga immediately ma nyathi onyuol. Koro iyudo ka e registration kae, bang'e ka census koro timore ga, which mabiro ga after every 10 years, donge iyudo ka kanyo ero imiyowa ga ni nyithindo ma yawuoyi gin kama kama kama, mae namba mar ji, mae namba ma kama kama. Koro ema be apenjou gi muolo kama wabeteni ni ang'o momiyo iwacho ga ni nyiri ng'eny, we aluong gi ni nyiri, but koro iwacho ga ni women, number of women ni malo maloyo namba mar joma chuo. Tiende ni gitin kata mana piny kuchocho, ok ni ne gilal. Ok ni penj ka ema koro gibiro to koro gitin. Gitin atina kata kowuok gi piny kuchocho. Ma mano to koro wawene mana Nyasaye ma jachwech mano amua ni koro kae wakete nyithindo mang'eny, koni wakete yawuoyi mang'eny, koni wakete nyiri mang'eny. But all in all, an aneno ka en gima ni kare, kendo mondo meda meda jiw nyithindo gi duto, nyiri gi yawuoyi. Aya, nyakora Ramogi Jwang' wantiere kar ka, wadwa tudore bende gi japuonj mawuok Asumbi, mano japuonj maduong' ma Asumbi Girls, mano Linet Sati, principal. Wamosi ni misawa okinyi ma odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono yudo duoko mar sikundi. Nyaka sani sikundi osetimo machalo nade? Duoko ma iseyudo nyaka sani mar Ramogi TV. Erokamano Ramogi TV. Sikul osetimo maber kabisa. Nyaka sani waseyudo A plain madhi mana 15 to pod wamanyo. A minus ng'eny ma koro osetama kwano. Nyithindo manotimo penj te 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 higa mokalo ne gin 434 mane otimo penj ma otieko maber. To so far wase mana be yudo A nyaka B, waonge gi C yoyote. The last girl has a B minus. Kendo waduoko ni Nyasaye erokamano, kendo waduoko ni jonyuol erokamano, kendo wamor kaka skul, nyithindogo nyicho oritre maber, kendo Nyasaye okonyogi ma gitimo maber. To ikruok japuonj, kapok aweyi dhi e chenro mamoko, ikruok ne chalo nade mar e kinde nyithindo ma koro sani bende koro osero duoko mabecho machalo kama? Numiyogi ikruok machalo nade kaka jopuonj? Jopuonj to noketo ikruok ma iye tek kabisa. Ikruok wachakorego Asumbi Girls ka, wachako ikre form 1 ka nyathi odonjo. Koro wadhi adhiya mos mos kamano, to ka nitie wach to waluongo janyuol to wasudo. Koro kane ka gidonjo e form 4 to tich ma watiyo maduong' kabisa en revision. Revision ni akia ni gidholuo en ang'o, en revision. Koro majorly we go to class, we go through the work we have done from form 1 up to form 4. Koro nyithindo gi ne ing'e ni gin ne gin johaw mohingo nyithindo ma higa moro cha. Nikech gin at least they had more revision time with the teachers than the others. Koro en ikruok ma jopuonj ogol ogolre oko to nyithindo ogolre oko to jonyuol ng'eny jonyuol bende ogolre oko. Erokamano ahinya, japuonj. To koro bende ka adwa ni med wach mari mogik kaeto ang' aring adhi e kaunti ma Kisumu. Kapok atieko kodi, japuonj, nitiere ote ma bende odonjo mana sama ilose kar ka. Wendo mantiere godo e studio ka mano Morino Kal. En bende owacho kanyo ni entiere kama entie kawuono kolose Ramogi TV nikech sir manoyudo koa kuomi. Tich makare misebedo ka itimo. Ote mari nyalo bedo nade mogik ne jonyuol kaachiel koda jogo mane Ramogi TV odiochieng' ma kawuono ma po nono nyithindegi ne nitiere e Asumbi Girls. Otena ma kawuono en mana ni Nyasaye ema nyaka waket mbele gi tich matek gi winjo wach. Winjo wach en gima muhimu. Janyuol nyaka winj wach skul. Skul be winjo wach janyuol. To ji bedo kamoro achiel. To ji tiyo matek. To Nyasaye biro to konyo gigo te to tich bedo maber. Wagoni erokamano ahinya, mano japuonj Linet Sati, japuonj maduong' ma skund nyirino ma Asumbi. Erokamano ahinya kendo puoch gi pak ne sikundi kuom tich makare ma gisetimo. Ateri e sikul ma yawuoyi ma Kisumu Boys e kaunti ma Kisumu. Atudra achiel kachiel koda Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, misawa, nyaka sani Kisumu Boys wacho nade? Duoko mosedonjo chal nade? Jopuonj gi jopuonjre giwacho ang'o odiochieng' ma kawuono? Millicent. Erokamano ahinya, Cleophas. Achiel kachiel kwawuok e skund sekondar ma Kisumu Boys, kuma bende chenro mag golo duoko mag nyithindo manotimo penj ma bende oya gol duoko ne kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu dhi nyime. Kaka inyalo neno ng'eya kanyo, jopuonj nosemolo kaendi chon kendo gitimo golo duoko go eko ka giriwo mondo mi gine ni to sikundni endi otimore otimo nade. Bende an gi jatend sikul ni endi maduong' mano Duncan Owiye wane wadwa losogo kani mondo onyiswa ni to nyaka sani giseyudo duoko maromo nade, to sikundi kata nyithinde otimo nade gi nyaka sani, to geno mane mane en godo, be geno mane en gono eri sikundni endi ochopo koso chalo nade. Ang' nateri achiel kachiel ire mondo mi onyiswa ni to bende kaka ne opange otimore, ka bende pod jopuonj mamoko bende dhi nyime kod riwo duoko mopogore opogore ma gimedo yudo bang' oro ote machuok kaka ne owachi e namba mane olandi kod jatend migawo mag weche somo Ezekiel Machogu. Jatelo, mana ka inyalo anyalo kawo thuoloni matin mondo mi ibi ka ilernwa mana ni to sikundi ni otimo nade gi e thuoloni endi, be gikalo kaka ne iparo, to in gi geno mane, to ang'o ma bende inyalo wacho gi e thuoloni endi? Ang' nakaw thuoloni mana mar rwaki mapiyo piyo mondo mi inyiswa gi weche gi endi achiel kachiel machiegni machiegni. King'iyo kamera kacha, ang' nichakna gi nying Roisa ni akotenore kod duoko moya gol kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Skundi ni otimo nade? Geno mane in go bende gichopo nyaka sani? Ayudo ka pod jopuonj dhi nyime kod golo duoko ka giriwo, pok ung'eyo ni to kata mean score chalo nade, to nyathi motelo chalo nade. Inyalo manyisowa ni gi sani useyudo A adi, A minus, B, kamano kamano machiegni. Atimo erokamano kuom jogo duto manoriwore kodwa kwayudo kwatimo penj mar 2022. Kendo sechegi wagolo results mwasekelo wan kod geno nwadhi yudo improvement compared to last year. Pod igolo kaka uneno jopuonj odich timo mano, and so far we've got 8 A minuses, B plus wan kod 10, C, B plain wan kod 14, to pod wadhi golo moko. Then we are very sure no wadhi yudo improvement niwach nyithindo man chien tin kabisa molo last year. Koro gie thuolo ni endi en wach mane ma in go kotenore kod performance ma wang'ni kata yo ma bende ne jatend migawo ogolo godo duoko ma kawuono, nikech wang'iyo kaka kiduoko ogol duoko higani opogore kod higa mokalo, inyalo wacho ang'o? Ok an moro amora manyalo wacho kuom golo niwach tich en tich ma nyathi skul kosetiyo matek to results oyudo, then bang' modhi the next level. Ang'eyo gima ji geno, but an kaka jatelo mar skul aparo ni individual performance outrides performance moro amora ma nyathi nyalo bedogo. Wan gi mor nosegole to koro wabo neno nyithindo kaka owa jopuonj wabo tiyo matek mondo walos group mabiro. Geno mane mane iketo gi nyithindi ma wang'ni ni unyalo yudo mean score mar adi wang'ni nikech wacho ni in gi geno ni udhi kalo moloyo higa mokalo. Iparo ni kaka gidhi kaka gimedo yudo results gi ni udhi chopo mean score manyalo romo nade? Last year wan gi mean score mar 6.95 6.9, to this year wan gi target mar 9 an gi geno ni wadhi timo moloyo last year wadhi yudo mean maboro kadhi mbele. Koro wach mane ma in go ne jonyuol ma bende nomiyi nyithindo ma sani rito jonyuol duokogi? E atimo erokamano jonyuol duto manogeno kodwa gi nyithindo ka gimiwa watiyo matek kodgi. Aduoko nyithinda erokamano kuom bedo gi timo penj matek maber ka ne gitimo nyaka gitieko. Akwayo mana jonyuol mondo watem water the next level. Nyithinda be motimo penj aduoko negi erokamano kuom tiyo matek mane gitiyo no gimiyo matokeo ma koro duoko chunywa kaka jopuonj mamor gi jotich duto mag skul gi board duto mag skul wamiyo chunywa bedo geno. Koro inyalo miyo mana nying nyithindo 1 2 3 ma bende oyudo A minus go eko mondo mi wang'e ni to gin nyithindo mage gi e sechegi. Nyithindo moyudo A minus wan kod Frank Ochieng Olake, then wan kod Agra James, then wan kod George Olango Ajwang, then wan kod koroni but moko be pod biro kwatieko to an wamiu detail moromo mar gigo duoko te. Ugeno nyaka ni udhi yudo alama mar A bende? Wan geno mar wadhi yudo alama A, pod wagolo gi wan 400 to wasegolo 200 ki bathe, an geno modongo pod wadhi yudo alama A kuom nyithindwa motimo penj go. Mana kamano Cleophas, kaka isewinjo moko kuom kaka jatend skul ni mano Duncan Owiyo oselero ni gin gi geno ni wang'ni gidhi ka gin gi geno ni mean score ma gidwa ni giyud wang'ni en 9 nukta gimoro. Ka bende osekwano moko kuom nyithindo bende oyudo mean score mar A minus, ka en gi geno ni kuom nyithindo modong' nikech nyithindo mane otimo penj ka ne gin 400 kod wiye to gisegolo kwan maromo 200 gi wiye, gigeno ni e iye kanyo bende chal ka nyithindo moko bende dhi wuok kod mean score kata grade mar A. Ka ok kamano kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo me imed wuotho bende counties mamoko kod e skunde mamoko ka wambe pod ang' nwawuok kaendi kapod gidhi nyime mondo wadhi e skunde mamoko wang'e ni to kono nyithindo okalo maromo nade gitimo nade penj ma wang'ni ma bende osegol duoko ne chien kanyo. Erokamano ahinya Cleophas, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Duoko ma Kisumu Boys nobiro e yo makare kendo koro wayudogi. Penjo ma dapenji to en ma japuonj bende osedhi. Koro mana gipenje bang'e oko mar kamera. Mano ang' waduogi, ang' waduog mana iri Millicent bang'e. Penjo geography kacha cha gitimo nade? Geography gisebedo ka gitelo almost e Kenya mangima. Mana achiel kuom subjects ma bende gisebedo ka girieny ahinya kaka sikunde mantiere pacho kae. Po nono gin gi geno ni gidhi yudo mane? Mana mapiyo nyiriri 10 kende. Penja penja japuonj penjo no kata ang' wadhi ane nyime e skul machielo. Kaduogo ire japuonj, nitie kaka idwa ni wang'e ni to wan gi subject ma bende notim ma iluongo ni geography. Koro in kaka nyithindi kaendi, be un gi geno ni subject no idhi time maber? Mana dakika matin. Geography koka duoko gin Kisumu School and powerhouse geography. Nyocha kata kwatimo penj mwatimo mag ma pimogo jopuonjrewa kapok otimo penj ne wayombo matek ahinya. Geography an gi geno pod wadhi yo matek ahinya e geography to watemo download ma kan watieko tan wayanga yanga ne en wa number 1 e geography nogo no. Ageno ni japuonj oduoko penjo ni Cleophas mana mapiyo kionge penjo moro amora. Owacho ni en gi geno ni subject mar geography no endi gin ema ginyalo biro yombe county ni. Cleophas. Erokamano ka intiere county ma Kisumu. Waduogo mana mondo mi watieki nyiriri 30 mondo mi wayud wach maru mogik mana mapiyo piyo. Achako daktari kata tiek kod Maureen. Japuonj. Erokamano. An adwa wacho machuok ne sirkal. Nikech sirkal, jo sirkal bende ang'eyo ni koro sani rango wang' jowi ni endi. Joma chalo kaka japuonj Collins Oyu mochung' ne jopuonj. Oseneno gik ma jopuonj osekale chakre sama ne gipuonjo nyaka sama ne inono penj. Oshughulikia weche gi eki, otem mondo olo weche gi eki mondo japuonj obed gi yot. Mago kwaneno gi kamano to watimo gi e yo machon, e seche machon miyo wabedo gi duoko maber. Ne jopuonj, Keturu target maber mayudore kaka jopuonj ma osewuoyo chien kagi aneno ka ne targets gi ne ber miyudore miyou mijing'o mar tiyo kinde ka kinde. Nyithindo okaw magiyudo noendo ging'i gima ginyalo timo next. Erokamano ahinya. Wach mari mogik Maureen. An adwaro mana duoko ne erokamano ne nyithindo duto motimo penj to gi jogo duto mose support gi mondo mi gitim penj. Takwayo nyathi ka nyathi motimo penj ni sani oyudo time. Nyasaye oketo time e mbele ne to oketo gi opportunities bende mathoth. Koro make use nikech gisomo gibo winjo kizungu ni. Ti gi thuolo ma idong' godo ni maber mondo mi kik ibi ywag ang'e bang'e. Koro kik iketh sa to kik iwe thuolo ma Nyasaye oketo kata sirikal oketo gieki odhi nono kamano. Yes. Erokamano ahinya Maureen Okal kaachiel koda ka japuonj Odero kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Nyakor Ramogi Jwang' mane makelo e giko mar kelo ni chenro mane biro achiel kachiel mar duoko mar penj mar KCSE. Nyinga Cleophas Oluoch, oriti masani. Finally, it's time to go back to school the way it should be with the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles, reward points kama kawa. Naivas Back to Kawa saves you money kama kawaida. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoros Tanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot Mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki. Nyakora Mwajwang' en odhiambo machielo ma wakeloni e chenro mar 111 kaka pile makeloni chenro ni endi an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng'. An kaendi kod wenda to be ok anyal luongo ni gin wenda nikech an wuon an man wendo e dalagi kaendi Nyakwar Mwajwang'. Gin welo ariyo madwa ni mondo mi giyangre ni mondo mi ung'egi. Inyalo nyiso ji nyingi joneno. Amosou kendo nosawre uru jikwa Ramogi. An iluonga ni Priscilla Koyo. Anya Nyakach Nyabondo, anya Runo Louko Kalala. Tatedo ne jaduong' Joas Koyo Kasati, mane ker mar Luo. Erokamano. Imbe inyalo nyise jopiny nyingi. Amosou Joramogi ni okweuru. An iluonga ni Eunice Omuga. An anyaka Notura Kanindo, ahero kacha. Atede gweng'ni ne jaduong' miluongo ni Eliezer Okech Omuga. Koro an kodu ka e sechegi. Erokamano. Bas joneno mara mana kaka uwinjo noendo an kaendi kod mine ariyo. Mine malich ahinya mong'e dholuo kendo ok Ma e odiochieng' mokwongo ma ango wendo e ka. Asewendo kaendi kuom ndalo moko buora ka watwak kodgi e weche mag dholuo. Mana kaka ne wawuoyo e juma mokalo mane wawuoyo kuom ngeche. Ne wawuoyo kuom kit ngeche mopogore opogore ma joluo ne tiyo godo. Wadwa ni wadhi nyime kod mbaka niendi. Wadwa ni wadhi nyime kod bath ngeche konchiel mane odong' mane ok watieko. Wan gi ngero Mama Priscilla Koyo, ngero moro ni geno lep nyakeno. Tiende ang'o? E, geno lep nyakeno ni, nyakeno ni ne en jaduong', ne en jaduong' moro mane ni ei piny moro kata e gweng' moro. To nyakeno nonego chiaye. To jodongo machon kane onego chiaye to lep ne ok cham oyuma. Lep niloso maber to jodongo luongo jodongo wetegi. Koro koseluongo jodongo wetegi gi kong'o moro ijuoyo. To koro sama imadho kong'o ni to lepni be itedo. To koro gichamo. Koro mano ema ne morgi. E, manyiso ni inego chiachi moro. Inego chiachi moro. Iluongo jodongo. Nikech ne ji oherore. Dhi luongna jaduong' ng'ane, dhi luongna jaduong' ng'ane. Koro nyakeno, kane osenyuo konge cha, nyakeno noluongo jodongo wetegi, to lep nokan. To chi nyakeno odhi ochamo lep te. Kawo lep te otedo ne nyithindo chamo te. Koro jodongo norito arita mane ok oyudo lep nyakeno. Nirito saye madhi. Nirito saye madhi. Koro jodongo koni, eh, wawuoro wageno agena lep nyakeno to ok watimo nade? Ok waneno. Ok wayudo. Koro ma nyisowa ni wan mwamine. Nyaka wabed mine mong'e rito chuogi. To nikech ka chuori obiro gi welo, rwak welo. Eka welo bende dhi mamor. Eka welo bende dhi gi nying maber. To ka koro kata ka chuori ong'iewo chiemo to koni nyar ng'ane, abiro bedo gi welo. Wenda biro biro sama kama. To kibiro tiyudo ka moro omiyi pesa ni idhi ing'iew chiemo. Iyudo ka onge gima ing'iewo malong'o. Onge. Ma gima welo dwa chamo ka koro onge. E welo koni ah be ok waneno. Gima ne ng'ano oluongowa be ok waneno. Mano bende nyiso gima ne chi nyakeno timo ni. Nokuodo wi nyakeno. Mano miyo okuodo wi nyakeno gi chwo wetegi, gi jodongo wetegi. Koro nyakeno nokuong'e. Jodongo ka be nokuong'e. Koro ne ok odhi maber. Nikech nolokore ngero ni gena gena lep nyakeno. Nikech ibiro geno to ok ibi yudo. Ichiko chwo weteu ni ang' nakelnu lep na anego chiaye moro kadhi kelonu lep kaka jodongo. Dhako osedhi ochamo lep. Lep ochamo lep motieko. Mochako motieko motieko. Koro niriti. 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 Jodongo ochung' malo dhi. Jodongo ochung' malo dhi. Koro ma manyiso mine kata masani. Ka chuori obiro gi welo, rwak welo. Sama irwako welo no, eka gimiyo nyingi duong'. Chieng' moro jaduong' ne ni josiasa. Mano jaduong' koyo wuon Opiyo. Ne josiasa. Kobiro to en ji kobiro to bet piny. Koro openji to be ineno welogi. To koro kosekoni ni be ineno welogi. Koro nyaka iti gi wiyi. Isetiyo gi wiyi. Isemako mita. Gi wiya to asetimo negi kaka gidwaro mamiyo gi chiemo. Koro wang' ka gisedhi tapenje ni to in. Ma samoro in kibiro gi ji tikone ji ni be ineno jogo. Koro mano dong' nyiso ni an midwa ni ikuod wiyi. Okoni an to ok wiya in wiye makuot. An wiya ok kuodi. Nikech jodongo ka biro koniya dhako cha to ne ni chuore okono okel chiemo. Dhako cha motamore kelo. Motamore kelo chiemo. Koro miyo kineno ka bende chuori obiro, rwakgi. Rwakgi. Ka nitie. Samoro be nyalo bedo maonge, to ka nitie to rwakgi. Koro miyo sama irwakogi no ok ikuod wi chuori. Chuori be imiyo nying moro. Maber. Nikech ka ji odhi to koni ka ng'ane wachieme, ka ng'ane orwakwa maber. Nyiso ni nyingi dhi to nying chuori bende dhi. To nying dalani be otimo ang'o? Bende dhi. Ngero ni puonjowa ang'o Mama Priscilla? Ngero ni puonjowa ni nyaka warwak welo. Nyaka warwak welo. To kendo sama itimo gima rach to ikuodo wi chuori. Koro igo ndek chuori no piny. Koro kiting'o nying chuori malo. Nikech ka koro chi nyakeno chamo lep te. Jodongo dhi ka wuoro. Kare nyakeno ni to oluongo wago. Nyakeno oluongo wago. Ti dhako isechamo lep nyakeno mitimo nade? Mitieko. Kuodo wi nyakeno. Ikuodo wi nyakeno. Inyalo mede kamoro. Anyalo medo. Ngero ni achiel. En gi puonj matut ahinya ne nyimine masani gi nyiri masani. Inyalo yudo ni idhi e od jomoko to oneg gweno gi nyingi to kara kidhi tiyudo mana tiend gweno gi ng'ut gweno. To ni kuonde monego bed ni wendo chamo E lemo mamit mit monego wendo cham achwe. Nyathi dhi e mesa to wacho ni an mae matimo nade madwaro. Nyathi origo lemo ariyo adek to wendo to chamo tielo. Mano timore nikech ng'ato nok oyudo puonj maber. Chon niketo ni kata rech ka ng'ato ichamo e ginene e dala to rech nopog rech tieng' diriyo. Rech ma kamongo kaiwe libehe mar wuon ang'owa wuon dala. Wuon dala. Kanyo ne nitie mit moro ma nyaka wuon dala ne en emiketo ni emocham. Tiyudo ka nyako masani en mane mane osedhi origo otimo nade ochamo. Ochamo libehe. Mano puonj morem. Kane ngege to wi ngege emi toko ne mise ang'owa e mesa chamo. To iyudo ka sani gin wi ngege ne mane osetimo no osechamo fweth fweth moro modong' emiketo ne ang'owa. Matiende ni wan be sani ok wapuonjo nyithindewa mondo gibed gi luor manowinjore kata korka chiemo no. Mano be manomiyo wi miseche okuot malich. Kendo mano kelo kuong' ne dala. Koro ka in nyako modimbore, in gi odi, in gi chuori, in gi dau, ng'e kitoko, ng'e lemo mitoko ne ng'ato ka ng'ato kaluwore kaka obet. Mondo in be gweth miyudo kuom chiemo. Ji nogeno mana kuom chiemo. Kuom chiemo. Chiemo. Kidhi ka ng'ato michiemo, mano ema ne dala. Kidhi mok iyudo gimoro, to be dok kanyo ok ichak itim ang'o, dogi. Koro mano ne en puonj ne rawere manyiri matedo kuonde ji mane giago ang'owa e miechgi. To bende ne be nitie puonj mane onyalo miyowa kuom geno ahinya. Ing'e ni e bwo piny kaendi wadak mana kuom geno. Wan an adak niya, thoth ji odak niya, ni geno ma wan go en ni chieng' moro nabed e ngima bet ber ber. To kata mana Jokristo be nigi geno ni chieng' moro wanacham piny ruodh polo. To geno ne momiyo dhano dak. To ok geno no, miyo mana kidak maber. Kata kitimo gik maber. To kitimo gik maricho mikuong'ie. Kaka nyakeno ne kuong'o chiegeno. Eto geno mane mogombo bedo go nyime kacha. Donge oonge gi geno moro. Oonge gi geno moro. Nikech geno ma doyudo. Kata gweth modhi yudo nikech jodongo ka dhi konia, atho nyakeno Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Omiyo wa chiemo. To ka koro mano onge, idhi gi kuong'. Igeno yudo ang'o? Ang'o migeno yudo? Igeno yudo ang'o? Igeno yudo ang'o? Igeno yudo kuong'. Nikech dichuo cha be chunye koro lit. Jokaka obodhi ka wuoro. Ni to ma dhako manade. Dhako mokuodo wi chuore. Koro miyo kik wakuod wi chuowa. Mano adier. Nikech ka ok wakuod wi chuowa ka wan bende wabedo gi geno. Wach dhako makare mabidho ode. Dhako marach rocho ode arocha. Koro ing'e ni kiserocho odi, koro kiny kik iywak ne ng'ato. Bas janeno mara mana kaka iwinjo no endo, gima duong' e bwo piny kaendi en ni dhano dak kuom geno. Jachan nigi geno ni chieng' moro nomew, Jakristo nigi geno ni chieng' moro nocham piny ruodh polo, kata ng'at moro amora e bwo piny kaendi dak mana kuom ng'ama tuo nigi geno ni chieng' moro nochangi. Koro geno ni kuom geno ni ema dhano odak godo. Koro mae geno ma nyakeno noketho. Geno lep nyakeno. Jodongo norito arita lep mondo mi giyudi ni nyakeno nonego dhiang'. Nyakeno nonego chiaye ibiro cham. Kare lep cha dhako nos chi nyakeno nosedhi mochamo. Ji norito arita ma kane jodongo pudho mana komo aaya ni yawa wuoro motimore ka nyakeno kae. Warito arita mok waneno lep. Koro ma nyakeno noketho gweth manonego yudi e dalane ni nikech kokalo kuom dhako, dhako nodhi ochamo lep ma jodongo noa ka kuong'o dala niendi ni yawa wageno lep nyakeno ok wanenonwa. Gima duong' mwawacho kaendi en ni ngero niendi chal gi gimogen jabare. Ngero ni chal gi ngero moro ni gimogen jabare. E bwo piny ka inyalo bedo gi geno. Kigeno gimoro ni ibiro yudo gimoro to chwe mabare. Mana kaka jodongo be nogeno gibiro yudo lep to ne gichwe gia e nono nikech dhako ma chi nyakeno nosechamo lep chaende odhi godo. Koro en ngero mapuonjowa niya, be kik waket geno ahinya kuom gik moko ahinya nikech samoro gimogen jatimre nade? Jabare. Wan gi machielo ka. Ng'wen ok bodh e dho bure. Ng'wen ok bodh e dho bure. Mama Priscilla. Joluo ne wacho ni ng'wen ok bodh e dho bure. Nikech ng'wen en gi gimoro ma komo nowuok. To kidhi sama owuok no tigole e dho bur. To koro ma onego wuog ka koro ok wuogi. Gidok te. Koro ok onyal biro. Niweye mobed mang'eny mom nikech ka ng'wen nipedho ne lum. Koro lum no kanisepedho ne koro gibiro gimoko e lumbono. Koro ikwanyogi e lumbno gia e burgi ka nikech lumno koro odino dho bur. Koro ikwanyogi gi malo gi malo gi malo. Mano e bur ka ok ong'eyo ni nikwanyogi. Nikech onge ng'ama omulo burgi cha. Ng'wen chien nyamin aming'. Aming' aming' chalo gi ng'wen. Mano Aming' ting'e ok cham. To gin nyimine. To en ok cham, aming' to aming' to ok cham. Ng'wen ok cham, chamo ogawo. To gagoro gini gi to gi oyala. Miluongo ni oyala ma kidhi e Busia ka tiyudo ka jo Busia go to chielo gi kendo mako gi ma ng'iewo gi kata e chiro. Koro wan bende wan dhano. Inyalo ng'ato nyalo ng'eyo gima kama monego yudi. Kata gweth moro monego yudi. Tidwa tamba go idwa nyiso ji ma in idwa ke wach ni kata ka gini pok otimore. Ma kata ng'ama koro adwa miyi gwethni. Koro kawinjo kisetamba gi wachni. Koro ipenjo man to kare man ng'ani to ng'ama nade? Kare ng'ane to chal nade? Kare ng'ane ne wawacho go gini nadwa timone. To en osegolo gini oko. Dong odok e bure. Dong koro ok itimne. Nikech osegolo gima ne singo mane un go kode. Na wuoth asewinjo gimoro ni biro yiera na biro jatelo mar mine ma gweng'ni. Isechako wacho wachno. To osekudhi ni ng'eni wabiro podo ni lemo moro ka mar jatelo mar mine ma gweng'ni endi. Isechako wuotho go kamoro amora. An madhi bedo jatelo mar mine. An madhi bedo jatelo mar mine. To kata ok jatelo mar mine. Ng'ato osingo ni gimoro odwa miyi. Odwa miyi. Kata ng'ato ng'ane aneno ka ok in maber adwa miye kata pesa moro. Kata nyathini ni adwa tero e tich moro mondo ibi konyrigo. Isetambo ne ji e gweng'. Ma gweng' oseng'e ni ng'ano biro kawo nyathina ma kama dhi tere tich ma kama. To koro kiwinjo ni to ng'ane mama ni to kata jaduong' to landa kama nang'o. Koro ng'ato ka penjo awinjo ni idwa kawo mana wuod Rabala. Kata nyar Rabala moro mancha ni dala kacha idwa tere tich. To ing'e ni en gima ne uwacho kode kisiri. Dong' ni ketho. Dong' wacho kethore. Dong' idhi bodho ng'wen e wang'e. Bodho ng'wen e wang'e ng'wen dok. Ng'wen dok. Mang'iso ni ng'wen ni owuon owuon e bure kacha cha mane giwuok ka gifuyo ni. Bure ka be kidhi ibodho ng'wen nyawadgi kacha igolo kacha chande. Ibodhe gi kacha cha. Modong' odok te. Modong' oringo dok to. Dong' ing'e ni jasigu nitie. Ging'e ni jasigu nitie. Koro kare jogi nitie ritowa. Ka gineno ka jowetegi ma kuongo wuok ka, ukwanyogi kama kukawogi. To ging'e ni moro iomo ni kwanye to dok. Odok. Dong' odhi kone joka ni wachne ka. Wachne ka jasigu ni kae ni dhano ni ka dwa makowa gi. Omiyo in be inyalo yudo gima ber. Tidhi ketho gima ber monego iyud. Iketho gima ber monego iyud. Ichalo ng'ama dwoko roya e min. Idwoko roya e min kata ibodho ng'wen e wang'e. Bas man to ngero ne puonjo ang'o? Ngero ni ne konewa ni kowachni wach moro. Kata gimoro mosege. Riti. Riti nyaka gino chopi. To kik igol wachno kapok gino ok ochopi. Riti nyaka gino ok ochopi. Kik ibed ng'ama fuyo gi wach. Koro ikan wach e agogi. Nyaka wachno chopi. Nyaka wachno chopi. To kik ibed ng'ama kowinjo wach to wach elo wach kayamo. Elo wach dhogi elore gi wach kayamo. Koro ji kawi ng'ama michele. Nikech ok ikan siri. Ok ikan siri. Ok ikan siri. Mama Eunice minya medo kanyo. Gima chielo mane chak timore ne biye ni ka en e iye ka ng'wen ni ka ni ka. Tipo mar ng'at mabiro cha ne nyise ni gimoro ni block moro nitie malo kucho dwa gore kuome. Tiende ni mane manoringo nikech sama gin e iye kucho gin e bugo gin e mudho to gineno ler to ler cha ma gitimo nade? Giluwo ler ka gibiro emomiyo ng'wen nohero taya. Koro emomiyo oluwo aluwa lerno nyaka ang' owuogi ma ang' owuog oko te. Koro dok e bur nyalo bedo matek iyude e yo manade? Mayot. To sama isetelo lweti ni tipo mar lweti dhi neno kucho. Osenyiso gi ni Dhi dino ler cha to dhi neno ni mano jasigu montie. Jasigu moro ni oko ka. Koro kik uwuog idikre uru. Koro mano machielo mano be ne miyo ji bedo gi wuoro. Nikech kidhi isodho gi kucho tichamo itieko iduogo iling' aling'a ka ok chal ka gima ichiemo. Tidwa ni ikawe kendo niluongo ruok. Dong' noneno kiluongo ruok. Ng'ane bi ga bakul, ng'ane bi gagwata. To koro ji keto aketa ji keto aketa ang' idhi kete wang' achiel to itime nade? Ichiele ji cham to ji chiemo. Ichame kaka chiemo. Koro mano emomiyo nikwero ji ni kik igole e dho ang'owa. Kik ibodh ng'wen e dho bure. Matiende ni In keni mang' nichame, Eh. to ang' icham mana di Achiel. To modong' biro tang' nikech gineno tipo mar ang'o. To giringo gidok e bwo buru te. Gidok te. Mhm. Kendo kiny giyawo hosi moro timo ang'o? Giwuok. Dong' ne gitimo kamano. Gia ka to gidhi giwuok kama chielo. To joka ema koro ong'e tijgi madhi kawogi to un to ne gibayou. Gibau. Koro ne en chiemo ma chiemo mamit ahinya, ji nohere. Ji ne lose chame chama gi kuon. Koro miyo ne ji ogene ma ka koth ochwe matin, ne obiro bang' koth. Sama koth osenyidho cha. Koro eka ero dum, iluonge ni odum. Ero koro dum to ji solore, ji sole to dhi choke. Koro ema ne ikwero ji ni kik ibed ng'ama sendo gik moko. Koro kin ng'ama miyo kuom kaka koro puonj kaka kin ng'ama miyo kik ibed miyo ma en ka ang' idhi ti ichamo mandas e chiro kucho yok iting'o itero ne nyithindi ni chamo in ibodho ng'wen gi e budho dho bure kucho kata ko kamano. Nitie mine moko ting'o ring'o in dichuo kar mitere odi ok itere odi. Di itere atera maber. Koro chiemo ni be wang' mondo toknigo mondo imi ine mit chiemo motedini ni. Iyudo ka koro onge. Iyudo kado moko alote mochako ketni e bathe kanyo mang'eny. Gakenga achiel. Gakenga kata ariyo moko. Koro ing'e ni chiemo to chunyi jor. Koro emineno ka mochuo moko be koni fadhali adhi achiem e hotel. Achiem e hotel mondo ayieng'. Ayieng' nikech koro ka nakelo chiemo. Ka chiemo to ok anyal chamo. To osesende osende orumo. Koro kipenja to ng'ane to kare chiemo okel cha to bedo an. To dong ing'e ni nyithindo nitie. Dong nyithindo osechamo. Koro maendi e bodho ng'wen e dho bure. Bas janeno mara mana kaka iwinjo no endo en ni joluo ne wacho ni yande ni ng'wen ok bodh e dho bure. Ng'wen ok bodh e dho bure, matiende kaka ing'eyo ng'wen, ng'wen en nyamin aming'. To aming' to nok cham. Iwinjo ni pedha aming' nogawo. Ogawo ni ichamo, aming' to nok cham, ng'wen ni ichamo. Koro ng'wen ne en gima ne tuch notuch atuch e bwo lowo kanyo endo to koro giringo kamano ka gikere kamano to joluo ne kawogi to chamogi. Ng'wen ne riek mana ka dhano ma kidhi e bure cha kama giwuoke cha ka dipo ni ka akawa kata ma gineno ka lweti ochopo kanyo momako jowetegi kata adek ang'wen moko kanyo endo dho bure kanyo no ni to giringo te gidok e bwo bur te onge kata achiel mibiro mako. Koro joluo ne ong'eyo ne rito sama giluwo ler cha ka giwuok to joluo iwuondri ma ni ionge kanyo iling' aling'a ka gisewuok oko gi te eka koro umakogi mar mondo mi udhur kaka koro udhi chielogi mondo Finally, it's time to go back to school the way it should be with the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles, reward points kama kawa. Naivas Back to Kawa saves you money kama kawaida. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Duond mine osemany. Representation mag mine osechako menyore. To sani duondgi ni oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa, Monego watim en empowering the women. Somo, Education mag nyithindo timore okang' machalo nade? Ohala, Ohala mag joma mine, wang'eyo ni mine nigi ting' matek kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth, Weche mag tuoche, nyaka watim capacity building wa network gi jo health department. To kod mamoko. Jaelieta kelo ni duolgi chieng' ngeso ka ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar Mine Wacho. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. En tarik 20 dwe mar 1 2023 odiechieng' onogo ma bende bad migawo mochung' ne weche mag somo olando ayanga duoko mag penj mar klas 12 manotim higa mokalo, kama bende kwan matin ma jopuonjre moyudo A mochung'. Magi to gimamoko waikonu e weche manyien mag migago e thuolo ni eri, omiyo akwayi ni kik idhi mabor, to mokwongo wawinjane mago mwamiyo pek. Female, we have 271 getting an A. Male, we have 875. Jopuonjre 1146 oyudo grade A, ka 173 345 oyudo grade manyalo miyo gidonji e mbalariany. That the government will spend 9.6 billion on capitation grants to learners of junior secondary school for term 1 and term 2. Piny owacho oketo thenge omenda maromo siling bilion 9.6 ne chenro mag junior secondary. Already, we have trained 2,376 master trainers ahead of the retooling exercise of all the new teachers. Duol mar Teacher Service Commission geto tiego jopuonj 90,000 kachop dwe mar 4 higani. Okwe jawinjo kendo machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng'. Duoko mar penj mar jo secondary mar klas 12 KCSE ma higa mokalo olandi ayanga kawuono koyangore ni jopuonjre 1146 oyudo grade mar A. Duoko mane olandi kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu bende nonyiso ni kwan jopuonjre moyudo grade manyalo chopogi e mbalariany omedore nyaka 173 345. Kwan jopuonjre manoyudo grade mapiny mogik mar E bende odok chien. Jopuonjre 881 416 notimo penj higa mokalo ka atamalo 50.33 kuomgi ne yawuoyi to atamalo 49.67 ne jopuonjre manyiri. There were 1,146 making 0.13% candidates who obtained an overall A grade in the 2022 examinations compared with 1,138, which was 0.14% candidates in 2021. On the other hand, the number of candidates with minimum university entry qualification of grade C plus and above has risen to 173,345, forming 19.03% in the year 2022 KCSE examination compared to 145,776, which was 17.55% in 2021. The number of candidates with mean grade D plus and above in the 2022 KCSE examination is 522,588, which is 59.14% compared with 442,251, which was 53.29% in 2021. Encouragingly, the number of candidates obtaining a mean grade of E declined significantly to 30,822, which is only 3.49% despite the increase in candidature, compared with 46,151, which was 5.56% in 2022. There were 190 candidates, that is 8.80% with special needs, who obtained an overall grade C plus and above in the 2022 KCSE examination. E duoko manolandi okinyi ma kawuono, kwan jopuonjre manyalo dhi e mbalariany omedore nyaka 173,345. Maeri en 19.03% mar jopuonjre kipimo kod 17.55% manoyudo grade mar mbalariany e 2021. Jopuonjre manoyudo grade mar A gin 1,146, ka kwan noero oidho matin kod jopuonjre 8 kende. Kata kamano, jopuonjre moko maromo 703,303 to biro chuno mondo omany thuolo mag tiegruok mopogore opogore kod mbalariany bang' ka ne giyudo grade mar E e kind C plain kod E. Migawo mar somo olero ni kwan jopuonjre manoyudo E higa mokalo nolwar nyaka 30,822 kipimo kod 46,151 hik 2021. E weche mamoko en ni piny owacho oketo thenge omenda maromo siling bilion 9 masiro somo ma junior secondary. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oyango ni sirikal biro chwalo siling 15,000 ne japuonjre ka japuonjre. Siling 4,000 e omendago ibiro ti godo e gedo motenore kod chenro mag junior secondary. And 9.6 billion on capitation grants to learners of junior secondary school for term 1 and term 2 of 2023, with each of them receiving an individual capitation of 15,000 per year. In the next financial year, the government will spend 18 billion for the junior secondary school learners capitation grants. Further to this, I now wish to state that of the 15,000 that will be released for each learner, 4,000 will be spent on the development of infrastructure, with the greatest priority being on reparatories. And here I want to assure Kenyans that indeed we are working very closely with members of parliament and chairman of the Committee on Education. I want to thank you for the initiative you have taken, such that as we give the 4,000 out of the 15,000 for building reparatories, I'm aware that the members of parliament will also be able to set aside money out of CDF so that we are able to embark and ensure that we put up reparatory this year. I'm also happy that going forward, probably by next week, we will be able to make an announcement, because we are negotiating with the World Bank, where they will be able to give us some funds to put up about 7,000 also laboratories countrywide, such that as far as infrastructure is concerned, we will be ready to go. Kapod wan e weche mag somo en ni jagoro mongirore e migawo mar somo mochung' ne chenro mar somo e primary kod secondary oyango ni kalenda mar somo koro dok e wang'e. Dr. Belio Kipsang bende olero ni piny owacho oseiko omenda mibiro chwal e skunde mag piny owacho ka tam ochakore juma manyien. Jopuonjre nobet dala kuom thuolo mar dweche 9 kaluwore kod muoch mar midhusi mar COVID-19. Midhiero mar korona norocho somo kuom thuolo mar higni 2. I want to affirm to the stakeholders in the sector that now we have reverted back to our normal calendar. Our children will be opening the schools on Monday. I would want to give an assurance that the necessary resources that is supposed to be released by government is ready and will be with the schools in terms of capitation. And on Monday, the continuing students will be opening. On 30th, we shall have our junior secondary. On 8th, we shall have our Form 1s going to school. E weche mamoko en ni duol mandiko jopuonj e tich TSC oyango ni chenro mar loko jopuonj e skunde biro dhi nyime e tam manyien machakore juma manyien. Chenro ma kamano nong'uki kaluwore gi midhiero mar coronavirus manoyungo chenro mar somo e pacho ka. Jata tije ka duol mar TSC Dr. Nancy Macharia omedo ni chenro mar ndiko jopuonj 30,000 bende nie lai mambele. TSC geto mar ndiko kwan mar jopuonj maromo 90,000 kachop dwe mar 4 higani. During the COVID-19 period, the TSC made a deliberate decision not to cause disruption in schools by imposing a moratorium on making transfers, affecting many transfer of teachers. Since we have now lifted the ban, and as you know, we wanted to recoup the year, we have carried out a careful exercise of effecting 14,733 transfers, which will become effective this term. On behalf of the Commission, I can assure the country that these transfers will not affect the normal delivery of the teaching and learning programs. Mana kamano wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay, Asumbi Girls High School, kama bende watudore gi jafwambo marwa James Latano ma bende biro nyisowa ni to duoko obedo machalo nade. James Latano, kapo ni inyalo winja ka intiere Asumbi, inyalo nyisowa ni to chal nade, mor nitie koso kuyo nitie, duoko obedo machal nade to jopuonjre otimo nang'o Asumbi kono? Latano, kapo ni nyalo winja, miwane ler ni to Asumbi odhi nade e penj ma higa mokalo ni. Nenore ni tudruok gi James Latano pod ok ochopo kare, kata kamano aneno ka miel nitiere kendo wabiro tudore gi James Latano e thuolo mabiro no. Picha minyalo neno no en mar Asumbi Girls High School manyiso ni nyaka bedie ni nitiere ber motimore momiyo miel dhi mbele gi e thuolo ni. Kata kamano wabiro tudore gi James Latano e thuolo mabiro mondo onyiswa madhi nyime kuno. Okay, James Latano, nyiswa ane ni to chal nade Asumbi? Mano e kaka chalo e skul mar Asumbi kama koro sani jonyuol kaachiel gi jopuonje wuok oko mar yudo duoko margi. Nyaka sama wawuoye ni endi gintiere gi duoko mawacho ni gin nyithindo 15 moseyudo alama mar A. Ma koro ketogi e yo mambele nikech ne gin gi gombo maduong' ni gibede gi nyithindo madhi 30 moyudo alama mar A. Koro sani nyaka sama wawuoye ni gin gi mor ni ne gigombo ni mondo giyude e marks madichop gi dho ngere wawacho ni 10.2. Koro sani gidong' mana gi nyithindo 2 kende ma ka gisetieko downloading margi to gibiro yudo ni gichopo kama gichopeno. Ne en gombo margi mondo ne gichop e alama mar 10.2 ma sani giwacho ni gin gadier ni gidhi chope ma. Asumbi School en achiel kuom skundego ma osebedo ka nigi puonjo margi osebedo e yo mamalo kendo nyithindo osebedo katimo maber e skundni. E sama kama wadwa ni mondo koro wayude thuolo mondo koro wawuo gi jatend skul ma bende oyudo thuolo mar donjo gi jopuonje kaachiel gi nyithindo moyudo thuolo mar chopo ka mondo gibedie gi mor makende ka gineno ni skundgi ni otimo maber. Achiel kuom skunde e Homa Bay County kama koro bende oseyudo duokogi kowuok e county ni ma Homa Bay. An ka gi principal ma Asumbi Girls ma bende onyiswa ni odiechieng' ma kawuono ni awayudo ka untiere gi mor e skul. Ang'o momiyo ma timore, Chief Principal? Wantie gi mor ka kabisa. Skundwa ni otimo maber e penj ma koro wuok kawuono ni. A plain ma wan go kawuono gin 17. A minus ma wan go kawuono ni gin 170 ga. Wagik mana kanyo, wagon Nyasaye erokamano. To inyalo nyiswa ni duoko ni en achiel kuom weche mage momiyo nyithindo timo duoko macha oyudo duoko machalo kama kaka japuonj maduong'? Achiel kuom weche momiyo nyithindo oyudo duoko machalo kama, nyithindo manyicha otieko last year, en Yesu Kristo Nyasaye. Nyithindo go ng'e Nyasaye kendo nyicha ohero Nyasaye. Mar ariyo en determination mar jopuonj. Ng'eny jopuonj ma wan go mineno miel ka gi jonyuol gi jotichgi oriwre kaka gimoro achiel kendo nyicha omakre gi nyithindogo kendo tiyo kaka gimoro achiel. Koro en lemo to en tich, to en riwruok, to en herruok. Uwinjo kowuok kuom headmistress mar skul mar Asumbi ma koro odiechieng' ma kawuono yudo thuolo mar riwore gi jopuonje kendo gin gi mor mar yudo odiechieng' ma kawuono ni nyithindo otime yo makare. Pod wabiro bedo kwa wuotho e skunde mamoko mondo wayud ni duoko chal nade e Homa Bay County. Kowuok e skundni mar Asumbi e county ma Homa Bay, an James Latano. Erokamano ahinya James Latano kuom ripot majaber ma kamano manyiso ni Asumbi nigi percentage moro maber ka ginyalo yudo A's mohingo 10. Wadhi nyime kama wayudo ni duol mandiko jopuonj e TSC oyango ni piny owacho geto tiego jopuonj maromo 90,000 kochopo dwe mar 4 higani. Medo kwan mar jopuonj biro konyo e chenro mar junior secondary ma bende okelo lokruok mopogore opogore e lai mar somo mar CBC. Recruiting 30,000 teachers. Interviews for those shortlisted are set to be concluded today, paving the way for the posting of successful teachers. It is our intention to have the new recruits join the payroll on January 30th, the same day when the junior secondary school learners will report to their respective schools. All the teachers who will be recruited in the ongoing exercise, they will be put on a retooling regime that will ensure they adequately attend to our junior secondary school learners. Already, we have trained 2,376 master trainers ahead of the retooling exercise of all the new teachers and others currently teaching in secondary schools. We target to train 90,000 teachers between now and April 2023. Sani koro ijiwo jonyuol kod jopuonj mondo one ni jopuonjre mabiro timo penj maduong' e higani ondikore e sa mowinjore. Jakom mar duol matayo weche mag penj ma pacho ka Dr. David Njeng'ere noyango ni chenro mar ndikruok e yor mbui biro dhi nyime chakre tarik 1 dwe mabiro nyaka tarik 31 dwe mar 3 higani. Registration of candidates is the first step in administering an exam. And we are going to start the process on the 1st of February to the 31st of March. So every center has 2 months in which to make sure all the candidates are registered. We want to appeal to all of you, kindly, make this easier for NEC, because CS, unfortunately, sometimes we are told a week before the exam that there are some candidates in a certain corner of this country who are not registered. That makes it very difficult for NEC. So we want to appeal to all of you that we are opening the portal on the 1st of February to the 31st of March. Kindly make sure that all eligible candidates are registered. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj pacho ka Nat Collins Oyuu dwaro ni piny owacho one ni pek mar somo odok piny e bwo chenro mar somo manyien mar CBC mondo mi jopuonjre duto oyud thuolo mar bedo e skunde. Kane owuoyo Kakamega High School, Oyuu nosiro lwedo chenro mar bedo gi uniform mopogore ne nyithindo madonjo e grade mar 7, kata kamano owacho ni nyaka uniform go usi e nengo mogonyore. Jagoro no bende nokwedo weche mawachore ni nitie nok mar jopuonj kowacho ni riwruogno oikore mar rakruok gi jopuonj ma onge luor. We must have uniform for junior secondary, different from those of the rest of the primary school pupils who they are with in the same institution. What am I trying to say? In terms of discipline, uniform takes all. And I don't want to support any parent who says, let these children go to school without uniform. There is a purpose for wearing a school uniform. But we must actually advise all the boards that are actually proposing different kinds of uniforms for these learners. Let the uniform be as cheap as possible. And no learner should remain at home simply because he or she does not have a school uniform. And I want to call upon all members of parliament to do proper mobilization. We identify the very needy, needy to the extent that they cannot have new uniform to be in junior secondary. Let these learners be assisted. To koro wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo kama jafwambo marwa Millicent Adhiambo bende nyisowa ni to lwasi chal nade Kisumo ponono ni nitiere miel kaka mwaneno Asumbi kata kapo ni en mana kuyo dipo ka wang'eyo koa kuom Millicent Adhiambo. Millicent, ka intiere Kisumu, ketwa e ler ewi duoko mag KCSE e kaunti ma Kisumo. Mana kamano pod wamanyo Millicent Adhiambo bang' thuolo machuok ahinya wadhi ir Millicent Adhiambo Kisumu mondo mi onyiswa ni to Kisumo chalo nade. Waseneno kaka Asumbi bende otimo. Kuom mano Millicent Adhiambo inyalo nyisowa ni to Kisumo duoko obedo nade to gin skunde mage ma kamoro uselimo muyudo kotimo maber. Aneno ka pod ok watudore makare gi Millicent Adhiambo. Kata kamano moko kuom sikunde motimo maber kaluo wan kaka Ramogi waduokonu erokamano ahinya kuom ting'o nyinga counties ma kaluo malo kendo kuom konyo nyithindo. Ing'e ni en konyruok e kind jonyuol gi nyithindo kaachiel gi jopuonj bende. Kuom mano ka jopuonj ok otiyo matek to nyithindo ok nyal kalo. To jonyuol bende ka ok oiko nyithindo mondo nyithindo dhi e skul e wang' sa otim assignments momigi, nyithindo ok nyal kalo. Kata kamano biro chuno ni watudre gi Millicent e seche mabiro go eko nimar aneno ka tudruok kode pod obedo matek matin. Aneno ka waseyudo Millicent Adhiambo. Millicent, kapo ni inyalo winja, nyiswa ane ni to duoko chal nade e kaunti ma Kisumo. Konu chien ka e secondary somo school kendo results kod joma Watimo mos ahinya, watimo mos ahinya kuom ng'ikruok mar duol ma kamano. Wabro manyo Millicent e seche mabirogo. Ka ok kamano to adwa ni mondo wakawe yweyo matin. Wakawe yweyo matin kaeto ka waduogo to wabro dhi nyime. Kapok adhi e yweyo, asome moko kuom ote. Festo Wuod Christabel owacho ni amor gi duoko ma KCSE kaeto puoch gi pak Nagoro Sare kod St. Philips Nyabondo kuom duoko maber. Mano Ouru Kanyambok. Ok onyisowa kama entiere. Kaeto ng'ato bende owacho mana ni tunakufuata live and clear. Mary Achieng wacho ni en Ndiru Kagan. Owacho ni skunde ma kaunti gi otimo maber mokalo. Di nyisowa ni gin skunde mage to samoro inyisowa ni to ji oyudo A adi e skul ma kama eka koro bedonwa mayot mokalo. Nyakwa Ramogi abro kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago to kaduogo pod wabro keloni mathoth kik idhi mabor. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pill ni giwere monjo gino kapere mende giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa. mana e Ramogi TV. Kata sim, kata sim, tupo site. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Ok onyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny Luo duto. Wach manadi mamiyo aparo nyabama nyote kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala amekam na mezubana na chekia kisubari mambaru imekam nimejaa. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riwri kod jota chenro Lynn Ramogi kod DJ Kolo e thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa 5 otieno mana e Ramogi TV. Raundi ya tindi gotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbiya nachorete. Agino mbogo boli mbaigwana ine boliga. Kero musache hoteli yeye nera aroche. Ombogo tabwatire baga. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchita takiti bosoku. Kurende kende tige komutanga kurenda enibo amune amate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyakigima yaruririko ase viusa sabono. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo jawinjo wadhi achiel kachiel nyaka Alliance High School kama jafwambo marwa Walter Nyambaga ogoye tach mondo nyiswa ni to Alliance otimo nade kinde mokalo kane penj duogo to ne en mana Alliance tarehe to gi mamoko. Walter Nyambaga, kapo ni inyalo winja makare, inyalo nyisowa ni to duoko obedo nade higani Alliance High School? Milton, awinje yono makare ahinya kendo abiro ni kachiel kachiel mana kaka iselieko e kar tiegruok mar sekondar mar Alliance Boys e kama yawuowi ong'inyore malich mokalo kod somo kendo duoko margi nyaka chop seche gendi oseweyo oganda moko buonjo mak mana ni nyaka chop seche gendi pod gidhi nyime kod riwo duoko mopogore opogore ka nyaka chop seche gi maromo e duoko mosewuok ayanga nyalo chopo kanyo endo jopuonjre motimo makare moyudo rang'iny mar A man kod gimiluongo ni points mamalo nyaka chop seche gendi ma duoko moseyudo en ni maromo jopuonjre 5 ni kod A kaachiel kod points moniang' madirom 84 gi seche gendi ariwora kod achiel kuom japuonj maduong' ma en jalup japuonj maduong' Mr. Karimi. Kwa hivi sasa nitapata nafasi ya kuzungumza kwa lile lugha la Kiswahili ama Kimombo ukipenda. Milton, utaniwia radhi kwa wale ambao huenda hili lugha inawakanganya kidogo. Bwana Karimi, karibu na utuongeleshe maneno mawili matatu hapa, utuelezee matokeo yamekuwa namna gani. Ukipenda utatumia Kimombo. Matokeo hayakuwa mabaya vile. Our boys have performed well, very well. Yes. And so far we are compiling the results. And once we are done, so far you have 5 top boys with 84 points. But as time goes by, we within time we'll be in a position to tell you the entire performance of how the boys have performed. Yes, we were in your staff room minutes ago, and every teacher was smiling, and they have put their heads together, combining the results. Like so, so far what you've received is only a total number of 5 with 84 points, indicating that is a clean A or plain in education language. So, at what time do you expect to have the entire result out? I'm talking of A of 84. Yes. There are so many with A's, 83, 82, and 81. But you don't have the... that's what I was saying. The time I left them about 30 minutes ago. That's when they were doing all that, and we should be in a position to give you the correct figures. Okay, maybe to ask Mr. Karimi, what was the total number of candidates that sat for the... 444. You can say that again? We had 444 students, and to our knowledge, we are looking at 100% transition. Okay. Yeah. So in terms of percentage, what's the total number done in terms of percentage, and what is left to be done? We are almost 80 to 90%. Okay. So once we are through with that computation, we'll be in a position to give the correct figures so that you don't speculate. Asante sana. Milton, mano en jalup japuonj maduong' mantiere kar tiegruok ma Alliance kaendi owacho ni jopuonjre manotimo penj ne gin nyithindo 444, to nyaka chop seche gendi nyithindo mosetimo maber magiseyudo duoko gi mawiye wiye nyalo chopo 5 man kod gimiluongo ni A man kod point madichop 8.4. Wan mana tire ka mare mondo wayudo duoko mamoko mosechopo, mak mana ni nyaka chop seche gi nitiere jonyuol kaachiel kod nyithindo moko mosechopo kaendi, mak mana ni pok oyienegi chako nyiso mor margi kaluwore ni gidwa ni mondo gitim chenro duto mar riwo duoko gendi, kendo koro duoko gi gibiro chwalo ayanga mondo mi koro gi iket ayanga kata kopo ni gin e skul morieny bende pod obiro ng'eyo kar tiegruok ma Alliance. Bed king'eyo ni osebedo ka ogolo duoko mopogore opogore ahinya. Wageno ni mit ka duoko mowuok 2022 nyalo bedo maber mohewo magisebedo godo, mak mana ni maling'ling' mwasefwenyo ni maling'ling' mwaseyudo en ni jopuonjre ma yowuowi ema bet korieny e ngas mamalo. Milton Ochieng, kachiel kachiel nyaka e Black. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Kawa kuom Walter Nyambaga wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo kama koro Millicent Adhiambo ikore. Millicent, kapo ni koro inyalo winja makare, inyalo nyisowa ni to Kisumo chal nade? Mor otimo newa koso bende kuye manitie? Millicent, thuolo en mari. Erokamano ahinya Jakabla, kachiel kachiel mana kaka naselekonu wan e skund sekondar mag Kisumu Boys mane wasetemo wuoyo kod jatend skul kaendi Duncan Owiyo mane oleronwa ni e thuolo machien kanyo ne gitemo riwo to skul ni endi nyithinde otimo nang'o, ere kaka giyudo alama machalo nade e duoko ma bende noyagol chien kanyo kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Ang' ne arwak jatend sikul achiel kachiel mondo miwa weche en owuon kaka chalo e skunde kaendi, mondo onyiswa ni to nyithinde ne gin nyithindo adi mane otimo penj to gikalo maromo nade, jomoyudo A, B kamano kamano. Machiegni ang' ning'ina kamera kacha mondo inyisa mana ni to nyithindo ne in go adi to e penj ma duoko gol ni kip compare gi higa mokalo gidhi mbele koso to gi thuolo ni endi ginago gin mabende uchalo. No wan jopuonj nyithindo matimo penj 404 kinde message waseyudo nyithindo 400. Kuom nyithindo 400 go wan gi nyithindo moyudo A minus 14, B plus 49, B plain 69, B nas 64. To chien piny kacha wakat tail momiyo there's an improvement e penj moduoko no. So far, kan last year no wan gi mean mar 6.9, this year wan gi mean mar 7.6. To wan gi nyithindo 283 madhi university. 70% kuom nyithindo manotimo penj last year watere university. Iwacho ni 70% kanyo motere university to wan ga 100%. 30% modong' bro dhi kanye? To gi e thuolo ni endi bende gin subjects mage ma bende nyithindigi otime maber moloyo kik compare gi higa mokalo? An gi geno kaka jatelo mar somo owacho ni nyithindo duto boyudo kuonde ma gidhiye, to wabe kaka jopuonj nyocha wawuoyo kod kwa pimo gin ma gimiyudono bomi duoko mari kidhigo kod mbele. To ne waketo gi portal mar KUCCPS Mabe miyo ni ng'a nyathi ka nyathi ibo miyo chance madwaro e kuom odhie. To kuom sechegi wan gi tim duoko maber somo mar geography, wan duoko maber somo mar physics, wan duoko maber somo mar business studies kod somo mar history. Mago somo watimo maber. To sombe mar baro randa woodwork wadhiye maber kuom nyithindo manotimo penjgo. Koro gie thuolo ni endi un gi chenro mar biro bago nyasi mbele kanyo nikech sani taneno ka pod jogi ma bende rito ka bende puonjo nyithindo miyo gi rieko pod odich pek gitieko riwo duoko go eko. Un gi chenro mane ko owuok gi sani? E chenro mwabedo godo ka duoko mar penj osebetie, mokwongo wadwoko erokamano Nyasaye, we have a Thanksgiving service, mwadwoko erokamano kuom nyithindo motimo penjgo. Mar ariyo wabedo gi function mar prize giving, wadwoko nyithindo motimo maber, wamiyogi zawadi mondo gibed geno ni tich mane gitimo no ber kendo duoko erokamano. Mar ariyo wadhi timo analysis ka wan kod chenro ni wan candidates 2023 wapango to en kanyo mondo watim maber mondo wanuo kendo to en kanyo mondo ok wachopo mondo wachop ka nyithindo temo maber kuom penj ma gitimo. Erokamano. Nyaka sani bende nitiere nyathi kata janyuol mosechopo kaendi mondo mi okonyu neno ni to nyithindo odhi nade? Ka sani janyuol mosechopo to podi to gin gi mor, gigonwa sim kendo gwa nyithindo manotimo penj gi mor, gin gi geno ni nyithindo bo dhi mbele. Wach moko be ne ok ng'e ni nyathi nyalo duoko ma giyudono to gin gi mor kuom ma gitimo. Jopuonj be kaka ne toka kanyo gin gi mor gi tich mane gitimono, but wan gi geno Nyasaye bo telonwa kwa dhi mbele gi chenro marwa mag somo. Erokamano ahinya. Mana kamano Milton, kaka iwinjo no ni kionge penjo moro amora kuom jatend skul ma Kisumu Boys kaeni taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod wuotho e counties mamoko kod skunde mamoko mondo imed kelo duoko mopogore opogore ma bende counties wa kata Kenya oyudo e piny mangima kotenore kod duoko mane ogol. Milton. Erokamano ahinya Millicent, erokamano ahinya Millicent. Ka wawuok Kisumu wadhi Nam Chumbi, Mombasa. Joja oko, ang'o matimore Nam Chumbi? Awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono wagoyo tach e skul mar Sheikh Khalifa bin Zaid mano mantiere e od bura ma Mvita e kaunti ma Mombasa kaendi kuma oyude achiel kuom jopuonjre manotimo maber e penj mar KCSE manotimore higa mokalo kuma oyude alama 83. Kata kamano adwa ni en owuon emolernwa mathoth ni to nyinge en ng'ato oyudo marks adi to winjo nyade nyaka sani. Karibu sana kwa Ramogi TV, tueleze tu kwa jina unaitwa nani, shule ni gani na labda umepata alama ngapi? Jina langu ni Umkultum Ahmed Abdul Majid, natoka shule ya upili ya Sheikh Khalifa na nimepata alama ya A ya alama 83. Yeah. Pengine tueleze tu taarifa hizi za matokeo umezipata vipi na ulitarajia matokeo haya labda? Nilipata matokeo nikiwa nyumbani na nilitarajia kupasi, manake nilitia chudi sana masomoni na nikamwomba Mungu sana, kwa hivyo namshukuru sana kwa kunifanya nifanikiwe. Pengine ndoto yako maishani? Ndoto yangu ni kuwa cardiologist, daktari wa moyo, na ningependa kama Mungu ataniwezesha kufungua hospitali yangu ili nisaidie jamii. Na kuna baadhi ya wanafunzi pia ambao pengine hawakuweza kufikia alama ya A kama uliofikia wewe. Pengine ujumbe kwao imekuwa, ungependa kuwapa ujumbe gani labda? Ningependa kuambia kuwa wasife moyo, manake huu si mwisho wa maisha, kuwa maisha bado yanawangojea. So wasikufe moyo, wazidi kufanya bidii, na hata kama hawakufanikiwa sahihi lakini watafanikiwa baadaye maishani. Yani Mungu amtupi mja wake. Wewe binafsi ulitarajia matokeo haya? Nilitarajia kidogo. Manake as I said, kama nilivyosema nilikuwa nikifanya bidii sana na walimu pia walikuwa wakinisupport sana na marafiki zangu. Labda ujumbe wako kwa mwisho kwa watazamaji labda wanaokuona kwa sasa, ungependa kuwaambia nini na hasa wanafunzi ama wazazi, walimu? Kwa wanafunzi waliopata alama walizotarajia, hongera, na wale ambao wamevunjika moyo labda wasife moyo. Yani hii ni tu mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. They just, yani waseme tu alhamdulillah na wafanye bidii mbeleni maishani ili wafanikiwe. Pengine ungependekea kwenda katika chuo kikuu kipi kuanzia sasa labda? Ningependa kwenda chuo kikuu cha Nairobi, lakini pia ningependa kusoma nje ya Kenya. Sasa nikipata nafasi ya kwenda nje pia sitakataa. Shukran sana. Tumpate mwalimu pia, tumpate mwalimu katika shule hii. Karibu mwalimu, tuelezee tu pengine hadi kufikia sasa matokeo yako vipi katika shule hii, na hasa kwa vile tunajua leo kwamba matokeo yametangazwa na hatujaweza kupata nafasi ya kujua ni shule zipi ambazo zinaongoza kitaifa. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina langu ni Rashad Rajab Ramadhan, I'm the Deputy Principal Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan Secondary Technical School. Nikianza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya matokeo mazuri, kisha pia tushukuru usimamizi wa Board of Trustees wetu pamoja na Board of Management na principal wangu Khamis Muhammad Khamis, Mungu amjaze kula la kheri, kisha walimu wetu wote na wazazi na wanafunzi. Kwa hakika ni juhudi yetu sisi sote kuweza kupata matokeo kama haya ambayo kwamba tumeyapata. A ni 7, A minus ni 24, B plus ni 45, B ni 62, B minus ni 50, C plus ni 22 na C ni 7. Mean yetu ni 9.0 na total candidature ilikuwa kwa 217. Transition to the university is 97%, alhamdulillah rabbil alamin. Na pengine mwelekeo ni upi? Mwelekeo wallahi tunataka 100% transition. Mwaka ujao tunataka kutoa hizi C7 hizi, tunataka kuziondosha iwe ni C plus and above, 100% transmission to the university bidhillahi alkarim. Hilo ndo lengo letu kubwa mpaka sasa, na tuongeze hizi A kama tutaweza kuzidouble. Nia yetu ilikuwa kwa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu amefanya yake na sisi tumeshukuru sana, kwa sababu kulingana na muda na wakati ambao kwamba tuliokuwa nayo na haya matokeo kuweza kuyapata, kwa hakika ni miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Less than 100 days kutoka wakiingia form 4 mpaka kufanya exam, na pia wakaweza kufanya hivi, lazima Mungu ashukuriwe sana, alhamdulillah. Shukran sana. Ule ni A student. Mano mana japuonj mantiere e skund Sheikh Khalifa kaendi kaachiel kod japuonjre motimo maber mogik e skul kaendi, kendo wabiro medo nyiso janeno mar Ramogi TV kaka duokogi medo wuok e skunde mopogore opogore e kaunti ma Mombasa kae. Ni Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Kik itim gima Silvia ne timo nyoro gi osiepni Adhis cha. Onego alem ne Silvia no mondo ruoth odonj e chunye. Ing'eyo ni jaodi omi luor ka kabisa, koro ibe nyaka wami luor. Ing'eyo, ok adwa ni gimoro otimre ne babau marach. Matelo koro an e rasingo, an ema ita rach. Breathe in. In. An gima inyalo konyago en mana miya fare matera Kisumo. No. I'll fire you, I fire you. Un kare? Wan kare, wan kare. I love Viusasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on! Viusasa. Successful, popular, lovable. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoros Tanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi wanne. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo Laktache molony e chiwo thieth mopogore opogore e kaunti ma Kisumo obwogo mar dhi e ng'anyo kaluwore gi chudo marach ma giwacho ni ok owinjore gi tich ma gitiyo. Wawinj ane gima dhi nyime e kaunti ma Kisumo. Mar KMPDU Nyanza. To kawuono en wach malit ahinya ka waneno ni kaunti mar Kisumu otimo discriminate dakteche matiyo e Kisumu County ka. To ka wang'iyo numbers ma wan go, wan gi dakteche ma specialists ma pok obedo promoted for 13 years. E mano miyo wawacho ni koro wadwa join the government e strike magisebedo ka gintie for those 13 years. Waneno gima notimre e hospital mar Ahero gi Muhoroni, ma the sole reason mane hospitendego ochiegni lor en wach mar shortage of staff. To there is no way Kisumu County dhi retain dakteche at that specialist level ka wabiro bedo gi this level of discrimination. Emomiyo wan gi demands ang'wen from for Kisumu County. To achiel en ni promotions mosebudho gibed effected immediately. Secondly, wawacho ni Kisumu County onego employ 100 doctors per year. As we speak, wan gi deficit mar 1000, mar more than 1000 doctors for us mondo attain ratio mar patient, doctor patient ratio mar WHO. Thirdly, wawacho ni Kisumu County onego train specialists. Waseneno numbers more from KDHS mawacho ni almost 1090 men die out of 100,000 population, which is twice the number ma wan go e counties ma low and middle income countries. Kisumu County en city, to ok onego wabed gi numbers marach ka places ma nigi ma miluongo ni hardship areas. Thank you. Wadhi ane e kaunti ma Migori kama jafwambo marwa George Juma bende oikore mar miyowa lipot ni to Migori odhi nade e piny mar KCSE. George Juma, ka in e kaunti ma Migori, thuolo en mari mondo iketwa e ler ni to Migori chalo nade, nimar wadhi kuonde mopogore opogore. Wabiro dhi e counties duto. Aneno ka jomoko oseorona ote kaka giwacho ni Siaya be mana kaluo ni dak ubi Siaya. Waluoro counties duto te ma pacho ka mondo wang'i ane ni to chal nade. George Juma, miwa ne duoko ma kaunti ma Migori. Erokamano awinji makare. Nyaka sani duoko siwo opogore opogore. Kwaseng'iyo kuonde moko oseyudo duoko matin matin, kaka skul jo mar Taranganya kama bende nyaka sani koro wantiere ni en achiel kuom skul bende yudore e kaunti ni ma Migori e sub county ma Kuria West. En achiel kuom skul ma bende osebedo katimo maber e piny maduong' mar maduong' ma higani. Ka bende wadwa ni mondo wang'e ni to nyaka sama wuoyeni duoko ma wiye chalo nade e skul ni kwapimo kata kod higa mokalo. Adwa ni mondo imiya thuolo mondo koro awuo kod achiel kuom japuonj e skul mokwongo to nyaka sama wuoyeni duoko ma giseyudo chalo nade, to ka gipimo kod higa mokalo gineno ka chenro chalo nade. Kata kamano, kapok amiye thuolo, kinyalo ng'iyo alwora mar skul ni king'iyo kinde mokalo, iyudo ka sama kama dhano opong' kabiro ng'iyo duoko. En gima kubiro yudo ka skul oling' kendo kata jonyuol owuon pok waneno kochopo kae. En gima bende nyaka jopuonj bende kowuon to ang'o matimre higa ni ma bende jonyuol pok waneno kobiro ka mar ng'iyo to duoko mar nyithindgi koro chal nade. Koro miya achiel kachiel mondo koro ami achiel kuom jopuonj molerona to nyaka sama wuoyeni chenro mag duoko koro chalo nade sikul, mondo koro wang'e ni to ang'o bende koro gigeno e penjo duong' mar higani. Adwa ni mondo ichori machiegni, adwa ni mondo ichakna gi nyingi to wakwa ni nyaka sama wuoyeni duoko ma wiye chalo nade e skul ni mar Taranganya Boys. Erokamano George, an Raymond Abala, achiel kuom jopuonj e skul ma Taranganya, japuonj English Literature. Wamor kwayudo duoko ma kawuono koland gi jatend somo Ezekiel Machogu. Wan gi duoko ma wiye mar skul ka, pok wayudo duoko te from Director of Studies marwa. Wuodwa mokwongo wayudo ni nigi A minus, mano duoko mwayudo mar awiye. Kendo wayudo ni B plus wan gi nyithindo 13. B wan gi madhi 30, mago duoko mwayudo ma wiye, pok wayudo overall results koa kuom Director of Studies. Nyaka sama wuoyeni mano duoko ma wiye moseyudo, kipimo duoko ni kod duoko mar higa mokalo chalo nade ma wiye kung'eyo? O duoko mar higa mokalo, anya wacho ni duoko mar higa mokalo, wuoyi mane wayudo mokwongo mane okalo moloyo gi te noyudo A plain. Koro Higa ni endi wan gi A minus ma wa lose A plain, but pod warito result. Samoro wan gi A plain, jatelo biro nyisowa kaka obet. Katieko kodi, king'iyo mean manoyudo kinde mokalo gi wang'ni, be ugeno yudo mean mang'eny mohingo manu ka uyudo higa mokalo? E wan gi geno ni mean ma higa ni dhi medore. Mean ma higa mokalo ne en 5.9. Higa ni wageno ni wadhi goyo 6.9 kadhi mbele kata 7. Nikech nyithindo mane wan go ne gin nyithindo ma discipline kendo ne tiyo matek. Koro wageno ni mean ma higa ni dhi bedo maber molo mean ma higa mokalo. Katieko kodi, waneno ka kinde mokalo sama igolo duoko mar penjo, jonyuol pong' e sikul, jopuonj odich, waneno ka ka oling'. Ang'o manya bedo ni timore higa ni? Aparo ni George, gima timore higa ni, aparo ni jonyuol pok owinjo nikech e girito mondo mobiro rito duoko kae pok owinjo kwa miyogi duoko ma overall mag nyithindo. E giyudo ma duoko ma wiye mag nyithindo 5, koro moko owuok. Pod girito ni koromo godhiambo to gidhi winjo ni mau mane mawuok manyiso ni nyithindo okalo maromo nade. Koro wageno ni godhiambo ang' ne gichop ka mondo giwinj kaka duoko bed, nikech jatelo mochung' ne wach somo, Director of Studies, ni e yo dhi biro mondo miwa duoko makare. Erokamano kon duoko ma wiye mosegolno. Nyaka sani bende kowaluwo ni duoko wuok e skunde mamoko kaka skul manyien ma Ulanda, ripot moseyudo machiegni en ni nyaka sani nitie jopuonjre bende koro 4 moseyudo ripot magi moseyudo duoko mantie kod A minus nyaka sama wuoyeni. Ka bende wadhi nyime mar ng'iyo kata ni to skund jawuoyi kaka mar Kanga, mano mar Rapogi, mano mar Pahil kaachiel kod moko, duoko chalo nade? Bende wadhi miyougi kaka sa dhi. Erokamano ahinya, erokamano ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Ka wadhi nyime gi weche manyien mag migago, en ni jatend piny Kenya William Ruto owalo jokanyo mopogore opogore e boards mamoko mag piny owacho, ka bende boards moko bende otime lokruok ne jokanyo maggi. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Kokalo e oboke moyiedh mar piny owacho, jatend piny Kenya William Ruto oyiero jotelo mabiro telo ne sectors mopogore opogore mag sirikal e pacho ka. Abdi Bare Duale oyier kaka jakom board mar directors mar kambi makeyo teko sitima e pacho ka, Kenya Electricity Transmission Company, lemo mobiro pong'o kuom thuolo mar higni 3 kokawo kar David Azunga Ngaira. Laktar Charles Githinji oyier kaka jakom board mochung' ne yedhe kod kwiri mano Pharmacy and Poisons Board e thuolo mar higni 3 ka owito oko Laktar James Mandere Rogers Atebe mane oyier motelo. Sophie Nekoya e jakom manyien mar board mochung' ne chiwo paro e wi rowere Youth Advisory Board kuom thuolo mar higni 3. Fatma Bakari kuom thuolo mar higni 3 mabiro dhi bedo jakom mar board mar aguch omenda mar dongruok mar rowere Youth Enterprise Development Fund. Philip Mong'ony oyier kaka jakom komiti masumo paro ne chenro mag sirikal kuom thuolo mar higni 3, ka Sarami Pato oyier kaka jakom board makedo kod tero nyiri nyange kuom thuolo mar higni 6 ka owit oko yiero mar Agnes Mataine Pareiyo. E oboke onogo mar piny owacho, jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen bende oyiero Musa Osman, Emmanuel Kibet, Consolata Lusweti, Lucas Maitha, Caroline Njoki Maina kaka jokanyo mag board mar duol mochung' ne dho wedhe Kenya Ports Authority kuom thuolo mar higni 3 kochakore tarik 23 dweni. Gikawo kar Lydia Yotar, Stephen Gishuhi, Conrad Thope, Farida Abdallah Sud kod Nilfat Kasim Ali. Jogo moteng' lwetgi mogo kod jatend migawo mar thieth Susan Wafula e board mar yedhe kod kwiri gin Paul Magutu, Dorcas Wanjiru, John Munguti, Mariam Wairimu, Stephen Sogutu kod Diana Mariona. Joyce Oduor, Ramogi TV. Piny owacho ma kaunti ma Narok osingo mar golo lowo e kind eka 50 gi 100 mar timo gero mar udi ma nengogi yot ne jodak ma kono. Kanoloso e kinde manotelo ne chenro mar gedo no, gavana ma Narok Patrice Ole Ntutu nomedo wacho ni chenro no idhi kasi mar chako gedo no. Nosire kod jatend migawo mochung' ne weche mag dongruok e bombe BK Njenga manotimo limbe e kar od chiaye ma en achiel kuom chenro ma Ntutu nomedo wacho ni idhi ger e chichni 7 ma alworano. Tumeenda pale kwa Sheep and Goat Ranch na tumeona tuko na shamba kubwa sana ambayo tutaweza kutoa eka karibu 50 mpaka 100 ambayo ndio tutaenda sasa kujenga zile manyumba, na hiyo ni mwananchi wa kawaida anaweza pia kununua hizo manyumba. Tuko karibu na market 7 ambayo tunataka kuweka. Kuna hiyo ya Ndulele ambayo tunataka kujenga, kuna hii ya Muthurwa na hii ya Uhuru, na pia kuna ingine ya pande ya Uwasongiro, kuna ya Ololulunga na ni nyingi, lakini tunataka tu our engineers wa develop ile plan yao, alafu baadaye sisi tutaenda kuketi tuone ile pesa ambayo ziko, tuweze kushikana na national government sana sana kwa zile mambo ambayo tunataka kufanya kwa hii town yetu. Governor na timu yake wametutembeza, tumeona ardhi kubwa ile tunaweza jenga affordable housing, na kazi yetu itakuwa rahisi kwenda kuplan those areas na kudiscuss na His Excellency the Governor ili to develop those areas. Tumesikizana na county government pamoja na Ministry of Housing that we need to improve hii soko ya hapa Muthurwa na pia hii soko ya Uhuru Market, na pia hii town vile mnavyojua, so wakati wa floods inakuanga na flooding, we want to improve ndio maji siwe inakuwa na maafa. Koro wadhi weche mag tuke. Mane en jatugo mar Arsenal gi Manchester City Emmanuel Adebayo nie pacho kae romo makelo kanyakla jokanyo e sekta mar adhula. Adebayo nyokawo thuolo mare mar dhi yore tuk lig e kind tim mar Tusker gi Atalanta e paw tuke mar Ruaraka. Nowacho ni adhula ma Kenya ochomo kama ber kopako moko kuom jotugo manyoneno ka gocho e tugo manyoro manyorumo amodhi gonde 2-2. I saw one player. He's just as tall as me, really dark skin, and I hear he's from Sudan. Very good player, technically very good. His technically ability, and you know, the keeper, which was in AFCON 2019. I watch him on TV. He's still there to assure his team, and you know, and I saw in the other team there is one number, I think number 11, he playing on the side, which is very good technically, physically, on 1v1. He's very intelligent, and especially the captain of Tusker is very, very good player. Calm, he reminds me of my time in Man City, of a player like Yaya Toure. E weche mamoko en ni tim mar Manchester City nyowuok chien gonde 2-0 magilo Tottenham Hotspur gonde 4-2 e tugo mar lig otieno mokalo. Hotspurs ema nyokuongo lo gonde 2 e nus mokwongo.